Adek ma wuok e tesend obila ma Central kama oting'o Martin Githinji, Simon Waweru kaachiel kod Geoffrey Mbae mar chopo e duol mochung' ne keto nyong'ong'e ne obila IPOA kendo ndiko dhogi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen odok ne sirikal ewi lipot mar kwan ji 42 mane owito ngimagi e ng'anyo mar tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni. Ataro mar lipod duol marango ratich oganda pachoka KNHCR mawacho ni kwan no en ji 61. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Murkomen okoni ripot manyoro ogol en moyang kendo opuodhi gi obila. Ndalo achiel bang' yango ni maromo ji 42 kende mane owito ngimagi kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni chieng' Sabasaba. Lipot ma jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni ni kare e kendo opuodhi malong'o kod obila mopogore kod duol marango ratich oganda pacho ka KNHCR mane oyango ni ji 61 ema nowito ngimagi. I have been asked about the numbers that we announced yesterday by the National Police that came from National Police Service regarding the people who died in the last in Mandamano on 25th and 7th. First of all, let me say this, that nobody is intending to hide numbers. There is no value in hiding numbers because it's about human beings. For avoidance of doubt, there's no, if the numbers eventually is tallied and it becomes 61, beyond the numbers that have been received by the police, we will say 61. If it's more than 61, we will say that. Murkomen okoni sirikal oikore mar chiwo ler kendo menyo kwan mage kod duol moro amora maparo ni sirikal badhore kod kwan go. Murkomen olero ni tarik 25 mar dwe mokalo maromo ji 17 ne owito ngimagi, to tarik 7 mar dweni e chieng'no mar Sabasaba maromo ji 25 ne owito ngimagi. And therefore, we have, if someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions. They are national institutions. And there is no reason why they cannot meet and work on tallying those numbers for reasons of accountability. Murkomen manie nie limbe mare Turkana e weche arita kwe otielo ne sirikal okawo motegno weche mag arita kwe kod ratiro mag oganda ahinya to ngima jo Kenya. Even one life is very important, and we take seriously the question of loss of life. Some of those people who lost their lives, the circumstances are still being investigated, including the very young girl who painfully lost her life in that situation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Familia mar Walter Odhiambo ma en rawera ma jahigni 24 manyocha otho e tesend obila ma Arama e sub-county mar Rarieda Siaya juma mokalo odagi duoko mar bero ma oyango ni ringre no ne rawerano ne odere e sel. Giwacho ni gin kod penjo mathoth ne laktar ma otimo bero e osiptal ma Madiany kaachiel kod duol marango tij obila IPOA. Jafwambo marwa Steve Biko leronwa mathoth. Tich abich juma mokalo tarik 11 dweni, obila e tesen ma Bondo nyocha omako Walter Odhiambo, rawera ma jahigni 24, kitude gi tim mar rocho ratich nyathi ma nyako ma ja grade mar 6 e skund primary ma Kolo e gweng' ma Got Kachola mayudre Rarieda e kaunti ma Siaya. Bang'e to obila nochwale e tesend obila ma Aram. Kinyne gokinyi, mane en chieng' Ngeso, obila noluongo min-gi mondo ochopi e tesenno. Kendo kanyo emane obila oyangone ni wuode oyud kowito ngimane owuon e sel e kinde mane idhi miye chiemo gokinyi. Luonga ni nyathini ni e sel. Nadhi to nong'isa ni nyathini nodonjo e sel ka ngima, to kane idhi mondo migi chiemo by saa 11 ni to oyud kotho. Kotho through no ohang ohang e sel odere to gi tol mar jacket. Obila nokawo ringreno kendo chwale kar kano ringre ma Madiany mayudre ir Rarieda. E lak saa 2 mar okinyi ma kawuono, anyuola mare nochopo e kar kano ringreno mar rito duoko mar bero mane itimone ringrene. Bang' kinde manok, duoko nowuok mayango ni rawerano noyudo hinyruok e ng'ute, gino manokelo thone. Dwokono ma ochopo e kogno gi laktar Josephine Nyasoro lero ni ranyisi mag yudo nyalo puodho ni rawerano nyocha odere. Notim, ne wan gi daktari kendo ne wantie seche manotimo. Daktari ogolo result ni nodere kolingana gi kaka nong'iyo body. Kata kamano, min mare mane ochoyo wang'e sach berono nodagi yie gi dwoko ma kamano, kopenjore kaka obila noyiene wuode mondo odonj e sel gi jaket man kod tol matin mowacho ni ne ok nyal kawo ngima nyathine. To nitie penjo ma napenjo jo IPOA, napenjo daktari to ginyisa ni mano abi apenj jo IPOA to penjo no. Apenjo jo IPOA to apok giduoka. En penjo niya, ei sel, be thuolo nitie mondo ng'ato odonj gi jaket mane nyathini odonjogo korwako? Mar ariyo, tol mane inyisa mar jaket ni nyathino ohango modere, en tol moro matin kalure gi body mar nyathino. Ok ne an gi yie ni onyalo dere gi tol. Kata odoko ni ne ok oyudo dwoko ne penjono, owacho ni chenro mar yik to nyaka dhi nyime. Wadwaro ni mondo wagole mochari 21st to waike 22nd. E kaka ne wachano kaka family. To wachano kamano to rem pod ng'eny. Koro waneno ni en ng'ama osetho. Kuom mano, ne gikwayo piny owacho ahinya to bad migawo mar rango tij obila mondo odonjre e wachno mar neno ni giyudo ratichgi. Ng'at man gi kony manyalo konya kuom wechego mondo okonya. Nikech thogno aneno kaka oduoke, duoko ok ni kare nikech penjo ma adwa na jo IPOA oduoka to ok giduoka. Koro aneno ni pod an gi ok an gi adiera e wachni. Okang' mane Ramogi TV okawo mar twak gi jaberono ne ok onyuolo lemo nimar ne odagi chiwo dwoko ne e kamera. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Duol mochung' ne apisas mag obila NPSC ogolo ywak ne od bura ewi mano magiwacho ni ogai mar obila Douglas Kanja osebedo ka kawo tije ma onego chwal kod NPSC. Ywaruok mar NPSC kod apis ogai mar obila osebedo kuom thuolo malach chakre ng'anyo mag rawere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo kama ji 60 ne otho e lwet obila. Chris Owino nigi mathoth. Ywaruok e kind duol mochung' ne obila NPSC kod ogai mar obila Douglas Kanja odhienyore kendo e nyim od bura bang' duol noseyo Douglas Kanja kuom tayo tije ma onego chwal kod duol mar NPSC. Jata tije maduong' mar NPSC Peter Lelei dwaro mondo omigi teko maketgi mar duol mochung' ne ng'iyo weche mag joyal buche JSC mar chung' ne weche duto motenore kod apisas mag obila. Just the way Parliamentary Service Commission is in charge of its human resource functions, and the way TSC is in charge of its human resource commissions, we still ask this great parliament to enable us be able to take over the payroll and the human resource functions at the NPS, because that is the purpose of our being creation. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny, Lelei wacho ni kata chenro mar daro apisas mag obila ma en tich mar duol mar NPSC osebedo ka itimo kod ogai mar obila. It is also true, Chairman, that during the period under review, under audit, the National Police Service Commission was denied access to National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. Jokanyo mag komitino onyiso ich wang' margi kendo soko wang' duol mar NPSC kuom weyo tijgi ne ogai mar obila ataro mar chik. I see Inspector General of Police announcing transfers. The law is clear, it is the Public Service Commission. I don't know where the Inspector General comes in. Than themselves. That the people they are supposed to supervise, they have more power than themselves. Do we have reason, Chair, to continue listening to people who have admitted that we have thrown in the towel? We summoned the IG to appear before us with you And we tell him the truth. We tell him the truth that this mandate and this one belongs to the commission. And therefore, he needs to vacate that mandate. You need to be black and white, not to hide. Because if you read the way you have done your response, it's like you are fearing somebody will blame me. Kaluwore gi ywaruok ma kamano, komitino ochiko duol mar NPSC kod ogai mar obila Douglas Kanja mondo ochop e nyimgi kaka yo mar tieko gwandruok manie kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Director e migawo mar thieth e pachoka Patrick Amoth okoni onge luoro kaluwore kod gino ma ichichgo ni tuo makoch mane onego ji 4 e gwenge ma Matangini ei Changamwe, Mombasa. Ma en bang' luoro kwako jodak ma Changamwe kendo dwaro ni piny owacho otim nonro mapiyo mar yango tuo ma okelo tho mar ji 4 e gweng' achiel mane oyud ringregi ka okuot. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Bang' jodak ma Matangini od bura ma Changamwe nyiso luoro ewi gino ma gikoni tuo makoch ma gichichgo ni ne onego ji 4 mane oyud ringregi e udi, migawo mar thieth ne koro owuok oko kawacho ni onge luoro moro amora. Ma en bang' nonro mohiu yango ni onge kido kata ranyisi e ringrego manyiso ni en tuo makoch mapok oyangi, ka bende gilero ni moko kuomgi ne oriko tuore kendo ne gidhi e ute thieth manyo thieth. No cause for alarm now because some of the cases are reported to have had coexisting conditions, and they had been in contact with the health facilities. So we are strongly of the opinion that there's nothing to worry about. Nobody in Mombasa is exhibiting any unusual symptoms, and wananchi should stay easy until we come up with a report based on the findings of the postmortem team. Samples have been sent to our Kemri labs in Kilifi, and we will tell the country what's going on, but what the DG has said as our technical, head of technical, not only for me, but for the whole country, matters health. Kata kamano, gilero ni piny owacho oseoro apisas mag thieth kotelnegi kod jabero mar piny owacho Laktar Johansen Oduor mar dhi nono ringre ji 4 go masani okane kar kano ringre ma Coast General Mombasa mar yango gima dine kel tho margi. We have received reports of 4 deaths in various parts of in Migidani. Not correlated, nobody is exhibiting any unusual symptoms. We have not established any clear pattern. Our team is on the ground, led by the Chief Government Pathologist, Dr. Johansen Oduor. As soon as we receive reports, we shall be able to share with you. Motelo ne mano, migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa ne ogolo lipot ewi tho mag ji 4 go ma gin dayo ma jahigni 91 mane oyud ringre e ode tarik 9 dwe mar 7 higani, dichuo ma jahigni 57 mane oyud ringre e ode tarik 14 dweni mar 7, dichuo machielo ma jahigni 69 mane oyud ringre e ode tarik 14 no, kaachiel kod dichuo ma jahigni 55 ma bende ne oyud ringre e ode tarik 14 onogo no ka giduto giwuok mana e gweng' achiel no ma Migadini. En gino mane okelo luoro ne jodak to chutho kaluwore gi ranyisi mag dendgi ma gikoni ne oyudi ka chalre ma en del mokuot kaachiel kod bedo gi aruodhi. Nikech luoro osedonjonwa ma kata an awuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo okonywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ong'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e, to ng'ato kuot miparo ni en liech. Koro wakwayo sirikal man malo, gavana wa kod mbunge wa Omar Mwinyi ni gikonywa. Migawo mar thieth koro koni biro chiwo ler bang' yudo duoko mar bero mag ringrego. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni piny owacho oseketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Ne owuoyo e nyasi manobagi gi jokanyo e sekta mar modhi kama oseyoe mane en jakom komiti mar budget e od bura Ndindi Nyoro kuom kwedo okenge ma sirikal temo kawo mar bero uchumi ma pachoka, kowacho ni ndalo mane enie komno notero thoth dongruok e gweng'gi. Lydia Okeyo nigi ler. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ewi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebed e kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo ewi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to finance, I mean, to pay or to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro ma bende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom seyo okenge ma sirikal osebedo ka kawo mar bero ochumi kowacho ni ne orem kawo okenge mowinjore kaka jakom komitino e kinde telo miyo oonge kod ratiro mar geto chenrogo gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Honorable Ndindi Nyoro, give us a break. You are the chairman of Budget and Appropriations Committee. You didn't do much. Allow me space to do better and improve things. By 2027, tutarudi kwa wanye. And that time hata mimi nitavaa suti yangu ya siasa. Hii kitu imeniweka, I cannot even... You know, now I'm a minister. Oyango ni e limbe mare e piny London ne giketo winjruok gi kembe machano kelo apisegi e pacho kae kendo ndiko rawere tije ka koro okwa rawere mondo mi oyud yore makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mawacho ni biro riembo joket mwandu e thur ka. We signed with AFC, going to have their regional office in Kenya. And finally, you are all aware, European Bank for Reconstruction and Development. Parliament approved. They are coming here. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops, who are going everywhere, and then you say that those people were transported by trucks to those areas. They were transported, yes, to Kirinyaga. Then after 3-4 days, almost a week, the goods that were stolen are found in the villages in Kirinyaga. So those people were transported from wherever, came there, vandalized the shops, and gave the locals the goods to keep for them. You know, let us be realistic. Mbadi onyiso yie mare ni piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi ripot mar Lydia Okeyo ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro marwa podi iye lach. Nyawadwa Sharon Ong'ao oseikore e yo makare mar tayi e nonro mar gazet. Oriti masani warom kendo kangoromo kanyo saa 3 e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Joyce Oduor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Lunda Kumar. Hey, hey, hey. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. I ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, adwa nabed gi museum mara nikech gigi magi ok gik mabar rwako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyiewo to mit, abile, kasebile to kendo achako aboye mamit ka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying lawno. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en ngima ma nengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni ihero twech to kendo kata kapo ni ihero gimoro, gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa to ayie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 286 hash. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyakorongo jonka moro moro mintiere dakika osekadho 34 tok saa 12 mar okinyi. Ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi kokinyi wuok tich nyaka chieng' tich abich wajanono gazede ariyo. Omiyo kaka pile antiere ka gi Daily Nation kanyakla kod The Standard. To thor weche bende momi pek opogore opogore. Daily Nation aneno komiyo pek weche motenore kod siasa kaluwore koda nuocho mago mag yiero manego bed ni itimo kuonde 22. Nitiere kar chung' od bura 6, wantiere koda kom mar Senate 1 kanyakla kod kom mano mar MCAs 15. The Standard thoro wach magimiyo pek bende otenore kod siasa, kata kamano otenore kod duol mariwo wi oganda kanyakla kata NCIC, National Cohesion and Integration Commission, manyaka sani iseyo koda jopiny, josiasa mamoko mabende penjo ni bende gintiere koda leke makecho koso ooyo. Aneno ka The Standard ondike kanyo gi dholiech ni executives lapdog. Dibed ni jotelo motenore kod piny owacho ok kawnegi okang' ka gipuso weche, ka giwacho weche mathuyo oganda e kind mamoko. Duto te wabiro bedo kwa nono ni. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wantiere gi jafwambo ma bende wajathoro bedo godo chieng' tich ang'wen mano pile ka pile ma bende abiro bedo ka rwake e studio. Ageno ni chiwo makare machiegni ahinya. Erokamano Sharon. Gi nyinga iluonga ni... Ok anyiso gi nyinge Barak. Nuonegi. Iluonga ni Barak Oduor. An jafwambo gi keyo. Barak machiegni. Okinyi ma kawuono achako anena gi Daily Nation. Thor wach momi pek en weche mag siasa. To Barak ma bende biro. Naneno ka IEBC jakom mare kanyakla kod commissioners nochamo muma chieng' tich abich mar juma mokalo. Manyiso ni gintiere koda ting'. To achiel kuom ting' ma bende gintiere godo nyakwar Mgajwang' en nuocho mago mag yiero kuonde 22. Nitiere kombe ma bende mjumbe maggi notho, nitiere kombe ma bende mjumbe maggi nomi lemo madito, moko bende nogol kaluwore koda yiero kaka notimore mar higa mar 2022. Wachak ane gi Mabarak. Erokamano Sharon, ing'e ni kanye jo nyoserwak commissioners manyien e ofis gin gi tich mathoth ma gidhi timo. To achiel kuom tich mokwongo ma gin godo ma ginyalo bedo godo en ni wan gi yiero madundo kata by election ma gidhi tayo. To by election kata mana yiero madundo gi Gin yiero madhi pimo teko. Oboke ni wacho ni gin yiero madhi pimo teko mag jodito mag siasa e pacho ka. Wan gi jatend piny William Ruto, waneno ogai mar ODM Raila Odinga kod jatelo mar chama mar DCP Rigathi Gachagua. Iwacho ni yiero matindo gi kodhi mbele to mae madhi nyiso ni to gin gi ngufu mane. King'iyo oboke ni kendo wacho ni king'iyo kata kaka Central Kenya kata Masawa mar Kenya, mane kuma Rigathi Gachagua kopo ni nitiere constituencies kata mana od bura mane nono kono, mane kuma odhi pime ngufu mare. To gazet chak wacho kae, oboke ni wacho ka ni yiero madundo gi gin yiero malich ahinya ne jodito mag siasa gi, nikech koro ing'e ni wadong' mana gi higa achiel gi nus moro to ji dhi e yiero ema dhi set stage. Iwacho ni ma chalo kaka rehearsal kapok ji ochopo e yiero maduong' ma 2027. To giseikore koni gi kocha. Waneno ka jochama mopogore opogore golo pachgi, joma dwaro kombe mopogore opogore. Aneno ka jachung' ng'ama dhoge ndong'ne, ng'ama olap dhoge ndong'ne achiel kuom kombe manono iluongo ni Moses Omondi madhi chung' Ugunja gi ODM, wacho ni en gi geno ahinya ni ka ang' oluong yiero Ugunja to odhi kawo loch. Aparo ni ing'eyo ni Ugunja nodong' nono tok koseyier migosi Opiyo Wandayi e lemo mar energy. Mano jatend migao mochung' ne weche mag teko. Nyaka Jong wach makama omi pek e ite mar 4 gi mano mar 5 ma bende dwaro mar mondo mi wang'ne gimomiyo ni koro yiero makamagi magi yiero ma adundo motelo ni yiero maduong' mar higa mar 2027 en gino ma bende koro keto jotelo adek gi kama tek miwuoro. Koro en iwacho ni pimometer mano mar siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Yudo ang'e ni ng'ani gi mbi e ground kacha DCP ang'e ni giwacho ni skiza ground e kind mamoko. Ang'e ni na ite mano mar 4 gi mano mar 5 iwacho kanyo ni mini polls big wigs sharpen their clothes for 2027 dress rehearsals. Koro wacho ni chal ka gima yiero ma adundo makamagi gin rehearsals ni yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Baraka ang'e ni gwenge magwa ma Kaduo nuocho ang'e ni mag yiero ma adundo ibiro bed kitime kar chung' od bura ma Kasipul, mjumbe margi notho mana kaka nisewacho. Alego Usonga wang'e ni Opiyo Wandayi bende nomilemo mano mar teko e pacho kae. Kopogore gi mano, wang'e wajumbe mopogore opogore ma bende nolalo ngimagi. Wang'e Malava, mjumbe margi nolalo ngimane. Wang'e gwenge kaka Baringo Senate, wang'e Kipchumo nolalo ngimane e kind mamoko. Mana minyalo medo kapok wadhi e wach machielo. Yes, Sharon, koluongi yiero kata mana king'iyo kaka ne mano osenindo migosi kar ng'ane kar Sir Charles Ong'ondo Were mane mijumbe ma Kasipul, nineno ka tok ikone to siasa ochakore achaka mager kendo jochung' mopogore opogore osebedo ka ringe e gwengego. King'iyo wuode miluongo ni Boyd Were to gi jomamoko ma bende dwaro kombego osebedo ka ringo koni gi koni, nyiso ni gisebedo ka giikore motegno ka gigeno ni koluong yiero to gidhi sero jopiny mondo omigi kura. To king'iyo kata mana Western Kenya kar kuma chalo kaka Malava, ing'e ni siasa osebedo, ing'e ni Sharon wan gi almost higa achiel gi higni 2 to wadhi e yiero to siasa ochakore achaka mager. Kata ing'iyo Western ineno kaka ji ringo koni, king'iyo masawa mar Kenya nyiso ni mana kaka iwacho ni by election kata yiero madundo ni ema dhi nyiso ni to yiero maduong' ma 2027 biro dhi nang'o. Mana adiera makende nikech siasa to osetedore e gwenge mopogore opogore. Kata kamano, IEBC to wacho ni gintiere koda ikruok ne yiero madundo makamagi. Jakom margi mana Erastus Ethekon bende nosenyiso ikruok ma bende gintiere godo nikech IEBC bende koro nosechiwnegi, iwacho ni od bura nosekwagi mar mondo mi gita yiero makamago ma adundo e yono ero makare. Kopogore gi mano, Nyakwar Ngajwang', wach machielo momi pek e ite mano mar 2. Nitiere muoch mano mar tuo moro makuch ma bende pok oyang ni en tuo machal nade. Nyakwar Ngajwang' mantiere iwacho ni momuoch e gwenge mag Migadini e county mano ma Mombasa. Ma nyaka sani migao mochung' ne weche mago mag thieth kokalo kuom Mary Muthoni ma bende en jagoro mano e bwo public health. Wacho kanyo ni oganda kik los alosa ni iwacho ni kaka ji guess ga ni ma tuo mane, ma tuo mane, nyaka tim rapim mar mondo mi yang ni ma en tuo mane ma nyaka sani osenego ji 4 e kinde thuolo mar juma achiel. Wang'e ni jafwambo mar Jojaoko osebedo kaluwonwa wach ma kama ka entiere kaunti mano ma Mombasa. Akini Barak, wach mar tuo ni diwach nang'o? Nikech chal ka gima koro kiwinjo kaka joneno loso, dendgi kuot, ruodho, to bang'e en tuo makelo tho mapiyo. Sharon, mae wach malit ahinya. Ing'e ni tuo kowuok to nyaka mi oganda buok. Jodak ma Migadini e boma ma Mombasa wacho ni gin gi buok mokalo nikech gisewito dhano 4 to dhano mosewito ngimagi gi osetho e yo magalagala. Kendo kisomo it oboke ka, giwacho ni jogi endi dendgi kuot to gibedo gi haruodhi to githo e yo ma ok bende gidung'. Dendgi bende dung' to ng'eny gi be tho athoa kata ka nindo. Koro but gimotimore maneno ka ber en ni apisa mag kaunti ma Mombasa nyo oseringo kanyo manyo okawo nonro no oketo e lwet Ministry of Health, migawo mar health. Kendo king'iyo PS mar health kata mag thieth, Mary Muthoni nowacho ni giseoro apisa gi kanyo kendo gidhi kelo nonro ni tuo ni en tuo mane, to kendo kaka jodak ma kanyo nyalo bedo mabor gi tuo machalo kama mondo ngima mamoko kik witi. Nikech nitie kata kaka jodak samoro seni dibed ni en tuo mano mar mpox, nikech wang'e ni mpox bende nomuoch e gwenge goeko mag Mombasa. Gino ero bende migawo mochung' ne weche mag thieth nyiso jodak ni kata mana jogo eko ma bende lalo ngimagi kaluwore koda tuo makoch ma kama, gine kaka gi handle ge with care, girwak gloves e kind mamoko e kinde ma bende piny owacho temo kar nyalo margi mano mar yango ni mano en tuo machal nade ma bende koro osemuoch Mombasa nyaka orom gajoa. Nyaka sani ji 4 wachore ni osewito ngimagi e kind thuolo mano mar juma achiel. Kwadhi mapiyo piyo e ite mano mar adek, nitiere ng'anyo manotimore chieng' tarik 12 mano mar dwe mar auchiel mar higani. Ng'anyo nyaka orom gajong' ma bende nokelo kethruok mag mwandu mopogore opogore. Achiel kuom mwandu manowang' e ng'anyo ma kamano nyalo paro nyamburko manowang' e chuny boma mano ma Nairobi. Ki intiere chuny boma ma Nairobi Gordon, ing'e Kenya Cinema. Nitiere jal moro nyakwar Mgajwang' ma en onagi. Nyinge Hilary Oduor, Odiwuor. Owacho kaka nyamburko ne nolal. En wacho ni nokadho mana taon mana matin e kinde ng'anyo ma kamago. Ne nigi romo moro to nodhi e cyber cafe mar mondo mi ogo chapa otese moko. Bang'e ne nitiere romo mane bed ni nodhiye. To nyamburko mare nowe laptop, kopogore gi mano nowe suit mane onego bed ni norwako kodhi e romo gi siling 15,000 manowe nyamburko. Dakika matin kodonjo mana e duka migoye chapa, kong'iyo oko to nyamburko mare wang'. Nomake gi wuoro. En wach malit ahinya. Opimo sigana ni kae e yo malit nikech owacho ni chieng' mane ng'anyo ni ne timore to par ni ng'anyo ni ne timore kaluwore gi nek makoch manotim ne Albert Ojwang. Kane koko nomako boma ma Nairobi to jalni miluongo ni Hilary Odiwuor wacho ni no opak gari mare kano owuok odhi e cyber cafe mondo otim printing, ogo chapa documents moko ni kowuok ni to oneno mana ka matoka mare otimo mach. Ting'e ni report ma ogol e oboke mar Daily Nation e ite mar adek ni en report malich ahinya nikech osetieko jumbe modhaw ka ji penjore ni to matoka ariyo manowang' gi gin mag ng'a. Ma jomoko bende nacho ni magi mtoka manokel town. Inyalo paro propaganda mana moko kuom jopiny go e mbui. Ni ma samoro ne mtoka ma jomoko nokelo akela town kanyo to wang'o. Sani koro wuon mtoka oseyangore. Kamano. Ng'e ni nitiere weche mang'eny e ng'anyo. Ji nowacho ni magi matoka mane nokel gi wauni mokodi mondo owang' gari mondo one ni jopiny wang'o geche ma be niparo ni gin wakoche moko emokelo scrap mondo owang'. To apani mae bende koro wuok ma Hilary Odiwuor owuok go ni onyiso maler ni matoka no ne mare kendo onyiso lal mane en godo. To ing'e ni ok matoka mar Hilary kende manowang' nikech king'iyo kanyo ne nitiere geche ariyo manowang'. Ne nitiere mtoka mar kambi mar Wells Fargo mane en Toyota Probox ma bende ne owang'. Mana kamano to Hilary wacho ni kopogore gi laptop, suit mare gi siling 15,000 ma bende ne nitiere mtoka. Owacho ni nengo mano mar mtoke it was worth 580,000. Ne en nengo mar siling 580,000. gi 80. Haya, kopogore gi manya kwar Mgajwang' e ite mano mar 7, aneno ka gimulo weche motenre kod somo. Chal ka gima Auditor General, apis Auditor General Jakwar Mgajwang' bende chuno maling'ling' mibadhi mosego tach migawo mochung' ne weche mag somo. Koro oseyang ni Eduafia inyalo paro okumba mano mar thieth ne nyithindo. Chal ka gima nitiere jogo eko ongoche mosechamo pesa kanyo Nyakwar Mgajwang' nikech iwacho ni audit nonro yango ni siling bilion 2.3 nolal mane okumba mar thieth mago mag nyithi skul mong'ere kaka Eduafia. Nikech iwacho ni e kind nyithindo e kind skunde 9312 mana skunde 8846 kende mana gin beneficiaries. Manyiso ni skunde mamoko chalo ka gima ne gin skunde maonge, skunde ma nyawawa ma bende nomuonyo siling bilion 2.3 kayiem nono. Ing'e ni kisomo report mar auditor ni to nyisi maler gimomiyo sirikal mar Ruto nowacho ni giol gi NHIF gibire SHA, nikech giwacho ni kuo mar wang' teko mane nitiere NHIF mane ikwalo godo akwala pesa jopiny ema ne miyo NHIF nok nyal dhi maber. Adieri en wach malit ahinya ka jopiny owito bilion 2.3, dong' en 2.3 billion mane nonego bed ni bedo itere okumba mane dhi umo nyithi sikul kata iluongo ni Eduafia Student Medical Cover. To apis mar janon buge mag sirikal Nancy Gathungu wacho ni ma pesa ma ok nyal non ni nodhi kuma chalo nade. To oboke wacho ni Nancy Gathungu nochopo ne otero report ma kama e mbele nini kamiti mochung' ne weche mag somo, e mbele kamiti mochung' ne weche mag somo. To wach mar bero okumba mar thieth king'iyo kaka wach ma kama dhi mbele to nyisi ni en wach ma pod biro dhi, en wach ma pod biro tegore, kata en wach ma pod dhi bedo matek mbele, nikech nitiere joma bende nigi paro ni wuok e NHIF ka ji dhi e SHA pod ok oromo. Nikech mano ne en nonro ma bende gichiwo chakre higa mar 2020 nyaka 24, ma bende giwacho ni omenda maromo siling bilion 16.5 nyochung' ne skundego kar mine chiwo omenda maromo siling bilion 14.5 14.2. Ma bende koro kigo kwano makamano nyisi ni siling bilion 2.3 moro nitiere ma bende ok yangre ni nane kanye. To okang' makamende bende biro bang' Auditor General bende nogolo report kaluwore kod chal mar weche mag somo. Nitiere skunde ma Nyawawa Nyakwar Mgajwang' mohewo 30 ma bende nimiyo mana omenda mar capitation maho billions, omenda mathoth manyalo konyo e yore mopogore opogore nyaka sani bende olal. Adhi bedo gi mwalimu Peter Orero gi jalony weche mag somo Nyakwar Mgajwang' chakre saa 1 mar okinyi mar mondo mi wanon anena chal mar weche mag somo chutho chutho to mibadhi ma bende otiap e migawo makamano. Piny kaendi bende aneno ka migawo duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich mano TSC bende odiochieng' makiny dhi bedo kod romo gi duonde mopogore opogore mago mag jopuonj ahinya ahinya mar mondo mi gilose kotenre kod wach mano mar chudo. Naneno ka apisas madito mago mag TSC noseromo koda SRC, ne giromo kodgi chieng' tich ariyo mano mar jumani. Koro gidhi loso chakre odiochieng' makiny mar mondo mi gichopi ogirimiti kaka jopuonj ibiro bed ka ichulo e hik omenda ma wantiere ni. Erokamano Sharon. Ing'e ni riwruoge mopogore opogore ma ochung' ne jopuonje, king'iyo mochung' ne jopuonj mapuonjo e sekondari gi kar tiegruok ma malo miluongo ni KUPPET, kendo kata KNUT mago mag jopuonj mapuonjo e primary schools, kendo nitiere riwruok machielo ka miluongo ni the Kenya Union of Special Needs Education Teachers. Mago jopuonj mapuonjo e sikunde ma nyithindo nie gi special needs. Iwacho ni oketo duol matayo kaka jopuonj tiyo e tago maliet, ka giwacho ni nitiere winjruok mane gibedo godo iluongo ni CBA kata Collective Bargaining Agreement ma pok ochopo e tim, ka giwacho ni saa koro oromo mondo TSC oket kaka ne giwinjore e tim. To wach madhi mbele ka maduong' en ni nitiere weche mathoth, nitiere wach mar osara, nitiere wach kanyo mar promotions ma giwacho ni osebedo ka Ok tim lakini ne gise ne gin gik mane oseket e winjruok mano ma saa gi ende osekalo. Magi owach ka ng'enyne gi gi iluongo ni Secretary General Akelo Misori mano mar Kupet. Ing'e ni bura mokalo bura ni nonego bedi bura miparo ni kiny dhi bedo kiny ni nonego bed juma mokalo to ne ok odhi mbele. Wan gi geno ni winjruok biro bedo mondo puonjruok e kar kar puonjruok mopogore opogore kik bed nochung' nikech jopuonj samoro nyalo wuok madhi e ng'anyo nikech par chien kacha ni gisewacho ni ka winjruok gi ok obedo to gibro dhi e ng'anyo. Ahinya ahinya mar mana mar tieko achiedh nade ma bende osebedo ka nene e osara mar jopuonje higa ka higa nyakwar Mgajwang' jopuonje bende buogoga mano mar dhi e ng'anyo kaluwore kod ogirimiti margi ma bende ok ket e tim. Kapok wawuok e ite mano mar abiriyo nitiere wach moro ma bende naneno ka jaod bura mano ma Dagoretti North mano Beatrice Ilachi nawacho kanyo. Nitiere maromo jopuonjre iwacho kanyo ni maromo 9,000 nyakwar Mgajwang' nokotimo penj mano mar KCSE mano higa mar 2023. Barak ing'e ni higano bende mana system lai mar 844 norumo. Makoro nyiso ni jopuonjre 9,000 makamagi kano gitimo KCPE higa mar 2023 manyiso kata mana ni CBE mano competency based education ni bende ok gitimo penjo ni gin kanye to ne gindikore to nok gitimo penj. Yes, jaod bura ma Dagoretti man Dagoretti North Mikai Beatrice Elachi ywak ni yawa kik wiu wil gi nyithindo madhi 9,000 mane ok otimo penj mar KCP e lai mar 844 ma bende koro sirikal dwa ni mondo ogol oko kabisa. Owacho ni nitiere transition mane nokadho nyithindo gi to ok ong'e ni gin kuma nade. But gima duong' mowacho ka kendo en ni ande nyithindo gi ng'eny gi gin nyithindo manyiri moko ne omako iye ma ok ochan, moko ne ok otimo penj nikech ne gituo, moko ne odhi e keny machon ma ok opangi. Okwayo ni mondo okwayo duol matayo penj e pacho ka iluongo ni Kenya National Examination Council mondo otim kaka nyalo mondo nyithindo gi oyud thuolo mar timo penj kendo nikech somo en gima lich ahinya mok onego bede ni nyathi moro amora kalo ne ma ok oyudo oboke mare. Ma bende kaluwore koda duol mochung' ne penj e pacho ka mano mar KNEC giwacho ni kwan mag nyithindo 9,354 nokotimo KCPE mane higa mar 2023. Iwacho ni kwan makamano ma bende joma norejista joma nondikore ne en milion 1.4, nyiri ne en 700,000 gi wiye to joma chuo ne gin 700,000 gi wiye to joma nyiri ne en 600,000 gi wiye. Ma koro ipenjo ni ji kata jopuonjre 9,000 gi gin to dok gitimo penj nikech ang'o? Barak bende osenyisi ni samoro iye ma ohiu iye mimako chon e kind mamoko bende momiyo ni nyithindo gi nokotimo penj. Kata kamano aparo ni migawo mochung' ne weche mag somo nego non mano mar mondo mi onon ni gintiere kanye nikech kwan mar 9,000 gin jopuonjre mathoth ahinya. Wawere gi mano ite mar aboro nyakwar Mgajwang' otenre kod weche mago mag arita kwe. Aneno ka Ugai mano mar obila bende noket kama liet. Iwacho ni Kanja blocking our access to payroll for audit. Duol mochung' ne obila mano National Police Service Commission bende koro dwaro mar mondo mi tim nonro mago kaka osara mar obila osebed ka ichiwo. Kata kamano duol ni wacho ni Kanja osebedo ohinga mano mar mondo mi tim nonro makamano. Dipo ni ipandang'o? Mano e thor wach maduong'. Sharon, ing'eyo king'iyo kaka National Police Commission osebedo ka tiyo gi jotelo mag polise ma ing'e ni ma ok e ywaruok gi mokwongo nyaka nye commission ni bedi losi. Ywaruok osebedo ka giyware e weche mopogore opogore. Giyware ni to ere ng'ama nyamiyo, ere ng'ama nigi teko mar chiwo promotion, ere ng'ama nigi teko mar chiwo deployment, ere ng'ama nigi teko mar riembo ng'ato e tich, ere ng'ama nigi teko mar timo gik mopogore opogore. Koro ma ok en wach ma mobuogo jopiny ahinya nikech nyiso ni laini mar tij ng'ato ka ng'ato pok obedo koyangi maler. To kata kamano ng'e ni magi gik manie katiba. King'iyo wach manye timore nyoro ni sama ne jo National Police Service Commission nochopo e mbele committee mar Public Accounts Committee mano mano e gine mano e bunge nye giywak ni ogai mar polis kata Inspector General iluongo ni Douglas Kanja pok osemiyogi thuolo mondo miyo gine payroll mar mondiko polise te man e Kenya ka mondo gitim ne mondo gikol iye gitim nonro e audit. Ato gima adwa wacho en ni ma to kata kaka ne wajumbe gi wuoyo king'iyo mijumbe ma Funyula Wilberforce Oundo to gi nyawadgi ma Aldai Marian Kitany kod Malugari Nabi Nabwera nye wacho ni ma ok gima ber ahinya nikech ok kel kido maber kata tich maber. To nye gi buogo kata nye giwacho ni biro chuno gi mondo gidhi giluong Kanja mondo obi e mbele gi mondo Kanja onyisgi maler gimomiyo otimo kama to katiba to ler nyiso kaka ng'ato ka ng'ato onego bed ni timo tije. Mana kamano, mana kaka bad migepe mamoko, nonro bende onego tim mano mar yango po nono ni nitie kaka itimo chudo ne jotije manyowawa kata ooyo. Aparo ni wadhi mapiyo piyo ite mar 12, bang'e wamula nena wach mantiere e gazet mar The Standard, kasto walor nonro mar gazet. Aneno ka sa bende riyore kodwa. E ite mar 12, nyakorom Gajwang', wang'e ni chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe, duol mano mar EPRA jachiwo nengo manyien mago mag modhi, to modhi nanenore ni oidho dweni mokalo, nyakorom Gajwang', nikech nengo mar diesel nomedore gi siling 8.67. Nwaneno kanyo ka nengo mauta mano mar taya nomedore gi siling 9.65, ka nengo petrol nomedore gi siling 8.9. Wach masani koro iwacho ni pesa manichiwo mano omenda mana piny owacho chiwo subsidy mano mar gayo nengo cha ema koro gol. Erokamano Sharon, ing'e ni weche osebedo mathoth ahinya e wach mar medo nengo mar mauta ni ka jomoko ywak ne sirikal ni gitimo marach to jomoko ing'e ni ka nyiwinjo kaka jo sirikal nye loso giwacho ni medruok mar nengo mar mauta biro kaluwore gi weche mathoth. Nitiere gik ma ok ginyal geng'o miluongo ni external factors mani oko mamiyo nengo mauta nyalo medore, lweny samoro matimore e pinje ma mauta go ikelo. To kata kamano nitiere wach miwacho maduong' mar subsidy ma koro sirikal temo golo oko mondo nikech piny onge piny manyalo dak gi subsidy seche duto. Koro sirikal mar motelne gi jatend piny William Ruto osetemo kadwa ni mondo gigol subsidy e wach mar mafuta ni to golo subsidy be tek nikech sama igole to chuno ni bech mafuta nyaka bed malo. Mano e gima timore. To bende niwinjo kata mana duoka ma bende John Mbadi ma en jatend migao mochung' ne weche mago mag omenda e pacho ka naduogo godo Ndindi Nyoro kaluwore koda seyo ma bende nochiwo. Barak wamula na nyim gazet mano mar The Standard, bang'e to watiek nonro mar gazet. Aneno ka sa 1 bende oseromo. Okinyi ma kawuono The Standard aneno komenyo duol mochung' ne riwo wi oganda kanyakla e pacho ka, mano NCIC kata National Cohesion and Integration Commission. Iwacho ni dibed ni gin executive lapdog. Seyo nitiere ni duolni nitiere kata mana kaka jodito mag piny owacho motenore kod sirikal ok ojase, to ka ng'ato tema tema ng'at moro mantiere oko mar sirikal otemo atema ni e tero oseseye, dibed nang'o matimore, Barak? Oboke mar Standard owuok mager manade ni oboke mar Standard ochayo mokalo kata oseyo duol mar National Cohesion and Integration Commission ka giwacho ni duol ni en duol ma kendo chalo ma ka gima koro odonjo e siasa nikech nitiere joma ni oko mar sirikal ma kowacho weche miparo ni kelo athua to mago joma giringo ka gindhiyo kata ginyalo luongo e mbele gi gi ng'wech mokalo. To giwacho ni nitiere jomotenore gi sirikal ma kowacho weche ma nyalo kelo athuya e kind oganda to chalo ka gima mana gi be ok gidewo, be ok ochunogi. Oket tipo king'iyo mana mapiyo king'iyo ite mar 4 gi 5 oket nyaka tipo mag josiasa miparo nosekelo weche magalagala manyalo kelo lweny e pacho ka, to ni jogo josiasa go pok giluongogi kata matin ni mondo giwach gima ging'eyo weche ma giwacho. Gin kaka jasiasa ma Belgut, mijumbe ma Belgut iluongo ni Nelson Koech to gi nyawadgi ma Tiati William Kamket miwacho nosewacho weche manyalo keyo athuya e kind oganda. To NCIC pok osamon gi. NCIC pok osamon gi, to gima duong' en ni NCIC nigi tich matek. Ng'e ni gisebedo ka giywak ka giwacho ni yawa jodalawa Wadwaro ngufu miluongo ni prosecution powers mondo wamak ng'ato mwatere e doho. Ting'e ni mano e ngufu ma bende gionge go. To king'iyo iwacho ni NCIC nigi tich matek sama koro wachomo yiero ni nikech weche dhi bedo mang'eny tidwa ng'i ni to gidwa tiyo nang'o nyakonchiel koso gidhi tiyo ne ji te mana kaka katiba dwaro. Mana kamano, gin moro ni gibiro bedo ka gikawo okang' nikech kinde ma bende yiero kayo ma kamagi nitiere josiasa ma bende osebedo ka puso dhogi. Dibed mana ni press conference ema gibedo godo giluongo bang'e to koro onge okang' ma bende gikawo. Mano e seyo ma bende nitiere. Makata Edwin Sifuna mano senator e county ma Nairobi seyogi ni we have institutions like NCIC whose jobs is to summon leaders like Sifuna. I haven't seen them summoning UDA members and allies of Ruto. Koro mano gin seyo ma bende NCIC nitiere godo. Wang'e engineer Philip Okundi gi joge koro wacho ni mar mondo mi girid kamba. Wang'e ni NCIC otelnegi kanyo kod Kobia. Kokamano Barak, agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e nonro mar gazet. Sa osekalo 3 tok sa 1. Dibed ni intiere gi wach, ding'e mana gima intiere gi parting shot. Aya, wach ni mogik watieko. Ero kamano Sharon, an aonge wach, aoro mana mos ne minwa iluongo ni Nyayieko ka entiere gweng' mar Ludhe Dongo ei Kagan kanyo. Erokamano ahinya. Nyakoronga Jonga ka yo matin adonjo gi twak e chenro mano mar piny wamulana sekta mano mar wach man sekta mar somo ahinya ahinya kaluwore koda seyo ma bende Auditor General ma pacho kae nochiwo. Mibadhi ma bende osebedo katimore migawo mar weche mag somo chung' ni kanye. Akaw yo matin kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Siku njema huonekana asubuhi. Seti Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet ka ikinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyando Stars nigi kwalo thuma, Musa Juma nokwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Korido Man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaka iwacho no to gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ema nodhi owero owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko. Tich odomo nyage mwadogie pacho, Masadijo yoro. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere dakika osekadho 8 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar piny. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mano mar weche mag somo. Mathoth osebedo katimore e sekta ni mano mar weche mag somo e pacho ka. Chutho chutho kaluwore koda mibadhi ma bende yangore ni ochapo e sekta ma kama. Mano kaluwore koda maling'ling' report ma bende nogol koda Apis Auditor General e pacho kae. Mamoko ma bende obiro bedo kwa mula achiel kuomgi Apis Auditor General yango ni nitiere skunde 33 manyawawa iwacho ni non-existent schools ma bende nimiyo capitations Jakwar Mgajwang' e kind thuolo mar higni 4 mosekalo. Manyiso ni skunde manyawawa ma kamagi osemuonyo omenda mathoth to gionge to osebedo kata mana ka kelo nur e skunde mamoko nikech nitiere skunde mamoko mag primar gi sekondar marik iloro kaluwore kod omenda ma bende pok ochwal. Iwacho ni omenda mose pile up mosekunore en siling bilion 117 ma bende piny owacho pok osechwalo ne skunde ma kamagi. Kopogore gi mano bende Apis Auditor General bende yango ni nitiere siling bilion 2.3 mibadhi ma bende luoro okumba mano mar thieth mong'ere kaka Edu Afya e sikunde. Wacho ni nitiere skunde 9312 ma capitation magi mag Edu Afya nochiw. Kata kamano oyangore ni beneficiaries na gin mana skunde 8846. Manyiso ni kana migawo mar somo ochiwo siling bilion 16.5 ne skunde ma kamagi. Nitiere omenda ma bende wacho ni siling bilion 2.3 man bende nolwar mana e lwet ji giwegi. En ang'o mok timre? Mane thor wach ma bende obiro bedo kwa losi. Kapok anyisi welo mantiere godo, Simfros Okinda notimonwa sigana ahinya ahinya kaluwore kod achiedh nade ma bende skunde yudo. Aparo ni wawinjo na sigana mar Chris Omondi, bang'e wabiro bedo kwa winjo sigana mano mar Simfros. Sigana mar Chris en Office of the Auditor General report on capitation. Wawinjo nena. E report mare, janon buge maduong' mar sirikal oketo migawo mar somo e turubim kuom mokeyo omenda mag skunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda jopiny, Director mar nono buge sirikal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar skunde sekondar, bilion 31 ne en mar skunde mag junior sekondar kaachiel kod bilion 14 mag skunde primar. There is Kenya shillings 31,981,877,799 for junior secondary, as detailed also in Annexure 4, and Kenya shillings 14,048,116,230 for primary schools. Nyong'ong mar Nancy Gathungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirikal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne skunde manyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo oket nyinge mag skunde ma kamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in NEMIS and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the gross schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni skunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ni giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. E komachielo, skunde 13 bende ne sirikal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre maggi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' mane report mano mar Auditor General. Kata kamano, report no bende iwacho ni nene hik omenda mano mar higa mar 2020-2021 kanyakla kod hik omenda mar higa mar 2023-2024. Mwalimu, ang'e ni nitiere kamiti mano mochung' ne weche mag somo. Kata kamano, kapok wadonjo, wiya na wil ni pok imoso Jokibra, pok imoso Onagi. Nyakwar Mgajwang', antiere kod mjumbe Mheshimiwa Peter Orero ma bende en jatelo kendo jachung' od bura mano ma Kibra. Mwalimu, erokamano machiegni. Erokamano ahinya, awuoro kaka idwara kaka wuondo ma kata pok amoso oganda. Nyikwa Ramogi amosou ni oyawore uru. Kibera tisemosona kapok achako. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', kopogore gi mwalimu, bende adhi bedo gi Boaz Waruku, jalony e weche mag somo, ma bende biro bedo ka tudore kodwa e yor lony mar Zoom. Kod osetudore kodwa, wan watudore kode achiel kachiel. Mwalimu, nitiere kamiti mano mochung' ne weche mag somo e od bura mano ma pacho ka. Maling' ling' ma kama ma Auditor General nogolo. Pache kotenre gi ma en ang'o? Dibed ni sirikal nindo e pes somo? Aparo ni ma en wach malich ahinya nikech nyoro kanachiewo kang'iyo gazet taneno ni Audit General owacho ni nitie skunde ma Nyawawa. Owacho ni Nyawawa chon Nyawawa ne gin mana joma kane kalo tigonegi bul. Omiyo tiende ni skunde ma Nyawawa gichalo skunde mag jochiende. Tiende ni gionge. Ma ok en wach maber ahinya. Nyoro na ka ripodni owuok, wan gi wuolwa moro mar committee mar education. Naneno ka ji osechako bolo wach ni nyaka waluong jotelo mag education kaka PS to gi CS mar education mondo onyiswa ni ratiro ni to skunde mag Nyawawa gi gin kanye to gin mag ng'a to be gin mag sirikal to nyithindo be nitiere adieri nikech iyudo ni gini nochakore 2021 2022 2023 2024 tiende ni bende ok ochakore sani. Sirikal mokalo cha notimore ka gigi gin adieri to kendo sirikal masani ni pod otimore. To ma timore to nyithindwa mag skunde to pesa ok or e wang' sa. Kata sama wawuoye ni nitie skunde kawuoyo gi principals mag e constituency mara moko wacho ni gidwa loro chon nikech pok giyudo pesa mar capitation. Pesa ni owinjo kete gi gima iluongo ni 50 30 20. To 50 30 20 ni mokwongo first term mokwongo owinjo mi kogone ni 50 30 20 to en 17,000 per year. Chon ne en 22,000. Gina asewacho ka mang'eny ahinya ni niketo ni nyathi ka nyathi imiyo siling 22,000. To higni 7 mokalo ok gisebedo ka giyudo 22,000. Giyudo 17,000 kende. To budget tiyudo noketi ni idhi migi 22,000. Koro budget manyocha wakalo mogik ni, nawuoyo motegno ahinya kapenjo jatend migawo mar education. Napenje ni to pesa musiko uketo ne umiyo nyithi sikul 22,000 to giyudo mana 17,000. To 17,000 ni be pod ok gol te. Iyudo ni samoro ogol 14,000 kende kata 15,000. Pesa modong' gi be giwuok exchequer, to ka giwuok to gidhi kama nade? To ka ok giwuok to ang'o momiyo ok giwuok to osekete budget? Kane watimo BPS, budget policy statement, ne ok waketo wan kaka education committee. Ikelonwa budget to ok wach ni pesa ni dhi e skul ma kama. Ikete mane mani en capitation, ma infrastructure. Koro wa approve giti e budget estimates to ka gin agina oket gi lump sum kama. Omiyo ka gisedhi e ministry kacha, en jo ministry ema koro kawo pesa gi kaoro e skunde. Tanyalo wacho ni e Kenya ka wach mar capitation no osebedo shida ne skunde ma sani iyudo ka principal mag skunde wuotho ka wuoyo mana kendgi nikech gionge pesa to nyithindo be gin go e skul. Tiende ni remittance mar pesa gi e skunde osebedo kadhi marach. Omiyo ka wach mar kama ni billion 117 billion e higni mosekalo, mano pesa ing'e billion ok en pesa matin. Mano nyalo pong'o dier ot ka 117 billion. Nikech iwacho ni gin iwacho ni magi skunde pesa manego bed ni dhi ne public schools under fund, iwacho ni 117 billion. Ma koro nyisi ni koro pesa gi dhi kanye? Nikech kuwacho ni upuodho gi e od bura kacha to kosechopo e migawo to koro ok dhi. Koro mano emomiyo ng'ama go signature magolo kata madiyo button, aneno kosiepna ma Dr. Oundo ma economist owacho ni audit owinjo bed gi audit trail. Audit trail tiende ni nyaka ng'i ni to pesa ni nogol nade to ng'ama nogole. To ang'o momiyo ok odhi e public schools? To ka ok odhi e public schools, no, ng'ama nogolo pesa gi accounts kuma notere pesa gi. Nasomo kamoro ni nitie skunde moko ariyo man gi same accounts to gin e different gin ing'e ka nitie accounts ka in e school, nitie operational accounts to nitie tuition account, tiyudo ni pesa gi ioro e account achiel. Omiyo ma nyiso ni nitie mibadhi moro modonjo kanyo kuom golo pesa gi kadhi e skunde manitiere. Ma koro wan waneno ni ma nyaka gima wadhi wakete kanoni maduong' kaka jok ng'o obedo ni wang'iyo wa oversight. Wan ema wang'iyo kaka education committee, wang'iyo ministry mar education, obed CS, obed PS, obed directors, ma nyaka wadhi watim kendo ok mabor, ok bi kalo, ok apar ni dhi kalo wik manyien kapok waluongo jogi mondo obi opimnwa ane ni pesa gi to dhi nang'o. Mana kamano, nikech adwaro mar mondo mi wang'e, nikech sani dong wantiere tam mano mar ariyo kendo jopuonjre chiegni loro, manyiso ni nitiere skunde moko mar rik inyalo lor kata mana chon kaluwore kod nok mano mar omenda. Tiwacho ni fraud, mibadhi ma kama, mana kane asenyisi jakwar Mgajwang', notimore hik omenda mar higa mar 2021 kanyakla kod hik omenda mar higa mar 2023-24. Tiwacho ni secondary schools were the most underfunded gi siling bilion 71, kiluwo gi machiegni kod secondary schools with special needs ma ne gin underfunded. Ok ne lugi machiegni gi mano, aparo nitiere junior secondary schools 31. 31.98 billion, keso skunde mag primary gi siling bilion 14, bang'e skunde mago mag secondary mag special needs gi siling milion 67.1. Doneno kaka pesa gi korgi lach. Mano emomiyo wawacho ni junior school nyocha kochakore machiegni, junior secondary ma kaka nyaka sani underfunding osebedo milion bilion 31, bilion 31. Ma pesa maduong' ahinya. Ka koro NGCDF ko ogol bilion 12 to constituency ka constituency yudo karibu milion 21. Koro ka wan gi bilion 31, iyudo ni ma pesa maduong' ma ka ok odhi e skundegi, tiende ni nitie jok moko e Kenya ka ma benefit kuom pesago. Nyaka koro nonro ket matut ahinya ni to pesa ni kare kane ok otere ne JSSS to ok otere ne secondary to kare otere kanyo. Ting'e ni ka ok wanyal ng'iyo nonro maber, ok wanyal keto skundewa maber e Kenya ka mondo nyithindo osom, to wabiro bedo piny maonge dongruok, nikech iwacho ni onge gima inyalo mi nyathi moloyo wach mar somo. To somo ni ichiwe mana ka nitiere bende omenda makonyo nyithindwa ka. Nikech the government masani to kata gi mokalo nowacho ni nitie gimoro ni free day secondary education. To gini bedo mana free ka sirkal be oro pesa ne skundegi e wang' sa to be gioro pesa no te. To ka koro pesa moko mowinjo bed ni ioro e skundegi ok ogik e skundegi, ang'o matimore to ere kuma wabiro bede kaka jo Kenya ma nyithindgi owinjo bed ni dhi skul kendo somo nono nikech katiba 2010 owacho ni nyathi Kenya owinjo bed omi somo makende kendo nono. Ma ondiki e katiba ma Kenya ka. Nyaka wayud gibed gi access mar somo. To ka koro access mar somo ni ema ok wanyal bedo go nikech pesa itimo gi mibadhi, ok or e skunde moko to kendo ok donj kanyo. Omiyo ma wach maratego. To ka wadok maber chien maber, samoro iyudo ni skunde gi ka ng'ato nigi nyithindo 1100 to gimoro nitie ka ni NEMIS. Nying nyathi onge NEMIS kacha. Koro skul bende ka in gi nyithindo 1100 tiyudo ka nyithindo 400 kende ema ni NEMIS. To be emioro negi pesa. Tiende ni nyithindo 700 onge NEMIS. Pesa gi ok bi. To mi japuonj wuog ka madhi e Ministry of Education mabi chul pes 700 go samoro be ok chulgi. Omiyo weche machalo kamagi ema nyaka wawuoye kendo wanyis sirkal ni wan kaka jo Kenya ok wawinj maber ahinya nikech nitie skunde moko kaka chon skunde ma odok kor bada koracham koni kaka koro abedo ni ka sani bada koracham koni tiende ni western koni eastern inya yudo ni skunde moko ne ok yud capitation kabisa to skunde moko to yudo capitation on time. Omiyo bende nitiere mibadhi moro ma skunde moko mane region moko be ok ornegi pesa e wang' sa to kendo be ok ornegi pesa te to be keto nying nyithindo e NEMIS be kawo sa. Omiyo wakwayo ni jogo ma owinjo bed ni keto ne skunde capitation mokwongo gikete wang' sa, giket ne nyathi ka nyathi, nyithindo to okete NEMIS mondo skunde gi kik bed gi pek mar puonjo nyithindwa e skunde gi. Nikech NEMIS to bende nitiere koda achiedh nade nikech nowacho ni chal ka gima the system was corrupted nikech chal ka gima kwana mago mag nyithindo mantiere e skunde moko bende opogore. Iyudo ka skul nitiere koda jopuonjre mathoth to kwan mag jopuonjre moketi bende tin. Lakini mwalimu bende paro ni en ting' mar od bura ahinya ahinya kamiti maru mano mar somo mar neno ni weche ma kamagi oket e tim nikech kuom ranyisi mana kane isewacho motelo nitiere moko kuom skunde mantiere kata mana agulu mag bengi mathoth. Kuom ranyisi kaluwore koda audit mano mar auditor general wachore ni nitiere skunde 3 mago mag sekondar manochunegi capitation maromo siling milion 103.3 to gin gi bank account iwacho ni operated on a single bank account. Magi skunde 3 monywando agulu achiel mano mar bengi. Makoro chal ka gima mix up of money bende nitiere kae. Ema asewacho ni skunde moko okete e bank account achiel. Tiende ni mano nyiso ni nitie mibadhi moro. Pesa gi kadhi mokwongo skul ka skul nigi accounts mopogore opogore. Nitie account miluongo ni operation accounts, nitie tuition account, to samoro be skunde moko ni account mag jonyuol. Samoro jonyuol owacho ni mondo giket account kata all boys or all girls be samoro nyalo bedo gi account gi. To ka skunde 3 nyalo bedo ni oriwi account achiel, tiende ni mago skunde ma onge gin mag nyawawa miwachogo. To kaka education committee wan mana gi thuolo mar penjo jogo, watimo gimoro ni oversight to operation to jo ministry ema timo. Tiende ni wan ok wanyal keto pesa ne skundego, lakini waluongo jogo e nyimwa e mbelewa mondo ginyiswa kaka giketo pesa e skundegi. Ginyiswa ni to skunde adi mane gioro negi pesa to pesa gi be nogik e skundegi. To nying skunde ma iwacho ni 33 gi nyaka wang'egi. Wabiro kawo hatua, wabiro dhi kono jakom marwa mar education. Wan bende wakawo hatua mwawuoth e skundegi. Wadhi wamany ni to skundegi be gin skunde adieri. Donge iwacho ni gin go school, samo ni wawacho ni gin nyawawa. Nyawawa en gino ma bende ok nere. Inyalo paro ka mago debe, igo debe ne gima ok ne, chal mana ka uka. Samoro iwacho ni gin ghost, ok gineno samoro wato gi diere moro naneno skul moro yo Baringo. Ma nyinge nitie, okete signboard. To nyithindo to onge skundno. Mano be tiende ni en ghost school. To be nitie skul moro minyalo ger matin mana gi mar wuondo wang' ni skul ni kanyo to kare skul onge kanyo. To bende nitie e skul minyalo ore pesa mang'eny. Kaka iwacho ni skunde moko adek oore pesa. Ni gin skunde adieri tiore pesa mang'eny. Puonj mag pesa gi bende iwacho ni idhi e ghost school nikech ioro pesa mang'eny moingo namba nyithindo man kanyo. Koro magi te uwacho ni nyawawa. Koro wan bende wanyalo ng'iyo ni to skunde gi gin diere adieri koso gionge. Mano kaka jo education committee ma gima wadhi keto matek ahinya e mbele e wakwa wadok. Wan e recess lakini weche mag committee to wanyalo timo. To adiera adiera makende, kata mana kinde ma bende utimo nonro ma kamagi, nikech kata mana kisewuotho e gwenge mopogore opogore, inyalo yudo ni ne nitiere omenda ma bende nochwal mano mar gero skunde, to skul oger mana signpost kende to king'iyo lo en mana bungu. Mano en achiel kuom skunde ma samoro iwacho ni report mare bende yangore ni nitiere skul kata mana secondary school moro manoger. Moko bende samoro ne nigi jopuonjre matin to dogo lor, bang'e iyudo ka gin ema giyudo capitations ma kamagi. Taparo ni en midhiero mokwako sectors mopogore opogore, kata mana migawo mar thieth, doniwinjo kanyo ka Duale wacho ni nitiere kaka SHA bende nitiere moko kuom osiptende mano ma lesen e kind mamoko. Kata kamano nyakwar Mgajwang' inyisa ni wendo mar chielo ma bende antiere godo mano Boaz Waruku bende oseikore. Boaz, agoni mos kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha miyudo e yor lony manyasani. Intiere kaunti ma Meru, misawa? Antiere kaunti ma Meru, an machiegni gi Murima. Bani kaketo lweta kama to atamake matin. To ing'e ni ka intiere kanyo to seche moko hata connectivity bedo ga matek. But ang'e ni sani koro iwinja. Timo erokamano kuom luong mondo mi watwak e wachni. Ageno ni iwinja maler. Gima temo wacho from the outset, gima watim wakoni there's a shame e jok ma osebedo ka kwalo pesa e wi nyithindo monego bed ni dhi sikul. Nikech ka pesa osebed ni chiwo, to pesa gi ok chopi e sikul. Ka pesa osebed ni chiwo, to pesa gi ok donj kuonde monego gidhiye mondo mi gikony somo. Kanyo tabu osebedo ka nitiere. Nikech adier adieri wan kaka jo elimu bora to gi stakeholders mamoko. Ang'e ni ywak to gi kwayo mwasebedo ka wadwaro. Wapenjo ni to yawa ere kaka wanyalo bedo mondo mi wakaw pesa mang'eny waketie somo mondo mi pesa go otinewa. Tiyudo ka pesa gi kare ok osebedo ka chopo kaka onego gichopi. Mheshimiwa Orero ka winjo to osechako osefuononwa achiel kuom kaka gigo bedo ka lal. To king'iyo adier adier, nitiere connection, nitiere cartels moko mosebedo ka nitiere gi tabu kuonde ma wantiere, kuonde ma somo nitie. That audio is bad. Ok awinjo maber, we ata Mana kamano Boaz nyalo mana dhi mbele, wawinji kata bed ni in gi achiedh nade ma koni kod kocha. Dhi adhiya nyime. Okay, agolo headphone no. Akia ni mano ber koro? Koro. Erokamano. Koro gima temo wacho, akoni shame on jok ma profiteer kata ma kwalo pesa kata ma dhodho pesa monego bed ni ikonyo godo nyithindo mitiyo ne godo jopuonj mondo mi education obed maber. Adier adieri, stakeholders duto awacho ni kaka wan elimu bora wasebedo wakoni kete uru pesa moting'ore gi malo mondo Interrupt tengeneze hiyo sauti. Mana kamano nyakwar Mgajwang', Boaz wagoni mos mar mondo mi walos duol e yo makare. Duol nitiere koda ng'ikruok ma koni kod kocha. Kata kamano nyakwar Mgajwang', yino mar mondo mi wakaw yo matin, aneno ote magi, med oro ote gi. Aneno ka moko kuomu bende seyo mibadhi ma bende otiap e sectors mopogore opogore. Ote oronwa e lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel mano kokalo e mbui. Wantiere mar Facebook, wantiere Citizen Digital, wantiere YouTube kanyakla kod mano mar X. Akaw yo matin nyakwar Mgajwang', kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ich wang' mara ni ema biro keto nyakoni mabor koda. Kasto bang'e akel niti e ngimana mondo nyakoni owuog e ngimana kae chuth. Odog banala kuma noaye. Viki, Wuoda, ang'o marach kode? en ang'o marach kode? Bang' nyisowa wach moro maber kamae, en oloko aloka kite dichiel. In ikia kata kaka an aheri gi chunya te. Niwacho ni watiek wach nyombo kawuono to wan watieko. No ifs, no buts, only us. Ah, in idhi kanye bang' kiseweya duka kanyo? Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Five, six, seven, eight. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Gũitĩrĩria ũhoro wa wellness check up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wewa atika dhi. Nyakorongo Jwang' machiegni waduogo e okang' mar ariyo dakika osekadho 36 tok saa achiel mar okinyi. Pod odhi nyime gi chal mano motenore kod weche mag somo chutho chutho to omenda ma bende osebedo ka lal e sikunde mopogore opogore. Kata kamano kwadhi nyime, geno marwa ni duol mano waloso duol mano kowuok e kaunti ma Meru mano mar Boaz Waruku kwan waselose wabiro bedo kwadhi kode achiel kachiel. Kata kamano mwalimu e kinde ma bende waloso kotenore kod omenda mano mar siling bilion 2.3 mabiro lal e skunde. Par ni magi gin mana mag counties 32 kende. To ang'e ni piny Kenya wantiere koda counties 47. Manyiso ni counties mamoko pok wang'iyo kata mana chal margi, mano counties 15. Ma samoro kata mana skunde ma Nyawawa pod nyalo wuok, sani gin e 33. Koso ineno nade? Aparo ni gimiwachono ok bor gadieri. Nikech mokwongo Kenya ka e departments gi te mag sirkal, department mimiyo pesa mang'eny kendo mogik en mar somo. Budget manyocha watimo, budget estimates, aparo mi education billion 700 karibu 10. Nikech kar somo ka wan gi TVET, wan gi higher education, basic education, to pesa ni nikech okawo migawo maduong' e sirkal, owinjo bed ni jok matiyo gi pesa ni, kisungu luongo ni owinjo bed ni gitiyo go prudently. To koyudore ni koro pesa ni samoro dhi e skunde moko ma bende onge kata e Kenya ka, kendo ioro billions gi millions. Aneno ka nitie skunde 6 oornegi million 889 madhi e skunde 6 kende. To skunde to wan go Kenya ka mathoth. Tiende ni skunde gi dhi benefit to moko ok benefit. To samoro be skunde gi kaka wach ni gionge. To ka koro audit report iwacho ni osetimo 33 counties kende. Modongo wan an gadieri, almost adieri ni nyaka bende wadhi wayude skunde miwacho ni mag Nyawawa go. Tiende ni gini pod medore, onya. To kane en e sirkal mokalo to kendo pod en e sirkal masani, nyaka bedi ni nitiere jogo mane ministry, ok kata education kende, nikech gini inyalo yudo nochakore oa education, treasury to maybe gi central bank. Nyaka wang'e ni to exchequer mawuok central bank kabiro e treasury, pesa ni be ogik e treasury koso lal e diere ka. Samoro inyalo yudo ni pesa ni ok gik treasury, inyalo gole koni to ok ogik e treasury. To samoro inyalo gik e treasury to ok ogik e Ministry of Education. Samoro ogik e Ministry of Education to ok ogik e skunde. Koro areas gi te nyaka wang'e ni to kare kanye molale, nikech nyaka bedie nolal kuonde moko. To ka koro oyud ni kare ogik e Ministry of Education to kuma obedo ni idiye nodhi e skunde moko gi emidiye titere e skunde maonge. Magi mibadhi ma kobedo ni pod dhi mbele e Kenya ka, to ok wanyal bedo gi miluongo ni free day secondary education. Ma capitation mowinjo bed ni miyo nyithindwa gi, kopo ni wan gi jogo mane timo gini to pod gin e Ministry of Education kanyo, jogi owinjo bed ni osegol, kendo jogi owinjo bed ni imanyo manyiso jo Kenya ni jogi emosebedo katimo mibadhi machalo kama. Sani wan gi PS manyien e Ministry of Education. To PS manyien miluongo ni Bitok no, wadhi luonge ing'eny kikawo ofis to ofisno ok en ofisno en mar Kenya. Ma koro nyaka ong'e monyiswa ni to kapok nodonjo ang'o mane timore ka noonge ofisno. Mondo mibadhi ma audit general mawacho ni nitiere gi onyiswa gi e tiende ni to gichakore kanye to gigik gi kanye. Mondo jo Kenya ong'e ni skundewa me Kenya ka billions moselal gi ng'ama nokawogi to kanye ma gidhiye. Koka wabiro chako conversation ni wanyalo bedo gi free day primary and secondary education. To ka otimore ni magi ok wanyal yudo ni gigi ibi uma uma to kare nyithindwa ok bi somo. To pinywa ni kare wabiro dhi kanye ka nyithindwa ok nyal somo nikech pesa mowinjo gisomgo titero kumoro. An gadieri ni kata sani wik mabiro ni skunde moko dhi loro skul kapok sa oromo. Nikech ok inyal bedo gi nyithindo 2000 e skul Midwa ni ochiem okinyi godhiambo to pesa mipidhogigo to onge. Afadhali itergi gidog gibed gi jonyuolgi kuma ginyalo yude konyruok. To ma ok owinjo bed ni timore nikech Kenya, economy mar Kenya kiriwo economy mar Uganda, Rwanda, Burundi, mago pod ok gik ne economy mar Kenya. Tiende ni wan gi a bigger economy ma gik matimore kama e Kenyan economy ok owinjo bed ni timore. Omiyo wakwayo jogo man e Ministry of Education ni gibed gi chir mar oro ne skundewa pesa e saa makare to kendo pesa miorogo oorgi te ka en 50 to 30 to 20 out of 17,000 first term owinjo gor 8,500 gior 8,500 no on time. Second term owinjo bed ni ioro 5,600 gior on time. Kato third term owinjo bed ni ioro 3,400 bende gior on time. To koro inyalo yudo ni mar kata mar first term 8,500 cha ne ok oor te. Kato mar term mar ariyo ma bende 5,600 cha be ok oor te. Omiyo skunde pod nigi gowi ma ka bende okalo kamano tiyudo ni idhi or mar third term to mar first term cha pok otieki. Tiwacho ni gise oro capitation. Pesa gi owinjo bed ni ioro ne skul te especially kosewuok exchequer. Onge kaka pesa nyalo wuok to kabiro e ministry ka to ok gik e skunde kaka idwaro. To par ni magi bende timore ka bende wantiere hik omenda manyien manyiso ni skunde mane okoso yudo omenda e hik omenda mar higa mar 2024 25 akia ni biro bedo kachal nade nikech sani wachako hik omenda manyien mar 2025 26. To mwalimu kata mana kopogore gi capitation michwalo e skunde bende nwaneno ka jata chenro mano mar HELB Geoffrey Monari bende ne nitiere e nyimu mano jumani e nyima miga e nyim jood bura ahinya ahinya kamiti mochung' ne weche mag somo. To bende noyango ni jopuonjre maromo 1630 1603 488 manego bed ni ichiwo negi hola ma bende nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore mbalariany kanyakla kod TVETs. Nyalo bedo ni ok ginyal yudo omenda makamano nikech HELB bende sani onge kod omenda. Nikech kaluwore gi Monari, owacho ni hik omenda mane orumoni, owacho ni last fiscal year ne gin gi rem mar siling bilion 11.5. Manyiso ni jopuonjre ma bende biro bedo ka donjo e skunde mago mag mbalariany gi TVETs mag piny owacho chakre dwe mar aboro nyalo koso omenda mano mar HELB. Aparo ni kaka education no watemo timo oversight role marwa ne wadhi e HELB mwabedo gi CEO mare to gi council members, board members. Kwatemo ng'iyo ni to jogo madhi donjo university e September ka be giikore maromo nade. To jogo mane ok oyudo pesa ma giwacho ne gin gi shortfall mar bilion 11 no, ang'o ma ginyalo timo mondo mi gap mane gin go ni gidin. To ne en wach miwuoro ahinya ni nikech nyithindo moko ne ok oyudo pesa mowinjo bed ni imiyogi holro no. Mamoko kuomgi bende osewe kata somo e university kata e TVET. Ma gima ok owinjo bed ni timore. Ne watemo penjogi ni to ang'o omiyo ok gichok pesa kuom jogo mosetieko university ma pok nochulo HELB. Nyaka gi tighten gi kaka gichoko pesa gi mondo miyo pesa gi ochak oduog okony nyithindo moko ma gin go. Bende wapenjogi ni A in A pesa ma giyudo kuom gik ma gitimo e ohala kaka the board gi gin pesa adi to gitero gi kanye. Mane wayudo ni ne giwacho ni pesa gi ka giseyudo to gimedo gi ma sirkal omiyogi ka mondo gigol go pesa ma gimiyo first year. To jo first year gi second year nikech new funding model iluongo ni NFM new funding model nyocha pod nie court. Ne pod court ok owacho ni mondo oti kode e yo makare. Koro first year gi second year mitiyo gi new funding model nyithindo moko nyocha ok oyudo pesa. To third year and fourth year tiyo gi gimiluongo ni DUC differentiated unit cost mane itiyogo chon. Koro gin gi categories ariyo, jok matiyo gi DUC to gi joma tiyo gi new funding model. To ma en problem wasebedo go e Kenya ka ma nyaka wang'i ni to wadhi konye nade. Ne wawacho ni wadhi luongo jogo wadhi luongo gi e committee week manyien mondo gibi ginyiswa ni to the new funding model Gidwa implement nang'o? Nitie gima gitiyogo ni means testing instrument. Means testing instrument nitie gi variables. Variables gin kaka parameters ma iwacho ni ng'a nyathini jachan nikech min gi onge en orphan, wuon gi onge en orphan, to chan ne ni romo nade, nosomo e skul machalo nade, day school koso boarding school, gin nyithindo adi, jonyuol ne puonjo kanye to gitiyo kanye, to revenue gi collect nang'o. Koro magi variables ming'iyo. To nowacho ni variables gi ema samoro ok ber ahinya. Nwakonegi ni nyaka gi change variables nikech inyalo yudo ni nyathi jamoko kata nyathi mbunge iyudo nokete gimoro ni band 2. Band 2 ni en mag jochan kata band 1. To ma to mbunge mowinjo bed e band 5. Tiende ni variable gik ma gitiyogo ka ging'iyo kaka gi categorize nyithindo ka ok ti maber. Variables ka nyaka gi change. Koro waluongo gi next week mondo ginyiswa ni wang'ni ka nyithindo biro September. Be gise change variables mwawacho ka. To ka gi change variables, wadhi test kaka an anyalo kawo nyathina ta koro test ni nyathina somo kama kama en e skul ma kama an apuonjo kama mondo wang'e ni to band mane ma wadhi bedo. Wang' cha kana test nyathina nadhi awuok ni an e band 3 to an an mbunge nyithinda wapuonjo apuonja ok Mok onego bed ni ikete variables, ni ok owinjo bed ni abedo vulnerable, needy. Tiende ni ma wa prove ni gini nitie gi loopholes matin. To ok ni en gima rach. System ok rach. Variables gi ema nyaka gi change mondo nyathi ma needy omi. To gima ne gikonwa maber ni each department courses gi nitie courses miyudo kaka medicine kidwa nyathi ma owinjo tim ichulo 620,000 to nwakonegi ni mondo gidhi gi revise cost mag courses gi te ma giwacho ni courses gi gise revise ma gidhi dok chien, moko dhi dok kata gi 30% kose revise courses gi cost magi. Kopo ni ma otimore to wadhi yudo ni cost mar education e university dhi dok piny nikech courses moko ne giketo pesa gi malo moloyo. Inyalo yudo ka koro itimo social sciences to ang'o momiyo ichulo 340,000 gimoro machalo kamano. Owinjo bed ni ka koro ng'ama timo kata social sciences ochul mana 150,000 kata 200,000 kar chulo pesa mang'eny. Ma be nwakonegi ni nyaka giket courses gi gi review pesa ma nyithindo chulo e courses gi mondo kwaromo kodgi to gidhi nyisowa ni courses gi mae cost ma koro sani nitie. To bende kaka gioro messages ne nyithindo, kaka ji log e system, inyalo yudo ni logging system gino opong' ma kata nyithindo dwa donjo e portal to ok nyal donjo e portal. To be ka nyithindo dwa change course, inyalo yudo ni kawo kata dwe achiel kapok giduoko ne nyithindogo wach ni course ni inyalo timo kata course ni ok inyal timo. Koro Munari kane wawuoyo kode nokone gin gi deficit, gin be gikwayo mana parliament ni kwadhi e supplementary mondo waketnegi pesa ma ginyalo dino go gap manitiere sani. Koro magi proposal mane omiyowa kaka education committee ma kopo ni wadhi timo supplementary budget to wadhi ng'iyo ni to gik mane giwachonwa ka to gin gi reason ma ginyalo kelo gi supplementary budget mondo wang'i kaka inyalo kony nyithindwa mane university gi TVETs gi colleges ma te wuok dhi e KUCCPS e placement kaka inyalo konygi mondo gisom maber. Taparo ni kata mana kapok ochiwo negi supplementary budget, nitiere dwaro mar mondo mi tim nonro nikech Monari kawacho ni last fiscal year hik omenda mane oromo dwe mar auchiel ni ne gintiere koda rem mano mar siling bilion 11.5 manyiso ni koro mano supplementary budget idhi kete adi. Kata kamano aparo ni non nyaka non makare. To mwalimu kang'iyo kata mana HELB omenda mane ochiw negi iwacho ni HELB no recover siling bilion 5.21 mane hik omenda mar higa mar 2024 25 mano rumo. Mawacho ni en atamalo 11 improvement kipimo koda hik omenda mar higa mar 2023 24 mana gichoko siling bilion 4.71. Ang'e ni seyo pod nitiere kaluwore kod jopuonjre manomigi hola to ok chul. To jopuonjre go gin bende kopenjgi ok uchul nang'o? Giwacho ni wan pok wayudo tije nikech adiera adiera makende dachulo omenda nade kapok ayudo tich. Taparo ni gin bende nyaka girid okanda. Joma oseyudo tije ka wan gini koro onego bed ni wachulo gi makare. Ikwongo penji to in bende kani igire to be isechulo HELB. Ber wabunge ni ok inyal dhi e bunge kapok i clear HELB loan. Mano is a mandatory. Lakini ne wawacho ni gima ne gitemo timo maber ni sani gitudore nyaka gi NTSA. Ing'e ni kijende masani ka ng'ato ochako tich gimokwongo timo nodwa ng'iewo nyamburko ne moro matin moromo kode size ne kaka koro size ni kama ing'iewo nyamburko moromo gi size ni. Koro gisetudore gi NTSA ma kidhi chulo achula pesa e NTSA to HELB nyaka bed collected. To gi KRA be gisetudore go ma koro sani konyogi manyo jogo moseyudo tich. Lakini nwaneno area moro inyalo yudo ni ng'ato vulnerable kata onge tich to pidho dhok kaka Masai en gi dhok madhi 1000 tich to onge go to en ogo ohand dhok koro kumidhi yude be onge nikech ohand dhok ni ogoyo to ng'eny ji bende samoro ok ter pesa e bank in koro kidhi Kajiado yie kucho samoro bank onge pesa otenogo mana wiye koro magi bende nyaka wang'e ni to jogo moko ondiki to timo businesses ere kaka wanyalo recover pesa gi mane otimgo hola. Koro magi bende nitiere mamiyo samoro choko ok dhi maber lakini nwakonegi ni choko no pok gitimo enough nikech gi improve from 4 billion to 5 billion en mana about 1 billion improvement to ginyalo timo better than that. Ginyalo timo better than that. To aneno ka Munari wacho ni deficit gi project ni deficit mano mar riko omenda ma higani nyalo bedo siling bilion 36.1. Ing'enyi mano prediction to koro kidhi e ground things can be different. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakoro Ngajwang' inyisa ni Waruku bende koro winjo yo makare. Waruku agoni mos makende okinyi ma kawuono. Inyalo mana kawe gi kama ne weye. Aparo ni gi sani koro watudre mana e yor ong'we yamo. Waruku inyalo mana winja, inyalo mana dhi mbele, inyiswa paro bende kotenore gi twak ma bende wasebedo godo nyaka sani. Awinji, adwoko erokamano kendo Mheshimiwa Orero apani awinjo kaka i explain kendo ayie gi explanation mochiwo kabisa. Ma in summary gima anyalo temo wacho mokwongo nyaka wakwedi kendo wamany yo mar jok ma otimo tim magalagala ma Auditor General ofuononwa ni nyaka wang'i kaka pesa gi bedo recovered mondo mi otergi kuma nyicha onego bed ni iterogie. Mar ariyo, gino nyisowa ni nitiere gimiluongo ga ni cartel. Yani jok moko ma giriyore mana kuonde moko ma bende ok inen gi to samoro ginyalo gimil to gilal. Nyaka wang'i ni to pod gintiere kanye mondo mi waywagi oko, mondo mi system ma tiyo kendo ma finance education en system maonge jokuoe, maonge jowuoro, maonge jok madwa timo gik magalagala madhi geng'o ratiro mar nyithindowa kuom yudo somo. Mar adek, apani seche mwafwenyogi kendo wanyiso nyaka waluong gi shame on them nikech wasebedo ka wadwaro ni pesa mondo mi ochiw malong'o chuth mondo mi odhi e sikundegi mondo mi okony jopuonjregi. To kuonde mantiere gik iluongo ni inefficiency lakini ok matiende ni ok oriere maber, kuonde mok oriere maber, gik moko kaka the NEMIS system kama iyudo ka the report mar Auditor General owacho ni report ni nitiere pesa ma parliament approve to gi parliament approve pesa to needs mag somo kuma idwa ni mondo mi odhiye needs go eko ng'eny maloyo ma jogo approve. Koro matiende ni nitie pesa mabedo approved gi eki kar mondo mi gidhi mondo mi gikony to gichopo gitimo gimiluongo ni underfunding. Auditor General owachonu maber kaka secondary schools higa mar 2021 nyaka koro 23-24 manorumone. Okoni e secondary school bilion 74, mago pesa ma underfunded, mago mano pesa manyicho onego bed ni dhi ne secondary school to ok odhi. Nitiere bilion 31 manyicho onego bed ni dhi ne junior secondary school to ok odhi. Nitiere bilion 14 manyicho onego bed ni dhi ne primary schools to ok odhi. Tifwenyo ni sechegi pesa manyicho onego bed ni monego bed ni dhi konyo schools go, kaka wach junior secondary school, ng'eny junior secondary schools, actually junior secondary schools duto nyicho obedo domicile e primary school, ma kuondego ema nyicho idware gik monego bed ni konyo somo mar JSS. Kare tabu ma bende wasebedo ka wan go momiyo JSS nigi ng'ikruok mang'eny en ni kare pesa ma onego bed ni imiyogi no be kare ok chop maber e school. To pare ni pesa ma ok ochopo, the underfunding ni ochopo kata nyithindo man gi ng'ol, jopuonjre mantiere gi ng'ol. Koro en ng'a gin ng'a gini mageng'o pesa monego bi dhi kuonde mondo mi pesa go kik chop kuro? Koro gima watemo mondo mi wang'aji, nikech ma to report mar Auditor General, and Mheshimiwa Orero inyalo explain kendo bang'e ang'o momiyo wasebedo ka wayudo ripodegi moro bang' moro, moro bang' moro, to onge action mosebed kikawo mwane ka jok moketho pesa ikawo negi hatua kendo igologi e system. Nikech king'e ni nitiere chwe ma en onyodho onyodho anyodha remo, onyodho nutrients ei dhiang', onego bed ni ing'iyo to en ere rieko kata en treatment mane michiwo mondo mi ogol. Nitiere kuonde moko bende ma king'iyo adieri to there's a deliberate way moket mondo mi pesa moko odonj ne skunde ma jomoko nigo gi interest, and apani kanyo ok anyal dok ahinya nikech Mheshimiwa Orero ka winjo kolere maber kama owacho ni kata skunde adek moko ma Auditor General o flag up, mowacho ni sikunde adek gi pesa maromo milion 107 osebedo ka dhi ne sikunde gi e higni 4 gi, to pesa gi gin iketo gi mana e agulu achiel, ikoni commingling. Koro seche moket gi agulu achiel ni, ing'e ni kaendi ema koro jok ma koro jowe dhi kode timo kode gik mang'eny, kanyo nitiere tabu. To bende nitie gima Auditor General bende omiyo nyaka jok manie stakeholders manie education bende onego bed ni opar matut kendo ng'i, nikech apani financing infrastructure mar basic education chal ka gima nitie loopholes moro kanyo. Budget mokwongo iyudo ka nitie pesa moro miketo ni ma biro dhi ne infrastructure, to the system michoro go pesa ne skunde oket ni ichore kaluwore gi yore adek, yore 4. Iyudo ka achiel ni school madwaro infrastructure development chiwo kwayo ne ministry department mar basic education. Mar ariyo, iyudo ka giwacho ni nitiere kopo ni nitiere disaster kaka ndalo mane wan gi floods ka, to nitiere pesa no inyal gol mondo mi odhi okony infrastructure development. Kato nitiere article 204 mar katiba wa wacho create gimiluongo ni equalization fund mano onego bed ni dhi for at least 20 years. Equalization fund no onego bed ni nyicha konyo infrastructure development mondo mi o improve status margi obi malo kaka sikunde mamoko mosebedo ka winjo maber. But kamoro 4 nitiere kama apani kaendi to tabu kare mosebede ka nitiere zaidi. Iwacho ni nitiere high level authorities moko manyalo wacho ni ter pesa no school kama kama. Omiyo aparo nitiere twak moro mane wan godo nyocha mane principal school moro koni nyicha ker nyicha okalo machiegni ka to donjo to penjo wan odwaro ang'o. Mano president kodonjo to koni en ok owacho bas, en owacho ni miya classrooms 10, to koni e kaka omiye. Koro an napenjo ni to seche ma irito ni nyaka president emokal machiegni penju gimodwaro kata okoni pesa no ter kuro, skunde ma president ok okale machiegni to ang'o ma biro timore nade? Omiyo iyudo ka system no kaka kwano gi kaka infrastructure fund no tiyo, iyudo ka en opaque. Oweye mondo mi ng'ato tigo kaka odwaro. Apani unyalo paro ni ndalo moko kata ka functions mag president kopo nobedo e school moro, tiyudo ka samoro nochungo ga the waziri mar education, owacho ni kel siling milion 1 e skundni mondo mi okony gima kama. System no ok ber, omiyo an adwa kone wabunge wa ni kik ginindi seche ma sirikal ninde pesa mar puonj. Onego gichiew mondo gi tighten loopholes kama pesa gi lal gogi. Ka ok kamano to wabiro medo bedo gi lal kato ywagruok gi muodo lak to pesa wa kethore mang'eny. Sani king'iyo billion mane parliament ogolo 701 billion mar education. Kare pesa ni iketo gi mang'eny kanyo to ng'eny ne ok chopi kuma onego gidwar. Pesa ni dhi kanye? Nyaka wamanye mondo mi oduogi okony sikul. Ka ok kamano to Sharon, apani mano summary madwa ni mondo mi aketi. Inyalo penja penjo machielo amedi. Erokamano. Erokamano ahinya Boaz Waruku, wawinjo e yo makare. Tin adiera makende ni e budget mano mar hik omenda ma higani higa mar 2025-2026. Migawo mochung' ne weche mag somo bende mane oyudo omenda mathoth siling bilion 701. Dibed ni mano bende kichiwnegi omenda ma kamano pok omenda mathoth bende lal. Kata kamano ang'e ni mwalimu nitiere penjo mana Boaz Waruku penji idhi duoko kwasekawo yueyo matin. Nopenjo ni why do we get these reports and no action taken? Ang' bende kinde ka kinde apis Auditor General jachiwo report mago mag mibadhi. To kata mana e migawo mochung' ne weche mag somo kende, kata mana e migawo mopogore opogore nwaneno kata mano mar thieth e kind mamoko. To onge okang' ma bende ikawo. Dibed ni ang'o matimore? Kok kamano wakaw yo matin mwalimu, ibiro bedo kiduogo gi mano bang' yo matin. Kik dhi mabor. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Records ber nikech miyo ing'e niya gima nanyiewo ni nanyiewe gi pesa makama to ause gi pesa makamae. Pesa nyalo bet ni donjo to onge profit ma itimo nadi ma ilose. I ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, Adwa nabed gi museum mara nikech gigi magi ok gik ma barwako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyiewo to mit, abile, kasebile to kendo achako aboye mamit ka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying lawno. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en ngima ma nengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni ihero twech to kendo kata kapo ni ihero gimoro, gino kata beche tek nade, gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa to ayie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. Machiegni kendo okang' mar ariyo nyakorom Gajwang' wadhi nyime gi chenro mano mar piny. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mano mar somo. To kata kamano mwalimu kapok wiyi owil, waloso na kotenore kod ripode ma bende Auditor General golo. Apis Auditor General golo ripode kinde ka kinde, kata kamano seyo nitiere ni okang' mikawo bende matin. Dong' sani koro nitiere apise adek e migao mochung' ne weche mag somo. HELB ywak omenda onge, capitation omenda onge. Kopogore gi mano, bende ang'e ni wadhi bedo kwa mulo mar Eduafia. Aparo ni audited report, Article 229 I think, emomiyo the Auditor General power mar timo auditing gi. Ting'e ni some audited report gi bedo ga table parliament. Kendo the house discuss these audit reports. To samoro iyudo ni ka jood bura kata nyalo recommend ni mondo ng'at mo oketo otimo mibadhi ni mondo sirkal okawne hatua. Koro magi recommendation ma samoro nyalo wuok e od bura. Kata ei education committee ka wadhi luongo jogi sani mondo onyiswa ni to gigi odhi kany, ang'o momiyo otimore kama, to wanyalo timo recommendation. To wan tijwa kwase oversight mwatimo recommendation, koro wan gi other arms of the government mowinjo bed ni jogi kawo hatua ne jok motimo mibadhi gi. Koro other arms of government gi samoro yudo ni wan kaka jood bura waonge control. Kwasetimo oversight, mwasendiko report to marwa gi ok. Koro wan gi judiciary, wan gi executive, other arms of government mowinjo bed ni kawo hatua ne jogi, to samoro iyudo ni gima gitimo onge. Omiyo sirkal kata the National Commission of Inquiry owinjo migi lakgi ma gin bende ginyalo kayogo jok machalo kamagi. To pok omigi lak, gin gitimo mana reporting to kaeto giweyo mondo jogo obed prosecuted. To waparo ni jogo motimo mibadhi e yorni, kata gi these audited reports mwayudo every year, owinjo bed ni kapok moro owuok kendo, to moro cha wang'e ni to jogo mane oyud notimo mibadhi osetimgi nade. To kendo this joma timo auditing gi, kaka aneno ka jaduong' Okumu somo cha, owinjo gin be gimi chiw recommendation ni wayudo gini e Ministry of Education, gidhi further, gitim trail audit, giwach ni kaa ng'ama concerned en ng'ama chalo kama, ng'ama gigi olal, pesa molal e lwet ng'ani en ng'ane, ma koro ka ripodni biro to wan gi clear evidence ni ng'ama wadwa deal go ka en ng'ama chalo kama, to wan bende koro wa recommend mondo otimne prosecution. Apani nitie flow moro mapok obedo maber, recommendations pok otim maber, to jood bura be pok oketo tiendgi piny ni gik magiwacho nyaka sirkal kaw matek, to nyaka judiciary be kaw matek. To judiciary ng'eny is an independent arm of government. Then to jo DCI, the executive, the DCI owinjo kaw wachni matek ma gidhi gitim nonro ni to gik miwachogi be gin adieri, gidhi gi compile report mondo giter jogi e court. Koro kosetim recommendations gi, owinjo jogo other arms of government bende okaw okang' ne jogo motimo mibadhi mokete nying-gi e report. Erokamano ahinya. Kapok wadhi e thor wach machielo nyakorongo Jwang'a, bende wadhi bedo kwa donjo e repod Auditor General bende kotenore kod okumba mano mar Eduafia ma bende likre ni siling bilion 2.3 bende nolal e bwo okumba ma kamano. Kata kamano nitiere ote ka mano mar Frederick Osuru. Owacho ni oyawore Sharon Mosna mwalimu kanyakla kod Boaz Waruku. Iwacho ni nitiere koda penjo. En mwalimu kaka jakanyo mar kamiti mar somo onego gitim nonro matut. Pesa mawuok e migawo mar somo ng'ama keto e koke. Ere kaka pesa digol e skul ma onge? Imedo ni dibed ni nitiere mibadhi mantiere e sekta mar somo. To wacho ni apenj ni mheshimiwa, to bende lwete mar kony nosechopo e anyuola mane oneg gi obila e gwenge mag Kibra kinde ng'anyo mar Sabasaba. Iwacho ni en Fred Osuru. Ing'e ni mwalimu bende kapok adhi ir Boaz Baruku, ne nitiere seyo bende, ne nitiere achiel kuom jonyuol mana abago godo twak e TV mar Ramogi ka, mane wacho ni nitiere wuode manolal. Nowito ngimane e kinde ng'anyo mano mar Sabasaba. Nyaka sani bende nipenjo ni, aneno ka achiel kuom joneno magwa penjo ni bende nisechwalo lweti? Nang'e ni penjo ma kamagi nyaka wuogi. Ing'e ni kaka wan in formal settlements, nitie tho ma wan go mang'eny. Sani wan gi liete 11, nyoro ne wan gi Harambee 5, to wuoyi mane onegno mokwongo wachne ne ok ogik e ofisa mapiyo, to no wachne osegik e ofis, kendo ng'ano modak kode machiegni miluongo ni jaduong' Miller, Otieno Miller, nosewachona wachne. To jogo moyudo chandruok kaka e constituency na nitie kaka watiyo kodgi. Samoro ka wan gi girwa moro matin to wabolo negi, samoro bende wawuoyo gi osiepewa manyalo konyowa, ka gidwaro mtoka to wamiyogi fuel be. Koro magi gik matimore ma watimo e constituency. To be ok ochuno ni nyaka awach e Ramogi ka kaka kony mwamiyo jogo mowito ngimagi, nikech wan wachunga gi jowa te mowito ngimagi, ok ng'at achiel kende. Kata nyoro ne an e Harambee 3 mane wagolo jogo mowito ngimagi, to mare ni bende gi lwetwa biro mana chope ka sa ogik, nikech awinjo ni ik mare pod ni mbele matin. Omiyo kik ubed gi wasiwasi, ripode ne wasewinjo. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakwar Mgajwang', kwadhi nyime, ang'e ni nwaseloso kotenore kod mibadhi ma bende ogo tache omenda ma bende osebedo kichwalo ne migawo mochung' ne weche mag somo, mano mar capitation kanyakla kod mano mar HELB. Mano kaluwore kod nonro mar Auditor General. Auditor machielo ma bende nonro machielo ma bende Auditor General notimo en kaluwore kod mibadhi ma bende ogo tiap. Mano Eduafia, okumba mar thieth mago mag sikunde. Kaluwore koda report mano mar Auditor General, liekre ni omenda maromo siling bilion 2.3 ne olal e okumba mano mar thieth mar Edu Afya. Yangre kanyo ni nitiere skunde 9312 ma capitation margi nochiw. Tiwacho ni beneficiaries na gin mana 8846. Ang'o mok timre? Boaz Baruku, wadonjo anena kotenore kod mano. Manyiso ni skunde nochwalnegi siling bilion 16.5 ne Edu Afya makama, to yangore ni siling bilion 14.2 ema noti godo. Koro ipenjo ni bilion 2.3 ni to nolwar e lwet ng'a? Mano e penjo maduong'. Boaz. Erokamano, erokamano. Sharon, kata ibiro fwenyo ni kaka Auditor General okelo wachno. Okoni kar Edu Afya kanyo, ofolo moyudo ni pesa go mokalo bilion 16 ogol koluwo NHIF masani koro oloke SHIF SHA. Koni ogol koluwo kanyo to pesa gi kendo dhi ne kuonde ma thieth go nitiere. To koni kaluwore gi NEMIS kama ing'iyo godo miluwo godo ni to pesa ni be nodhi ne nyathi mantie skul mane. Kata koni the value, kawacho ni the value mar thieth ma nyithindo dhiye, to yudo ka the value mar thieth ma nyithindo dhiye to piny kendo tin ne mano ma actually the actual value giketo e bilion 5 ka. Koro aching' molal molal alal e kore ma koro mano to ok nyal fweny e kama bilion 2 miwacho ni nitiere. Koro matiende ni ripodni nyisowa kama tut ahinya kaka jokuoyegi gin kata tuo nyithindo gidwa ni mondo gigolie pesa. Matiende ni kata nyathi nigi malaria, nigi tuo moro amora, dwa ni mondo thiedhe, to en paro ma en godo en ni to ere seche ma nyathini oyudo chwanyruok, an ere kaka golo pesa moko mabiro konya e ofukuna. Gigi momiyo ndalo moko niwinjo ka ji luongo Afya House ni Mafia House, nikech gisebedo ka gimindni, gidondni kendo giingiliana to atua pok okaw ma ng'ato koni neno ng'at manotemo kwalo pesa cha. Ne kaka ochalo, omiyo kidwa temo to in be wabiro deal kodi. Omiyo kanyo apani nitiere gima onego bed ni koni tool monego bed ni bunge pod tiyogo ahinya. Adier adier, Mheshimiwa Orero, ayie gi gimiwacho, but adwa medo ni gimoro matin. Bunge nigi tools mosebedo ka tiyogo. Ma latest jo Kenya nyalo paro ni ka the deputy president, the former deputy president noketho chik kendo nawuoyo abara mach kapogo ogendini gi koni gi koni. Matiende ni en no operate tok chik. Ang'o mane bunge otimo? Bunge nobedo piny, National Assembly othiche oko. Senate bende ochako thiche oko. Matiende ni tools kata the sharp knives ma idwa ni mondo tigo e kedo gi mibadhi gi bunge ni godo. Akia gimomiyo mbek seche moko gimbeko tol. Nikech ka koro deputy president gigolo nyaka e ofis oko, to jok ma timbegi galagala madonjo kendo ineno ka gi ginyodho pesa monego bed ni konyo mag thieth nyithindo, mag somo nyithindo, gin to pod gintiere. To bunge ong'e ni nitie chapter 6 mar leadership and integrity to gi the Ethics and Integrity Act monego bed ni gitiyogo. Kopo ni nitiere kuonde ma mbek mbek kanyo bende onego bed ni bunge make motegno mondo mi gikoni aha wasebedo ka waneno ka ma jogi hepogo nikech kaendi ok en tight enough. Mano tich monego bed ni gikonyowa mondo mi kanyo bed tight. Kichielo dala tineno ka kuonde ma kata nichielo koro lee kata gi dhano molokore lee be chikore mana gi malo. Inyalo electric fence pod wachikore to koro biro stima biro chwade. Nitiere yore mang'eny monego konyowago to kik gimbe Mheshimiwa Orero gi colleagues kik onego bed ni wabedo kodgi ni wa lament kanyakla, waywak kanyakla. Ka koro waywak kanyakla to koro ibi koni to kare ere ng'ama dhi konyowa. Kanyo onego bed ni atemo mondo mi a emphasize. Kama nitemo wacho Edu Afya kanyo nitie kama otene gimotene bende ma pesa ne bende chal ka gima oduogo lal e kore kaendi en textbooks kata buge ma pesa migolo mondo mi omi nyithindo buge. Textbooks fund iyudo ka gikoni kaendi nitiere pesa mokwongo, pesa ma gideko maromo dweche 3, to nitie moko modeko motieko kata na 3 years kapok oter textbook funds go mondo mi okel buge midwarogo. Gigi miyo nyosruok mag skundewa dok chien nikech seche ma koro textbook fund no ok ochopo mochio ne godo nyithindo godo buge, wan gi tabu. But adier adieri, system ni dwaro a proper clean up. An achiel kuom jok ma ok ohero ga Trump ahinya nikech the nature motemo godo flex muscle ne, but nitiere gimoro concept manowuok go ni drain the swamp. Ing'e ni kanyo en wach kowacho kamano to en owacho e yo machielo, but apani system mar education kama nitiere jok manyodho pesa kuom sirikal, kuom the public, onego bed ni wa drain swamp no mondo mi gik jawa magalagala ma nyodho pesa go ogol oko mondo pesa oflow odhi ne oganda mondo kata thieth mag nyithindowa kik geng' nikech nitiere jok ma jowuoro ma ok yieng'. Jawuoro ing'e ni en seche te odenya adenya, kata en gi mesa ne osepong' to pod oneno kamoro pod odwa mana ni mondo hop. Jogo ok onego ket machiegni gi public office. Adwaro kata dagomb ni mondo mi bungewa omi magi jok ma are unsuitable, mana kaka sani deputy machon cha gikoni ok en suitable kata mondo obed jakom cattle dip, nikech kosegoli impeachment ainano ok nyal bedo e public office moro amora. Onego gitim kamano, gikonywa mondo mi wa clean up education system. Erokamano. Kajwang' nyalo kata mana penjore ni Edu Afya ni en ang'o? Nyakwar Mgajwang' ateri chien. Awuoro mana Boaz osiko mane jogi nyodho pesa. Ing'e gima inyodho en gima mit. Erokamano ahinya. Donge wacho ni ma joma nigo ema pod dwaro mar mondo mi mednegi kata mana mesa opong'. Kata kamano we wanyis ane Nyakwar Mgajwang' ni Edu Afya ni en ang'o Nyakwar Mgajwang'. Edu Afya en okumba mano mar thieth ma bende migawo mochung' ne weche mag somo kotudre kod okumba mar NHIF nokete orak mane higa mar 2018 e dwe mar adek mano mar konyo jopuonjre mantiere e skunde mag sekondar. Orak ma kama nadhi ne jopuonjre mantiere e skunde mago mag sekondar chakre higa mar 2018. Naber kwanyisogi mar mondo mi kwaloso kotenore kod mibadhi ma bende koro nene e Edu Afya ni waneno ni ne kech ang'o. Report Auditor General wacho ni skunde 9312 manochiwnegi okumba ma kama thieth okumba mar thieth iwacho ni omenda mar capitation ma kama mana skunde 8846 mana gin beneficiaries jogo eko ma bende noyudo yuto manyiso ni chal ka gima skunde 466 they were non-existent gin skunde ma ghost nyawawa manwalose ka ema bende koro nomuonyo siling bilion 2.3 ma bende kore lach. Lakini mwalimu ma diwachi ang'o gi mamoko ma bende Boaz bende olieko kanyo? Aparo ni Edu Afya no kanokele skunde ne en mar konyo nyithindo nikech en kind of insurance ma ka nyathi tuo to nitie osiptende mane skul ka skul ne ndiko nying osiptende ma inyalo tere e jotuo go. To Kenya ka samoro amora mantiere project maduong' nyaka jogo makelo project no ng'iye yo ma ginyalo bedo go gi mibadhi. Nikech ka koro skunde malo 460 gi wiye nyalo bedo ni ne gin skunde mane indiko ni nigi nyithindo kendo itime thieth to kare ok tim. Tiende ni magi are ghost school. Nikech ka koro 9300 gi wiye to 8000 kende gi 600 emane e skunde mane iyude health. Omiyo wachni ok en wach maber kendo Edu Afya no higa mokalo ng'eny skunde ne ok yud kony mar thieth kaka dwarore nikech ne pok gi renew contract. To kata ka ne gi renew contract nokawo time ahinya mondo skunde oyud kaka thieth. Ma higa mokalo gi higa ni kane chakore ne nitie ywak maduong' ahinya ni insurance mane osemiga skunde nyocha ok dhi kaka ne timore. To nwaparo ni to ka nitie pesa mane wasekete budget mane owinjo bed ni imiyo insurance nyithindo gi to nyithindo ne ok yud insurance. Ma be ing'e ni nitie ochalo odundu bende ma idhi kaw go pesa jogo dhi nyodho pesa kaka Boaz wacho cha gi skunde mag ghost kendo gi pesa mane ok ter e skunde go diere no to pesa no nie budget. Omiyo wan bende kaka education nwatemo penjo jogo ni to pesa ni ka koro ok oti kode sani ibi ti kode karang'o? To nyithindo ma ok yud thieth e yo makare gi udwa timo nang'o? Lakini koro audit to wacho ni nitie skunde moko mane pesa dhiye to skunde gi to onge kuom skunde 9313 ka. Koro ma nyisowa ni nyaka wang'i kaka Edu Afya ni tiyo to nyaka water wang'wa e iye kanyo. Nitie nonro ma nyaka jo DCI or NIS gi or police otim nonro ni to kare pesa ni skunde ma iwacho ni gidhiye to ok gin skunde, gin skunde mage? To ka koro gin bilion 2 to ma wayudo ni education ka pod wan gi lack of funding to pesa to kata mar health ni inyodho gi jogo ma nigi mibadhi kendo create wach skunde. To nyaka bed ni nitie cartels mane health to gi cartels mane education. Nikech pesa ni gi dhi ne nyithindo mane education to jo health to provide service. Onge kaka gini nyalo timore ka jogo matiyo e Ministry of Health ok winjre gi jogo matiyo e Ministry of Education. Mano ema iwinjo ni nitiere cartel. Koro nyaka bed ni nitiere jogo man gi mibadhi e Ministry mar Health to gi mar Education. Omiyo jogi nyaka wa smoke gi out, nyaka wa call gi out. To iwacho ni nyaka karang'o nikech kuom wacho adiera mwalimu sani koro nyithinde modong' ka nitiere koda achiedh nade ma koni kod kocha nikech okumba mano mar Edu Afya nakonyo ahinya nyithindo mantiere e skunde mag sekondar to par ni mana ka nasenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' okumba ma kama kanochako dwe mar adek higa mar 2018 nodhi nyime nyaka rom kanyo dwe mar 12 higa mar 2023 kana migawo mar thieth bende koro wacho ni koro wachunge tichunge nikech ang'o nikech fraud gi double payment ma bende natimore ma koro nyiso ni nitiere jok manigi ich lach madwaro omenda ma kama kawo ma monego bed ni jopuonjre yudo ma nyaka sani osekelo negi mibadhi nyaka sani nikech nyaka sani kaka waloso par ni Edu Afya ni ok oti okumba ma kama nolore Duale wacho ni nolore kaluwore kod weche mag fraud go gi double payment. An aparo ni lor molorego en mana ni konyogi mondo kik timnegi nonro makare. Nyaka bedi nitie sirkal ka nitie jogo ma odonjore gi Edu Afya kata Edu Afya no lwetgi nitiere koro ichungogi mondo kik nonro cha timre makare. Nwaluongogi e od bura higa mokalo kata higa ni kane chakore mwapenjogi kaka gigi dhi to nwawacho ni wadhi luongogi kendo to nikech audit, auditor general okelo gigi sani wadhi wacho ni migawo mar education committee nyaka wadhi waluong jogi ma wan be watim nonro nang'o momiyo gigi timore momiyo wang'ni kopo ni ineno kwaluongo kiuchak uluonga kata abiro miyou kendo abiro miyou ler ni wapenjo jogi gimomiyo nyithindo ok thiedh maber pesa ni tikete budget tiyudo ni higa achiel kalo skunde gi pod ok yud insurance to insurance be kodhi to nitie mibadhi skunde moko itero ma ok gin skunde to pesa gi dhiye koro gigi te nyaka watim nonro to kwayudo ni nitie jok ma culpable to nyaka tergi e doho mar court mondo gin bende giwach ne jopiny nang'o mamiyo gini timore. En wach moro malit ahinya nikech nonro kata mana mar Edu Afya nyakwar Mgajwang' iwacho ni e higa mano mar 2019 kaluwore koda nonro report mar scheme ma kamano nyiso ni jopuonjre 606,893 ne ochiwnegi thieth mano kokadho e Edu Afya manyiso ni e higa mar 2019 nyithindo maromo 2.7 iwacho ni milion 2.7 noyudo kony ma kamano. Mwalimu kapok adhi ir Boaz, dibed ni sani koro skunde onge koda okumba koso ang'o mantiere line up? Skunde ywagore ni gionge gokumba to sa kwapenjo to iwacho ni gidhi bedo gokumba kiny kata orucha to kiny no ok giki. Omiyo sani nyithindwa nie shida kabisa nikech wach mar okumba no osebedo ka thagogi ahinya. To ma gima ne jo Kenya oseyie mosekete budget ni nyithindwa owinjo bed ni nigi okumba insurance ma ka nyathi tuo tiyudo kamitere nikech parents wa sani bende nigi burden. Gima lich ahinya sani en wach mar thieth. Kinyalo yudo kamithiedhe nyathi en gima duong' ahinya nikech ma golo pek kuom jonyuol magwa man gi nyithindo e skunde. To ka koro system manosekel maber ni sani koro ok nyal dhi mbele nikech mibadhi ma osegoyo gi koni gi kocha mano gima ok ber kendo apaka no owinjo dog chien apaka mar mibadhi to kendo dhok mamit ma ji nigo mar kawo pesa mowinjo bed ni konyo nyithindwa e skul mano gima ok owinjo bed ni timore e Kenya ka. Omiyo wawacho ni jogo ma kawo pesa nyithindo mowinjo bed ni ithiedho gigo e skul nyaka koro lugi mang'e ni gin jomage kendo ang'o ma ibi timnegi mondo nyithindo oyud thieth maber. Erokamano ahinya. Warruok mane inyalo medo kotenore kod report mano mar Edu Afya ni dibed nang'o nikech nyithindo mathoth nosebedo ka yudo konyruok kowuok kuom okumba mar Edu Afya nyaka sani kaluwore gi jogo eko ma bende igi lach. Niwacho ni jonyodh pesa koro omiyo kata mana koro nyithindo ok nyal yudo okumba mano mar thieth e skunde mag sekondar. Erokamano Sharon. Mokwongo, ing'e ni dongruok mar nyathi ok riti. Matiende ni thieth mana kaka thieth mar nyathi bende ok riti or education cannot wait kata children's education cannot wait kata the children's health cannot wait. Omiyo kopo ni nitiere jok ma joma mibadhi madonjo kendo mi Gikawo pesa ma gi projects kata program mane konyo nyithindo mang'eny, nyithindo mowuok e background mopogore opogore. Nyithindo ma kata kopo ni giyudo tuo ka gintiere e dala ndalo rusa, tiyudo ka samoro jonyuol kata ng'ama ritogi gombo mana ni onego bed ni gintiere skul mondo mi omigi thieth kuro. To gigi geng'o kata dok chien kaluwore gi jonyodh pesa ma gin ging'iyo ma igi kendgi. Ang'e ni e kor gweng' samoro ji luongo ne jodong aich, to seche moko gin na jok moherore kendgi giwegi. Gin ging'iyo mana gin ema giwinj maber, nikech seche ma gikawo pesago to gin to wat families mag gi ting'e ni gi moro maduong' be ginyalo terogi kata na oko mondo mi othiedhgi. Omiyo kaendi to onego kik wabiem e wang'wa. Kaendi onego bed ni wachomre kodgi tir kendo an gimoro ni ikawogi iterogi e court kato ni bang' ka gisebedo charged tineno ka wachno dok chien. Aa, gin jok ma mokwongo ilist gi bedo blacklisted ni kik gi hold public office moro amora. Mar ariyo, ikawo atua iketogi e jela. Mar adek, pesa ma gikwalo gi endi gikawo gitere ma gin giwe ni gitimogo investment kata gitero gi ne jok mong'iewo ute Dubai. Imanyo maduog pesani mondo mi oduokie gulu mar jopiny mondo mi okony kuondego. Nikech ka ok watimo mano to ing'e ni ka ji neno mana ni kare ng'ato nyalo timo gik magalagala to bende odhigo adhiya kendo bende ji nina. Mano iluongo ga gi kisungu ni impunity. Impunity, yani itimo ikoni utadu kata timo ma utadu to samoro iparo ni akia ni jogi gitudore nyaka malo malo emomiyo ok nyal kawnegi hatua. Kanyo monego bed ni kare the most critical kata most powerful office on the land ma wan go sani. Office mar the citizen. Office mar jakanyono ma Kenya, a citizen mar this country, onego bed ni kawo action mondo mi wakony golo jogo, ywergi oko mondo gimiwa a clean system. But nitiere kendo jowa manie ohala mapani seche ma jok mok donjo e diere kaendi oketho gigi. Ing'e ni ohand ji mang'eny kendo koro kethore. To ohala kuro ibiro yudo ka employment mar jok moko nitie. Nitiere ni economic effects kata consequences mawuok nikech gigi ok otimore maber. Akia gima mono yawa mondo wawinjre awinja ni yawa. Kitimo gimoro maber e ratiro moriere maber, nitiere kaka yuto mari biro biro mandong' mandong' kamano makonyi kendo ma sustain. Ng'at machielo bende yuto ne biro donjo. To ber manidwa ni mondo mi nyithindo gi oyudi ka ithiedhogi ma skul mondo mi oyudi ka gitimo education. Berno biro neno ne ji te. Omiyo ng'ato ang'ata momi thuolo mondo mi obed e ofis moro mondo orit ne jopiny. Ikoni en a trust. En a public trust, yani jopiny okawo koni kuom gigewa duto mwadwa ni mondo watimgi, onego bed ni in emichung'nwa. Omiyo kaka Mheshimiwa Orero, ichung'nwa e Kibra constituency. Matiende ni jo Kibra duto ong'eyo kendo gipar ni in e wang'gi, in e itgi, in ema kopo ni gimoro dhi marach to iludore mokwongo kata kapok igi oludore. Matiende ni in a true representative margi. Omiyo seche miwinjo ka jomoko dwa hinyo jok mi represent, onego bed ni sechego kiluongowa kata ni koro mi tong' gokumba wakaw wabigodo wabed piny kanyakla kata wachomgo kanye. Ng'e count me ni I'll be among the first ones mibiro yudo kanyo. Erokamano. Nyakoro jwang'a dwaro mar mondo mi akaw moko kuom ote ma bende isebedo kioro bang'e to koro biro bedo kwa loro twak. Aneno ka dakika osekadho 33 tok saa 2 mano mar okinyi. Nitiere ote 2 kata mana 3 moko ma bende adwaro mar mondo mi ketne yamo mar mondo mi asom ote ma bende isebedo kioro e lai magwa mag ote mopogore opogore. Nitiere kanyo Jackie Nyarmudi iwacho ni it's quite sad. Pes capitation nodhi kure. Aol gi sirikandne. Ote machielo Emmanuel Wende iwacho ni wachni ber rach nande. Akia ni nyithindwa alufe modhuro midhi we oko gi. To koro ok owinjore oyud sir mar omenda koso? Aparo ni wamake mana gi kanyo. Aparo ni mwalimu nitiere ote moko manasomo mana ng'ato penjo ni to ng'a sign ga omenda gi to bende iluwogi? Structure chal nade ka? Ing'e ni pesa gi kosea e treasury kodhi e Ministry of Education, accounting officer mar Ministry of Education en permanent secretary. To nitie directorates kanyo miyudo ni moro deal gi higher institutions of learning, moro deal gi basic education. Koro nitie director kanyo mar basic to gi mar higher education or tertiary. Koro samoro iyudo ka the PS nyalo delegate ni director of tertiary or secondary ema deal gi wach capitation or infrastructure. Koro the real accounting officer to mano PS to delegate roles gi directors gi different directors. Omiyo kidhi e Ministry of Education idhi yudo director ma golo capitation ne schools. Bende idhi yudo director ma golo infrastructure ne schools. Ing'e ni nitie tuition money iyudo kopogore bende gi pesa moko. Omiyo inyalo lu ng'at ma ogolo pesa gi kendo inyalo lu ng'at moketo pesa e system nikech wan gi be IT department e directorates gi. Koro inyalo yudo ni the director tiyo gi ja IT ema deal gi NEMIS kendo ema keto pesa gi. Omiyo e Ministry of Education ng'ama accounting officer en permanent secretary. Mana kama nyakwarom ga jonga dwaro mar mondo watiek twak ma kama Boaz gi wachni mogik kotenore gi thor wach ma bende wantiere godo mano mamulo sekta mar somo. Debed ang'o kintiere e kaunti ma Meru Boaz? Erokamano, apani anyalo medo jiwo ni watem matek mondo mi pesa mar public money, pesa mokel e lwetwa nikech ofis ma wahold, kik ng'ato loke ni koro en pesa mowuok e ofukona madwa tiyogo kaka ahero. Nikech kwatimo mano e kama kasoro ma watemo fuono gi te wuokie. Mar ariyo, nyithindwa mineno ka seche te odiochieng' gotieno, not gotieno nikech ioro gi dala godiochieng', okinyi gi in the afternoon ineno ka giwuotho gidok mondo gidhi giom pesa. Gin gidok gidhi giom pesa nikech kanyo e kama chiegni ma jopuonj dwa ni mondo mi pesa obinegi. Onego bed ni jopuonje gi wakonyo ni kik ikoni the pipe makelo pesa e skul cha dinre kata jok moko ni jomibadhi momoko e kore kanyo ma chwere kendo nyodhe dhi kode. To gi mar adek, gima kama ikoni systems inefficiency, yani ok gik moko ring moriere kaka onego bed ni giringo. Gimiluongo ni NEMIS ma nyiso ni gin nyithindo adi, gin kanye, gitimo nang'o. Magi system ma ji ma tiyo gi technology, IT experts, nyalo konyowa mondo mi clean maber mondo mi kik wabed gi mibadhi ga. Adier adieri, gima mondo mi akonu, seche ma mibadhi gi wuok kata migolo pesa, tineno ka idhiye sikunde nyawawa, igolo mag Edu Afya, mag Edu Afya go ichamo ma nyaka lor project. Gini ok ni nikech inefficient, ni nikech IT kata jo system no ni emobedo marach. Ng'iuru anena gima M-Pesa kata Safaricom's M-Pesa osebedo katimo. Pok awinje kama ji ywak ni kioro pesa to dhi ne ng'ama chielo ma ok en, to kata kopo ni ng'ato miss number, tineno ka there's a way mi recall go pesa no, mi direct e koni. Matiende ni IT kotigo maber en very efficient. Kanyicha abedo gi jopuonje moko ka koro wawuoyo, head teachers, iyudo ka giwacho ni ang'o momiyo seche mwatimo registration to ne work efficiently. Kendo Kenya National Examination Council kise register nyithindogo to onge gima timore kata ni nyathi moro inyal kata gole iye kanyo. Koni there's a process ma kata kopo ni nitie candidate motho to gibedo alerted kendo nitiere documentation mitero mondo mwang'e ni adieri mane gin nyithindo 200 ni nyathi moro achiel unfortunately owito ngima. Koro wadong' gi nyithindo 199. Gidwa ni gi account ne nyithindo matiende system no ler. Ang'o momiyo koduogo to ni system no ok ti? System ma ok ti matiende ni gin achudhe moko obede kanyo, gin ema ginjawe. Omiyo achudhegi, adier adieri, Mheshimiwa Orero gi colleagues mantie e bunge, ywernwa gi uru oko. Ero uru kamano. Erokamano ahinya Boaz Waruku kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kintiere e kaunti mano ma Meru. Mwalimu, in bende wach mogik watieko. An adwa wacho mana ni wach capitation mag skul gi nyaka obed streamline. Ka wan gi paro mar miyo nyithindo free day secondary education, nyaka waor pesa e wang' sa kendo waor pesa moromo e wang' sa. To ahinya ahinya ni pesa kosedhi e ministry mar education owinjo obed ring fence nikech last year nwayudo ni pesa mane owinjo bed for infrastructure nokaw 5 billion motim go supervision, assessment and invigilation of exams last year. Koro tiende ni pesa mar infrastructure no ne ok oor e skunde. Pesa mar infrastructure kosedhi e Ministry of Education, owinjo waring fence ma onge tich moro amora motimo. Owinjo bed ni ka en mar infrastructure to dhi e infrastructure. Capitation odhi e capitation. Ka gidwa ni wa budget pesa mar invigilation, assessment to gik machalo kamano, mano waketo tenge, itimo negi budget ma ok gol pesa ni e voted ni tiduoko e voted moro machielo. Wakwayo ni mondo skunde wagi sirkal nyaka ne ni nyithindo ma Kenya ka osomo e yo makare kendo skunde wagi omi pesa kaka dwarore mondo kik wabed gi nyathi moro mane ot ni ok dhi skul nikech sirkal ok oro pesa. To kooro pesa to jomoko kawo to dhi e ofuku nikech wach mar mibadhi ma wan go ka. Bilion 117 mano pesa moromo kelo free education mar nyithindwa gi e Kenya ka. Omiyo ok wadwar ni wabedo gi mibadhi to nyithindo ni dala. Mogik to aduokonu erokamano mar luongowa ka wuoyo kuom wach mar education. To mar ahinya ahinya to be aduoko ne jo Kibera erokamano nikech gimiya thuolo mar represent gi ka emomiyo bende uluonga e bura ma kawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mwalimu. Mano mwalimu Peter Orero Nyakwar Mgajwang', mheshimiwa ma jaod bura e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi, kanyakla kod Boaz Waruku ma bende nantiere godo jakanyo mar Elimu Bora Working Group ma bende natudre kodwa e yor ong'we yamo mano kintiere kaunti mano ma Meru. Kata kamano mwalimu, chenro mabiro bang'e iluongo ni pok opogore. Nitiere pok manatimo e kar chung' od bura ma Lindi, e kar chung' od bura mari kanyo ma Kibra, gwenge mag Lindi kanyo. Nitiere jal mong'ere kaka Ben, osebedo koloso sa. Ok ni loso sa manyien, nitiere kaka sa, anene gi sa kanyo, an be an gi sa. Sa kokethore nyakwar Mgajwang', itero sani kanye? Jal ma kama osebedo kaloso sa mokethore e kinde thuolo mar higni 40 mosekadho. Mano e pok mabende adwaro weyi godo gi sani. Nyinga Sharon Ong'awo. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo? Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Challenges manitie, ng'ato nyalo biro kobiro e duka konwang'o ka gino onge to nitiere kaka ok otrusti mondo idhi kawne kamoro. Kit nyamburko maloso ni en Land Rover to en ema ong'eny ka nikech en ema nachako kode. To kilose kigole e scratch bilose to kichako nengo minyalo chako wuoye en gimoro 2.5 million. Okumba ni chudo ne opogore kaluwore gi nengo mar gachi. To be wang'iyo ni gari ni en aina mane. En gari mitiyogo in iwuon, koro gipogore gipogore. Nyando Stars nigi kwalo thuma, Musa Juma nokwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Korido man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaka iwacho no to gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ema nodhi owero owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko. Tich odemo nyage mwadogie pacho, Masadijo yoro. Nyakorongo John kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Chenro ma kama akeloni ka ntiere kar chung' od bura ma Kibra e gwengegi ong'ere kaka Lindi. To bende kinde ka kinde kidusori Nyakorom Gajwang', nitiere achiel kuom gigo eko mag dusruok ma ng'ato ang'ata nyaka bed godo. Thoth ji jabedo koda gino ero mong'ere kaka sa. Achiel kuom gi neno ka an bende arwako ka. Sa nyalo bedo e lwedo, nyalo bedo e kor ot. Omiyo okinyi ma kawuono, pok ma bende adwaro kelo en pok mano mar loso sa. Alimo achiel kuom onagi ma bende osebedo katimo tijni kuom thuolo malach. Ineno toka kanyo, ondik kanyo ni Ben Sa. Adwaro mar mondo mi abed piny mondo abil kode wach. Onyiswa kit pok ma bende otimo. Bed koro nyaka giko mar chenro ma kama mitayo kod an Sharon Ong'awo machiegni. Nyakorom Gajwang', kaka nasenyisi motelo, asebedo piny ka mar bilo wach gi Ben mosebedo kaloso sa kuom thuolo mar higni buora. Obiro bedo konyisowa ni kuom thuolo mar higni maromo nade. Arwaki ni machiegni, chenro en mar pok opogore. Kwachako ne nyikwarom Gajwang' manenowa. Wachako ana gi nyingi, ija kanye titimo ang'o? Gi nyinga Bernard Ogola Juma, dala ong'eya gi nying mar Ochonge, aja Uyoma, Kagwa, tadak Asembo. E kama ne kwerewa omake lowo. Tija ong'ere kaka Ben Sa, atiyo tij loso sa, to gi uso moko ma bende anyiewo kuom ji mar repair tauso. Ben, tich mar sa mana mana kinyalo yangonwa, isebedo kitime kuom thuolo maromo nade? Tijni asetiye kuom higni madhi 40, lakini independently kakura an kenda to an gi 33 years. Kakura abet kenda an gi higni 33. Mar mondo mi ichop kama intiere ni, nikech isewacho ni sa isebedo kiloso kuom thuolo mar higni 40. Terwa chien, nichako karang'o? Nasome kuom omera maduong' ema ne fundi, ne en Siranga. Koro ka nadhi sikul taduogo tatiye, aduogo tatiye. Ka nasetieko sikul, nayawo kara kamoro toku kanyo machiegni kanyo. Ema nabete, lakini kane ndara obiro to golowa kanyo, koro naduogo ayudo kamoro ka ema koro abetie. Wang'e ni sa gin rang'iny mopogore opogore. Nyalo mana nyisowa specs, rang'iny mag sa. Ang'o gini mantiere sa mwarwako e lwetwa? Seche nitie tieng' didek. Nitie sa miluongo ni automatic gi dhok a layman's language ma on the technical side iluonge ni self rewinding. Mano majira gi dhok gi dho joma ma oko. Alafu nitie sa mar quartz, sa matiyo gi battery. Alafu nitiere seche matiyo gi beti to tiyo nyaka gi solar be. To gin sa mage ahinya ahinya ma bende ji jathoro tiyo godo? Gi sani ji hinyo tiyo gi quartz, sache matiyo gi betri ema ng'eny e chiro sani. Kini ndalo mana puonjra to mago ne onge, ne nitiere mana seche mag majira kende. Mar mondo mi ing'e loso sa, nikech kaka iwacho ni specs mag sa bende opogore opogore. In okawi thuolo maromo nade mondo ing'e loso sa hie hie? Puonjruok nokawa higni 2 kaparo maber. Nachake klas 6 to katieko klas 7 to noyudo ka koro an fundi full minyalo we e workshop. Mano wawuoye higa mar 81 82. E kinde mane ipuonjori, akia nang'o gini manokelo ni ng'ikruok, the most challenging part e loso sa e kinde mane itiegori, ne gin kaka ang'o gini? Ndalo mane apuonjora tich nene, the challenge mane ayudo sana sana ne en parts mane ture sa. Nitiere parts ma delicate kabisa ma kimes go matin ni to tur. Kosetur koro idhi nyiewo manyien, idhi nyiewo machielo. Sama inyiewo machielo ni ing'e ni idhi asara nikech wuon go ne ok ichajo. Alafu challenge machielo ne en ni odwaro brain, odwaro wich mokwe. Mano e gima naneno ka, sana sana kana apuonjora tijno. Odwaro brain mokwe. To bende ang'e ni mana kaka isewacho sa iloso, to en mana ni ang'e ni nitiere nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende kata mana ng'iyowa gi sani. En gi sa e ot ma bende okethore, moko kuom gi bende jawito seche. Akia ni en wach mane ma dinyis nyakwa Ramogi Ajwang' ka en gi sa mokethore? Gik ma jokethore ei sa kapa gin seche mag manual, gin Excel mano tur. Ka sa olwar piny to tur immediately. Alafu nitiere gimoro ni clutch wheel mana kaka mar sa, mar kaka mar gari bende oweya out nikech imiye majira sa te every morning. Sa imiye majira no to oweya out. Alafu nitie seche ma kaka self rewinding go iyudo ka on the side of calendar iloso sa mar chuma te tiketo one plastic as a wheel. Koro wheel no jahinyo kethre. Koro kokethe ti replace gi mar chuma. Mana alose sa mar lwedo. Madongo mag mesa gi to okethre oyuma. Mag lwede makethre mang'eny. Sa kokethre ok nyis ni idhi nyiewo moro ni koro inyiewo moro tiwito mano. Sama owito mano to nyiewo moro mano ok ogera. Koro kokethre to gikelo kuom funde kaka wan to wa repair negi. Nikech mane gima lonyie, repair no. Sama ng'ato okelo sache, tatimo gima iluongo ni overhaul gi kisungu. Yani iwuoye. Sama iwuoye no, ing'iyo gimokethre. Sama gimokethre no, nitiere timiyo wuon go. Inyise ni ma okethre, ma otur, ma obend, to wanyalo nyiewe gi pesa ma kama, to watimo replacement, to charges bedo kama. To Ben, gin tools mage ma bende jathoro tiyo godo e loso sa? Tools atiyo gi screwdrivers mathindo, the most tiny ones. Alafu atiyo gi tweezers, magnifying glass manie wiya ni. Anyalo tiyo gi reading glass bende, kaka gin e wiya no. Alafu atiyo gi spirit, white spirit, tiyo gi pliers madongo gi matindo. Opener nitie mar specifically mar sa. Opener no nitiere. Nitie moko mok inyal yawo gi pliers. To ni wacho ni itiyo gi magnifying glass ma bende waneno kintiere godo e wiyi, kanyakla kod spirit. Magi to tijgi gin ang'o e kinde miloso sa? Gig sa tindo tindo. Koro mondo wang'a onen gi maber, nyaka ketgi mondo gibed madongo. Koro magnifying glass yare mondo obed maduong', mondo anene clear. Spirit to is gi kisungu iluongo ni en emulsifier, oluoko oil manie sa nikech sa ikete oil kaka mtoka. Koro ka oil osetiyo to olokre chilo. Sama olokre chilo no ok inyal luoke gi chemical machielo ma ok yot. Koro spirit no, spirit ne ema waluoke go to golo chilo go piyo piyo, oil go. To chuma dong' ka chuma, ka dong' chuma dong' chuma. Tich ka tich Ben, nitiere koda ber gi achiedh nade mage. To ang'e ni ber emomiyo in ka, kata kamano walos ane kotenore kod achiedh nade, challenges mage misebedo kiyudo e kit tich mitimo? Biro mar seche manyien gi, ma bechgi yot. Ka ng'ato onyiewo sa 200, kaka idwa chaje 150 tek. Mano is the most challenge ma wan go. Mar ariyo, challenge ma wan go ni en ni ikelogi mondo otimnegi repair, to in the long run iyudo ka jomoko ok okawogi, gikwamo kanyo. Koro kiketogi ni mondo gigol deposit, to giwe gi sa, to gineno pek. Mano e challenge maduong' ahinya mwaneno ka. Alafu gi ka poni ng'ato biro, obiro gi pesa maduong' awuok adhi dwaro change, samoro en gi pache moro marach. Oywayo sach ng'ato osoyo ofuko kapok aduogo. Biro chuna ni mondo achul ng'ano sache. Takeni challenge moro ma samoro iseyudo e tijini, sa lose bende oseketho wang'i nikech aneno kitigo gi itiyo gi magnifying glass. Mano bende osekelo kata mana ng'ikruok e eyesight mari. Eyesight na is affected nikech magnifying glass no oywayo, it pulls a lot. Koro iyudo ka power mar wang'i dok chien. Power mar wang'i dok chien. Mano e gima timre sana sana. Mano emomiyo ineno atiyo gi reading glass. Kopogore gi achiedh nade miseleronwa, to ber mane moseneno e kind thuolo mar higni 40? Ber maseneno en ni en tich kaka tije moko nikech opidha, opuonjona nyithindo, anyalo timo giga mapango mar dala atimo. Koro kata ka ayudo support kamoro to mara bedo malo. Omiya my daily income. Samoro bende anyalo po ka arodhno gi samoro ma beche tek. Ng'ato okelo to uso ni kokia. Tadhi ause bei moro maber. Sama ause bei maber no, ayudo gimoro ma joga tiyogo to geng'ona kamachielo. Bende dwaro mar mondo mi ilos ane pogruok e kind sa machon gi manyasani, nikech manyasani aneno ka idendo gi kaka smart watches. Pogruok mane ma gintiere godo gi machon ma samoro ujathoro loso? Smartwatch obiro to in fact en gi problem ni wan joma osomo sa ok wanyal repair e. Gin gibedo repaired gi joma loso simu nikech it is directly electrical. It's electronic. Koro jomosomo sa ok yot mondo olos smartwatch. Jomosomo simu ema deal kode. Koro kanyo en bo miyowa challenge matin. Wach machielo ma nyaka walose nikech aneno ka tije niga gi piem mopogore opogore. Akia ni sekta maru mar loso sani bende piem nitiere koso ooyo? Chon ne nitie piem, but sani to piem onge nikech joma loso sa tin kabisa. Tin kabisa inyalo yudo ng'ato achiel kaka an ka, kichako iwuotho tiwuotho nyaka malo kata Ngong Road kucha korka iyud ng'at machielo. Koro competition ok ni malo. Emomiyo a survive kode. To kata mana bende kwadhi nyime gi pok opogore, tiegruok bende aneno ka jowa be niga gi tiegruok mar gombo ng'iyo tich. Lakini bende iseyudo thuolo mar tiego oganda, mano kata mana rowere ng'ata ng'ata madiher gombo ng'iyo loso sa. Asetiego nyithindo ariyo, machiel kuomgi ne a friend, ne osiepna. Koro ka wuon gi notho to ne gin gi jo ndugu, ndugu nowere ikele ira mapuonje mong'eyo but ok otime. En odok osomo gimachielo emodilgo. Ng'at machielo napuonjo nyathi moro ma bende ne Kikuyu, be ne a Kariobangi bende napuonjo modhi kong'eyo. To kata mana e kinde ma bende iwacho ni chal ka gima piem bende dhi kadok chien king'iyo kata mana kwan mag jogo eko mong'eyo loso sa. Bende iparo ni ochopo kinde ma bende kata mana piny owacho onego bed ni kawo thuolo mano mar loso kata mana kar tiegruok giket kacha mar mondo mi une kaka unyalo kata mana tiego oganda mondo ong'e tijni. Waonge college e Kenya maloso sa mipuonje ng'ato. Wasome kuom funde manoseng'eye. To ka sirikal nyalo golo, ka ginyalo bedo gi parono, to nyalo konyo nikech watin. Watin jomoko kano gik mabeyo e udi to ging'e kama fundi nitie. Bende wach machielo ma samoro an kanyakla kod jakwar Gajwang' maneno TV okinyi ma kawuono. Debed ni pogruok mane mantiere kind sa ma nengone tek gi sa ma nengone yot? Gin specs mane mantiere kind sa ariyogi? Gima miyo sa bedo, miyo nengone bedo malo en material molosego. Nitiere seche molos gi dhahabu, nitie seche molos gi ibiro yudo ka jewels nie iye. Jewels go add value to the watch. To ma nengogi ni piny gi, ibiro yudo ka mostly gi olos gi plastics. Alafu iyudo ka metallic components e iye tin. Mano ema differ, ema kelo pogruok e bechgi. Sake ni usori e yo machal nade? How do you market yourself? Iusori mar mondo mi oganda ng'e ni wantiere gi Ben ka, to Ben ong'e loso sa. Inyisgi location mintiere, Kintiere e mbui bende inyalo mana nyisogi gi namba mar ong'we yamo. Ok asebedo gi connections oko ma anyisorago gi ji, but joma asetiyonegi emosebedo ka landa oko. Namba na to mana mano mane sim mane mare wall nano koro ng'ama dwara yuda within the days ma ok onyal misa kogoyo namba no. Kogona namba to onyisa kama entie tamiye direction kaka obiro. To Ben wachni mogik watieko chenro mar pok opogore ahinya ahinya ne jogo eko mantiere koda pok. Dinyisgi nang'o okinyi ma kawuono? Ji ong'e tije lwedo to giher tijno. Ka gisehere to nyaka okelnegi yuto. Alafu ibedo jaadier e tich mitiyono. Ben agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Mana kamano nyakwar Mgajwang' mano na Ben Ogola, jal mosebedo ka loso sa kuom thuolo mar higni 40 mosekadho. Wach ma bende nonyisi kanyo motelo en ni kapo nono ni intiere koda sa mokethore, par ni nitiere jok mong'eyo loso sa, en achiel kuomgi. Kin buore Nairobi ka, namba ne bende nitiere kanyo iseneno nyakwar Mgajwang'. Entiere e gwengegi mag Laini Saba e kar tugo od bura mano ma Kibra. Geno mara ni bende iyudo puonj 1 2 3 minyalo kawo e chenro mar okinyi ma kawuono. Oriti uru masani, warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo Kachopo tich ang'wen nyakoro Mgejwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Records ber nikech miyo ing'e niya gima nanyiewo ni nanyiewe gi pesa makama to ause gi pesa makamae. Pesa nyalo bet ni donjo to onge profit ma itimo nadi ma ilose. Nyakwara Mugajwang' dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mabobedo ka waluonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka inenogi achiel kachiel mana kokalo e Ramogi TV kae. Ka wachako chal mar fwambo nyakwara Mugajwang' odiochieng' ma kawuono riwruok mano maluongore ni The Revolutionary Gen Z Movement odiochieng' ma kawuono gi giluongo twak kod ute fwambo mar mondo mi koro gilerane ni to en ondamo mane machielo ma gibiro bedo ka gikawo e pacho kae, ahinya ahinya to tok ng'anyo manotimore chieng' tarik 25 dwe mar auchiel higa dwe mar auchiel mano ma higani, kaachiel kod ng'anyo mano mar Sabasaba manotimore e dweni. Gibiro bedo ka gitwak Ufungamano House mayudore buoro Nairobi kae kar saa 4 mar okinyi. Kata kamano, romo ma kamano bobedo odiochieng' ma kiny, ok en odiochieng' ma kawuono, kama bende gibiro bede kod twak mar mondo mi giwach ane ni to gibiro bedo ka gitimo ang'o kendo bang' ng'anyo mane gibedo godo ariyo e pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Siaya, nyakwar Ramogi Ajwang', agoyo mosa kuom picha ma kamano. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Siaya okinyi ma kawuono en kotudore kod ikruok ma bende iketo ma koni kod kocha, mano motudore kod yiero ma dundo ma ibiro bed ka ibago e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa Steve Biko nitiere e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya, kama bende obiro bedo ka otwak kod jodak e kaunti ma Ugunja, e kar chung' od bura mano ma Ugunja e kaunti ma Siaya, mar mondo mi gilerane ni to gintiere kod geno mane ahinya ahinya te kinde ma duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC geno kata geto mar mondo mi koro gibi gitim yiero ma dundo e kar chung' od bura ma Ugunja. Obiro bedo ka otwak kodgi mar mondo mi ging'i ane ni to nyaka sani kaluwore kod yiero ma dundo ma kamano, kaluwore kod duola mar IEBC ma bende ne ochuogi, be gintiere kod geno ni obiro bedo ka otimo yiero e yo makare ahinya ahinya to yiero ma dundo mibo bed ka itimo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wards mopogore opogore e pacho kae. Wang'eyo ni kar chung' od bura ma Ugunja ne odong' nono maonge jaod bura tok ka Opiyo Wandayi noyiera kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag teko e pacho kae. Mano e wach ma bende wabobedo ka waluonu achiel kachiel e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono otudore kod ywak mago mag jotije e kaunti ma Nairobi kae. Odiochieng' ma kawuono nitiere jotije e kaunti ma Nairobi e bwo riwruok margi mano ma Nairobi Workers Union. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo mano Hema's House mayudore e apaya mano ma Tom Mboya ma ni buore Nairobi kae. Ka bende gibiro bedo ka giywak kotudore kod weche mopogore opogore mago moriwo chocho ratiro margi ahinya ahinya kotudore kod ogirimiti mane gikete kokgi e kinde mane gidonje tich. Kata kamano, nyaka sani koro giwacho ni nitiere kaka terms of services moko mane gikete kokgi kata chike matayogi e kinde mane gitiyo mane gikete e kokgi, nitiere moko kuomgi ma koro ichocho. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono gidwa twak kod ute fwambo mar mondo mi gichwal ane ng'ur mag-gi kotudore kod midhiero ma gikale e kinde ma koro gitiyo e kaunti ma Nairobi kae. Wach maluonu e gwenge magwa ma Kaluo e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono mineno kae ma en jagoro mochung' ne wechego kata jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Mary Muthoni. Odiochieng' ma kawuono Mary Muthoni igeno ni biro bedo ka chopo e kaunti ma Migori mar sidho ayanga chenro moyang kanyo ni Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign ma bende en mano mageto neno ni oket ler e udi kata e mier mopogore opogore e kaunti ma Migori. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ging'i ane ni to en ang'o momiyo ochak campaign ma kamano, to campaign ma kamano biro bedo ka dhi nyime kuom thuolo maromo nade mar mondo mi one ane ni udi mayudore e kaunti mano ma Migori obedo kod ler makare. Ka watieko wach ma waluonu e kaunti mano ma Homa Bay, odiochieng' ma kawuono jodak e alwora mago ma Kobila e kar chung' od bura ma Karachuonyo ma line mag sitima mago ma Ketraco okalo e mier e miechegi kod lopegi. Nyaka sani koro gidwaro ni kambi mano ma keyo teko sitima mano ma Ketraco mar mondo mi ochulgi kapok gidar e lope ma kamago. Mane wach ma Ali Abich biro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi bende obobedo koyangonwa ni to jodak ma Kobila to koro dwaro chudo maromo nade kata ni en winjruok mar mane mane gidonje kod kambi mano ma Ketraco e kinde ma koro line mag stima ma kamago ne kalo e miechegi kata e puothegi kata e lopegi to en winjruok maket kod mane ma gikete kokgi ni to chudo biro bedo e yo machalo nade kapok gidar e lope ma kamago. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche to podi thoth mwaluonu okinyi ma kawuono. Jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore. opogore mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Omiyo kata e kinde mabobedo kadhi mbele kod twak e chenro mar Mbaka Oromo, wach moro amora kotuch tabobedo kakelo ni godo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo ewi chal mar Kenya. Kik idhi mabor. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ni Nyando Stars nigi kwalo thuma, Musa Juma nokwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Korido man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaka iwacho no to gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ema nodhi owero owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko. Tich odomo nyage mwadogi e pacho, Masadicho yoro. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ich wang' mara ni ema biro keto nyakoni mabor koda. Kasto bang'e akel niti e ngimana mondo nyakoni owuog e ngimana kae chuth. Odok banala kuma noaye. Vicky, Wuoda, ang'o marach kode? en ang'o marach kode? Bang' nyisowa wach moro maber kamae, en oloko aloka kite dichiel. In ikia kata kaka an aheri gi chunya te. Niwacho ni watiek wach nyombo kawuono to wan watieko. No ifs, no buts, only us. Ah, in idhi kanye bang' kiseweya duka kanyo? I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. I ot iduoko Duso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, Adwa nabed gi museum mara nikech gigi magi ok gik ma barwako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyiewo to mit, abile, kasebile to kendo achako aboye mamit aka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying lawno. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en ngima ma nengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni ihero twech to kendo kata kapo ni ihero gimoro, gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa to ayie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Mugejwang' dakika neno kanyo ka en 20 tok saa 3 mar okinyi. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV e twak marwa mar 2 e chenro mar Mbako Romo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani ahinya ahinya to e kinde makoro wantiere kod duol ma wantiere kod jokanyo manyien mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC, mano moriwo jakom manyien mar IEBC Erastus Ethekon kaachiel kod commissioners 6 manyaka sani koro timo ikruok mopogore opogore ne yiero madundo mibobed ka itimo e kuonde e chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wards ma bende nyaka sani koro onge MCAs. Ka nyaka sani koro wang'eyo ni IEBC ikore mar timo yiero madundo 22 mano tok ka nitiere kuonde chung' od bura mago maderom 6 ma onge MPs. Nitiere nitiere county ma onge senator kaachiel kod wards 15 ma onge MCAs. Kata kamano e kinde makoro wantiere kod jokanyo manyien mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC, bende jopiny oseikore e yo makare ne yiero madundogi. To IEBC owinjo bed ni timo ang'o mar mondo mi jopiny obed kod geno kuomgi ahinya ahinya to gi sani ma bende wang'eyo ni jotelo mamoko ahinya ahinya to mago ma otudore kod jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka puso weche mamoko kuomgi ok gin kare. Kata kamano waseneno ka NCIC bende pok okawo ndamo moro amora ne jotelo ma osebedo ka puso weche ma kideka kelo athuye e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth matimore e pacho kae mano moriwo nyaka kaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne oromo kod jotend kanise kar jot mare kaachiel kod weche ma jatend migawo mar omenda John Mbadi nowacho ni nyaka sani koro sirikal temo matek mar duoko kare uchumi ma pacho kae. Wabobedo ka watwake okinyi ma kawuono. Twak maket kod mae Nyakwara Ramogi Ajwang' ok abedo godo kenda. Antiere kod welo, wendo achiel nitiere e studio marwa e county ma Kisumu. Ka welo 2 antiere godo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Achak kod welo mantiere godo e studio, antiere kae kod Ochieng' Jera, MCA Malindi. Oyawre, ichiew nade? Oyawre ahinya, achiew maber. Aduogo kendo. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod Meshak Odede, janon weche mag siasa. Oyawre Meshak, ichiew nade kendo machiegni twak? Erokamano Joyce. Bende bende antiere kod wendo machielo, antiere kod Ambrose Weda ma en okil Kamaloko. Oyawore Ambrose Weda, ichiew nade e kaunti ma Kisumu? Ochiew nade okinyi ma kawuono Weda? Oyawore ahinya, oyawore ahinya kendo aduoko erokamano mondo ube wabed kodi ka. Nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie amosou ni Yesu opaki, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ageno ni uchiew maber, uchopo kuonde mutiye, kuonde ma ugere Kenya, kuonde ma ugerorue. Nyasaye obed kodu kendo tau kendo telnu. Erokamano machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, magi e welo mantiere godo okinyi ma kawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 236 00. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, odiochieng' manyoro jokanyo mag duond bura mar ODM bado ma Nairobi kotelnegi kod jakom margi ma en jaod bura ma Makadara mano George Aladwa nokone duol matayo yiero e pacho kae IEBC otim ikruok maber mabiro timo tije tijegi maritogi mbele. To wang'e ni tije marito IEBC mbele mano oriwo kanyo yiero ma adundo mibobed ka itimo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wechego mag nono kiewo. Kata kamano IEBC oikre e yo machalo nade mar mondo mi jopiny obed kodgi kod geno e kinde ma bende giikore ne yiero maduong' mibobed ka ibago e higa mar 2027. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. We commend the government for the full reconstitution of the Independent Electoral and Boundary Commission. After a long struggle accompanied by attempt of sabotage, we urge the newly constituted IEBC to immediately embark on preparation to hold free, fair, and credible elections in 2027. We call all the politicians who are dissatisfied with the President Ruto and his government to prepare to face him at the ballot under the new IEBC. Wale watukana baba, nimeona former deputy president akiwa Amerika akitukana baba left and right. Nataka kuambia Gachagua, siku zako za siasa zimeisha. Wewe huwezi compare mambo yako na baba. Tulisha kuimpeach, wewe uko nyumbani. Baba sio rika yako na baba atakuwa rika yako. Sisi tuko nyuma ya baba 100%. Tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Aya, mano MCA Malindi Ochieng' Jera ma bende antiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono kaachiel kod jaod bura ma Makadara George Aladwa ma bende ne gikone jatend DCP mano Rigathi Gachagua ni okungo dhoge kendo owe donjre kod ogai mar ODM ma en Raila Odinga. To magi duto wang'eyo ni ODM timo e kinde ma koro gitemo tego ODM ne yiero madundo mibobed ka itimo e gwenge mopogore opogore kaachiel kod yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Achak kodi Ochieng' Jera MCA Malindi. Odiochieng' manyoro kaniloso ne ing'iso IEBC mar mondo mi gine ni koro giketo kata giloso odgi makare mar mondo mi gine ni gibiro bedo ka gitayo yiero makare e pacho kae. Ochakre kod yiero madundo wechego mag kiewo kata ka koro giikore ne yiero mar higa mar 2027. Kata kamano bende jopiny nyalo bedo kod geno ni IEBC biro timo gino madwarore mano mar miyo ni yiero tim e yo makare maonge mibadhi moro amora. Erokamano maduong' kuom thuoloni. Mokwongo abende awacho ni amos jothurwa duto te kamoro amora ma gintie. To moloyo jo Lindi, jo Kibra gi jo Nairobi. IEBC oseketi to ging'eyo kit yiero ma wan go e Kenya ka ma pile pile. To gibiro kaka joma biro kelo pogruok e tayo yiero ma Kenya. Gin gi tich matek ma ok yot. To an gi geno ni joma oyiergo dhi tiyo tich maler mondo giduok geno mar japiny e IEBC. Kik bed ni IEBC en kama ilande joma ok onwang'o thuolo mar yie. To penjo en ni ang'o ma owinjo bed ni gitimo mar mondo mi giduok geno mar jopiny kuom IEBC nikech adiera gi sani jopiny geno ma kamano nyalo bed ni rumo kata onge kata matin. Ka an gi penja kawuono to anyisogi ni mokwongo gimomiyo jopiny pok noyie gi IEBC en register mar IEBC. Jopiny ywak pile ni register no ochido. Ka nyalo ni ti gi thuolo to register no oluoke te. Mondo oket joma jokura madiera. Kech iwacho ni IEBC register no ochido jomoko noso nyinge moko ma onge. Kar moso ombulu to ji dak ni kuchwa ng'eny, kuchwa ng'eny to kura to bende onge. Omiyo jo IEBC kawinjowa kama wantie ni to gichak manyien registration mag voters ma gin authentic joma adiera ma jokura ok mimedo ka. Ma karomo sa ombulu ka kuchi en milion 2 to en 2 ma ok omedi to ok ogol. Mano kadhi miyo jopiny adiera ni kura ma wang'ni adiera nitie iye. Mano mokwongo. Mar ariyo en chung' ne adiera ni ng'ama pono yombo yiero to ema gilando. Nikech weche mang'eny wuok dhaw wuok pile bang' yiero ka mpangilio ok otim maber. Nyocha ne ka gwandruok nitie e IEBC executive officers ma jakom gi ng'ato achiel wacho mare to commissioners mopogore bende wacho maggi. Nyaka gibed gi paro achiel ma sama ilando ng'ato tilando ka ji te ni kamoro achiel kendo giyie gi duoko no. Seche ma gichiwo duoko mopogore opogore ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma to japiny ok ofuwo. Japiny ong'eyo ni kae nitie gwandruok, kae nitie miriambo, kae nitie kuo. Omiyo gin gi tich maduong' mar duoko luor gi hera kuom japiny ni IEBC wang'ni oriere kendo joma dhi yombo ema idhi landi. Mano e gima naparo. Meshack Odede, janon weche mag siasa karwaki e twak okinyi ma kawuono. Duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nyaka sani koro gidhi e gino miluongo kanyo ni induction, matiende ni ing'iso gi yo makare kaka ginyalo timo tijgi. Mano motelo ne yiero mopogore opogore ma gibiro bedo ka gitime e pacho kae. To adier adiera jopiny ok osebedo kod geno kuom IEBC ka wang'iyo historia mano mar IEBC e pacho kae kata e yiero ma moko mosebedo kokalo chien. Sani koro tim manyien mar IEBC nitiere kod ting' mane maneno ni gimiyo gitero piny Kenya e yiero makare maler maonge chochni maonge mibadhi moro amora. Erokamano Joyce. Weche ariyo motegno monego IEBC sorry, monego IEBC ochak godo sani en kaka wan mochieng' Jero osewacho ni register wa onego bed ni miyo jopiny kata jo Kenya ma nong'ado ombulu confidence ni ei register no onge jok mane osetho to ei register no onge jok ma onge ID to ei register no nigi jo Kenya kende gi gik ma kamago. Mano namba achiel. Namba ariyo, onego IEBC odonje matut mondo ofweny ane nikech election onge kaka inyalo gero future ka ok ing'iyo chien ming'e kama ng'ikruok nobetie chien. So IEBC masani gin commissioners manyien te. Onego gi ng'i anena chien gik manokelo tungni e yiero kata gik mosebedo kakelo tungni e yiero ka yiero mwabetie mamiyo jo Kenya chunygi a nikech evidence mar jo Kenya ma chunygi osea e yiero matimore e Kenya ka to duong' evidence maduong' ahinya nowuok 2022 ka IEBC duol mane nitie ne wacho ni Raila Odinga oyudo 6.9 million to William Ruto oyudo 7.1 million to total registered voters ne gin 22 million. Nyiso ni dhano milion 8 according to duol mane nitie sechego IEBC no ne ok oturn up to go mar goyo ombulu. Mano is a big evidence ni ka dine gigo ombulu kendgi kaka gin milion 8 no gin ema candidate gi dino win. To mano nyiso ni ji mang'eny onge gi geno kata yie motegno kuom kaka itayo yiero marwa e Kenya ka. So IEBC masani kadwa loso gini to gikuong gidog chien ging'i ane gima dine mi milion 8 registered people tamre dhi go kura ni. Dobed ang'o gang'o gang'o kaeto gichak loso mano ka gibiro ka giduoko geno mar ji milion 8 ka kata half of that number to wabro bedo gi kura ma ji nie gi geno ahinya nikech already joma nodhi ogo kura 2022 nyiso ni gin gi geno moro matin, gin gi yie moro matin kata ka ok full to joka to onge go kabisa omiyo milion 8 nonindo e ot. Koro ka giduoko half of geno mar joka to gimedo geno bende mar jok manodhi ogo ombulu, wabro bedo go ombulu maber nikech jo Kenya bro bedo gi chuny motegno ni duondni ong'e gima timo kendo ng'ato ka ng'ato bro yudo haki ne kowuok e yiero mar MCA nyaka mar president malo. So gima nyaka gitim en register no, kaeto nyaka gidog sani kapok obudho, nyaka gidog sani ma gimi ji kendo nikech ojendewa man oko ka maluongore ni Gen Z gi moko kuomgi oturn 18 tok kane ji osedhi e ombulu ma 2022. Ng'enygi are having energy out there kendo giwacho kaka jomoko dhi dhi nus term, jomoko dhi dhi one term, jomoko dhi dhi two term. The only way to actualize that en ni nyaka migi ombulu to gin bende kik ginen anena ka gigo one term gi two term to ombulu ok gikawo. Gikawo ombulugo mondo namba gi e register mar IEBC omi koro jasiasa moro amora odhi irgi nikech koro gin go sani kata dhi irgi tek nikech ikia man gombulu gi maonge ombulu moko threaten ni to onge kata gombulu. Koro gikwong gikaw ombulu mondo wane ka register cha wacho ni Gen Z nigi numbers moingo ng'ato ang'ata, eka koro wabiro donjo e gik modong'. Erokamano. Ambrose Weda, ka intiere kaunti ma Kisumu, yiena mar mondo mi in bende arwaki e twak okinyi ma kawuono. In korka kori iparo ni IEBC owinjo bed ni timo ang'o mar mondo mi giduok geno mar jopiny kuomgi, ahinya ahinya to gin ema koro gintiere kod ting' mar neno ni gitayo piny Kenya e yiero mopogore opogore mabiro bedo godo e pacho ka, obed yiero mar dundo kaachiel kod yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Weda. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' akawo thuolo ni mar oro congratulatory message ne jogo manyo oyier kaka commissioners kotelnegi gi chairman. Ng'enygi gin osiepena kendo aduoko erokamano kuom jathurwa jadalawa Professor Aduol bende mobedo commissioner. Ng'ama ber kendo ng'ama riek kendo ng'ama otegno. Ageno ni Nyasaye biro telo negi, Nyasaye biro wuotho kodgi kendo tich ma mbele gi en tich matek kendo en tich ma very complicated, to ang'eyo ni gin bende they are up to the task. Mokwongo, IEBC commissioners ke donjo e ot machalo ot manyocha gunda. Higa adek ochalo ot mane ji odare mogo dhoot kiful. Onge gimiluongo gi dho wagunda ni institutional memory ng'ama nyalo miyigo correctly. Koro mokwongo walemnegi uru mondo gi settle, giywe odno piyo piyo, giyud kom, gi dust kombe mantie gibedie. Mar ariyo, walemo negi ni mondo gibed gi gimiluongo ni the committee of mind. Giriwore e paro to gi discuss to giwinjore to ji move forward. Kapok wachopo e register, wan gi by elections madwa na chalo mini mini general election. Ging'eny. Gidwa conduct gi to kapar kata ni gin gi proper, efficient, sufficient allocation mar resources. Pesa. Election en pesa. Odwaro a lot of money. Koro e entry mokwongo en settling down haraka. Ka gise settle down to gidwaro budget mar ariyo. Ka gitieko mano gidhi e by elections. Gitieki haraka haraka. Ka gisetieko mano, kaeto gidonjo e gimiluongo ni stakeholder engagements. Kata porojo miwinjo miwacho, wageno no mawa kata okwalwa Democratic Party ok bi nuoyo kendo ma koro miyo IEBC look bad. Gibiro chopo kama gidonje ka gitieko mano. Ok apar ni sama wadongo ni inyalo tim gimiluongo ni delineation of boundaries. Nikech ndalo modong' ne tin, ndalo mane katiba dwaro notime osekalo, en weche mang'eny ma kane an kodgi dakono oweyo boundaries gi to waweuru mondo yiero tim nikech en very hot potato. Bang'e gitim gi roll out gimiluongo ni registration of voters. Sama gitimo registration of voters, tigolo nying jomotho, igolo nying joma onge. Porojo moro mawinjo koa ni o ne register ni noting'o ji kia mang'eny motimore nade kia ng'a ng'a ng'a. Mago to porojo mag joma koseyombi to siko no kwala okwala okwala. Nitie joma tho on a daily basis to periodically names go igolo to new names bende irwako. So that we end up ni wan gi electronic register to wan gi physical registers. Dhano bende ageno ni joma onge opande to osechopo higa gibiro yudo opande haraka haraka. Kae to ji inspect. Sama itimo gimiluongo ni inspection of register, E gweng' kacha minyalo ng'eyo tikone ng'ane nosetho to nyinge ni ka, ng'ane nosetho to nyinge ni. Gima go IEBC kabisa en rumor mongers and propagandists and liars and charlatans and all vultures of reaction mosiko mane jogi biro kwelo, jogi dwa mawa, jogi timo ang'o ang'o. Let us look through this documentation as we prepare for election. IEBC mas manyien ni dwaro support, odwaro prayers, odwaro every one of us okonygi mondo gitim yiero maber. Kik ji go sianda gi bang' chien ka ang' chieng' moro mbulu osewuok ni marach to ni IEBC maya ke ang'o ang'o hapana. En a process ma kwawuothe together to wanyalo bedo gi very credible transparent election ma kamarach wa correct mana sani wachako kona IEBC kama jogi pok obedo registered ma pok otim kama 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 to wan be kaka jo Kenya warepende propaganda gi pang'ang'a kata my colleagues ma wan go ma wan go e TV sani gi gisechako hadho wach gi pang'ang'a oh, ne some people kiang sani it is like starting afresh wawuothuru wamiu jogi support wami jogi prayers wami jogi wa participate mondo wan wabed gi clean register wabed gi clean elections an ng'amoyombo oyie chon ng'amoyombo bende ka koro MCA ma wan go ma mowuok Kibra en noyombo dak owachie ni yiero ne rach lakini joma noyombo joma noloyo to wacho nokwalo kamano e kaka bende wan every umpire must be accused by one side celebrated by the other. It is common in football, it's common anywhere. Wagore ga kata kanisa, ng'ama jadolo, kata kanisa ka en yiero ma dhano propaganda kia ang'o ang'o ang'o. So propaganda to pod biro dhi mbele nyaka chieng' Yesu Kristo duogi. To wakili imulo kanyo. Mwadhi e piny manyien koro ka projo biro rumo. Ka ng'adi mana matin wakili, imulo kanyo ni IEBC e kinde ma koro giloso odgi mar mondo mi itiyo kanyo kod dhok moro ni gidonje ot ma koro yande chalo gunda matiende ni ne onge ng'ato ang'ata gin ema koro gidonjo kacha mar mondo mi gilose e yo makare. Timulo kanyo wach mano mar funding kata omenda mawinjo bed ni imiyo IEBC. Ere kaka wanyalo ensure kata wanyalo neno kata inyalo nen ni omenda kaachiel kod resources ma ichwalo ne duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ochwal e yo makare ma seche moko onge forces moko mawuok oko ma koro biro bedo ka koro temo mar mondo mi odi kata omenda madhi ne duol matayo weche mag yiero e pacho kae ma gikone koro gibiro bedo ka giwacho ni ne ok watimo kare kaluwore kod nok mar omenda manomiwa. Wakili. Erokamano, omenda michwalo ma moromo to onge. Ng'e ni yiero budget ma nyo Honorable Mbadi otimo kichako imedo gi mar Gen Z. Gen Z nobuogo sirikal ma sirikal oluoro keto osuru. To pesa ma sirikal nyalo ga pogo migepe gi te en osuru. Collection of taxes. To the total collection ma wan go ma dhi chiegni 3 trillion 80 pa 70% of it ichulo kaka misara. Bathe modong' ichulo go gope mag ji manwaholo. Koro gik mabiro ma extra gi koro iyudo ka ma otonne matin, IEBC otonne matin, education otonne matin, health otonne matin. Sirikal be nyo oluoro keto taxes nikech ji osiko one term. Ke ang'o ang'o kasongo nini nini nini. So pesa ma be biro romo gigi to onge. Unless wan gi external support mowuok kuom our friends mobiro mokoni yawa wan wadwa ni yiero timre koro other people bende omedie to ka en aena ni pesa kata mitimogo proper national registration ok apar ni pesa no nitie budget en gima ji neno collection en gima ji ong'eyo these figures are in the public domain to jomoko wacho ni sirikal chalo ATM nitie pesa moro manie iye kanyo monego bed ni golo koro ji osiko ni mae kwalo mae kwalo to kipenje figure they don't know pesa ma nyalo romo IEBC mondo oti tich maber maler motegno ma clear to onge as we talk. Aya, ang'e ni Ng'i the nitiere budget, ng'i the allocation, ng'i what it is, en mana misara, gang'o gang'o. So walem to bende walos gosiepewa local and international mondo okonywa IEBC obed gi enough resources. Aya, wakili chalo, chalo ni iyuko kich kalure ni Jera bende koro nitiere wach moro modwa medo kae Jera. E wach midwa medo no, nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde ma kata duol matayo weche mag yiero e pacho kae kapok ne gichamo muma yanga, nitiere kata jogo makedo ne ratiro mag oganda moko manochwalo buchni mopogore opogore e doho ka koro ne gikwedo mago jogo manoyier kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC ka koro ne giwacho ni moko kuomgi nitiere kaka oyiengore kuom ka josiasa moko. E kinde ma koro IEBC chako tich ayanga e pacho kae, wang'eyo ni IEBC en Independent Electoral and Boundaries Commission. Independence no ma en I e IEBC no, ere kaka IEBC ni biro bedo owinjo bed ni en sure ni gibedo independent ma ok giyiengore e weche kata weche mag siasa kata wach moro amora mar siasa e pacho kae kaachiel kod wach mane dwa medo. Mokwongo, erokamano. Adwa aduok ane owadwa ma wakili Ambrose Weda. An gadiera ne en kod institutional memory mar siasa ma Kenya. E yiero mane wadhiye mar 2007, ne nitie kamoro e Tharaka Nithi manokelo kura moloyo kura mobedo registered e area no. Kane ikwano ombulu tinwang'o ni ombulu mokwan kanyo ng'eny moloyo kura mondik ne nobedo registered in that particular constituency. Mano IEBC. Kiwe mano, kibiro na yiero mokalo ni, out of commissioners abiriyo, ang'wen nobalo mowacho ni gini ok oyiere kodo. Mano en IEBC iye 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 wuon ok japiny ama ok en an gadede mawacho ni wawacho miriambo kae. IEBC commissioners ema wacho ni yiero ni nitie gi makosa kamoro. Koro gima wacho ni ng'eny gi wuok e IEBC kanyo wuon wuon. Ema miyo wawacho ni mondo gibed piny gitim gimoro ma japiny dwoko geno kuomgi ni gima gitimo no opogore gi mane itimo chon ka. Ipenjo apenja wach mar jomoko feel ni ji commissioners moyier gi nitie kama gininde. Ma apenji ni ere kaka ginyalo ensure ni independence magi gibedo kod independence e yo makare ma ok giyiengore e kweth moro amora mar siasa e pacho kae kaluwore ni gin duol mowinjo bed ni chung' kar kendgi. Mokwongo joma oyier go gin jo Kenya. To gin joma onyuol e Kenya kae ma gin gi wadegi to gin gi osiepegi. Gin joma osetiyo kuonde moko kapok oyiergi IEBC. Ging'ere gi jomoko. Ok nyisi ni koro komi tich mar IEBC ok onyal tiyo. Kosekawo muma mar ofis, koro ng'eyo responsibility mare ni koro an asekawo muma, ajakom IEBC, an commissioner. Tija maduong' en bedo independent mondo mi akel yiero ma credible e Kenya ka. En tije ma kapo otimo makosa modhi onindo konchiel to jopiny biro jaje gi makosa mare. Gimiyo jogi thuolo mondo ginyiswa ni to bang' kawo muma, muma wacho ni mondo ibed independent, imiwa yiero ma credible ma jopiny nyalo justify ni ma yiero motimore nade, otimore maber. Ng'ato ang'ata nigi osiepene, kata be Ambrose wacho kae ni joma oyiero gin osiepene. Ok wach ni Weda kochung' kawuono to gidhi miye, idhi lande. E gin osiepene bang' tich. Lakini sa tich to an agombo ni wamigi thuolo mondo ginyiswa ni to gidhi timo ang'o, gipango ang'o, wapim gi gi tich ma gidhi tiyonwa to kik wawach ni gin osiepe jomoko ama gin wade jomoko. Erokamano Joyce. Akia honestly akia kaka Weda juggle between law and dolo. I have no idea. Nikech in the law it is fully evident. But e dolo timiyo wang'i you go by faith. Koro akia ni Weda dwa ni jo Kenya te omi wang'gi odhi by faith ni election will be nice by faith. Weda, we don't do that in a country. Wawacho things that have been evidenced. Wawacho kaka Ochieng' Jera wacho, you cannot have a constituency ma nitiere jok moko ma gin they just walk to the polling station to gigocho ne president kende to ok gigocho ne senator, ok gigocho ne MCA, ok gigocho. I mean Joyce, Ambrose wetero wa e matters of faith. Un jo faith ema nomiyowa William Ruto ma koro wadeal go sani ni. So it is not by faith. This is evidence. Wan gi election ma electoral chair, the chair, the late Kivuitu, bedo piny, wan ok wan Gen Z ma dang' ipimnwa what happened. We were there and we voted. We saw it. So whether please, wacha wacha giming'e ni kiwacho ne Gen Z ni ma ot to gibiro understand nikech after all ne gionge to in e baba gi in ema ne intie. To wan to we were there. Kal Kivuitu wachonwa niya, Perhaps they are, probably they are sitting somewhere cooking the result. Ka in ng'ama nogo kura no, iwinjo nang'o sechego? IEBC osebedo source mar koko mawuok e election ma ka koro kik ibisiem wang'wa kaeto ichak dhawonwa ka Gen Z ni man ot ni ji osiko mana no magi omagi. Kane in an to nigo kura no to Kuvitu obedo kacha inene wang' jowi kanyisi ni probably they are cooking results somewhere. Aeto kane wagik kata yiero mar Uhuru ka IEBC chair gi team ne oluongo all candidates. Uhuru odhi kacha Bomas odhi osomo ne asoma ka wanene wang' jowi kama osomo ne gi asoma ka to wuok oaye maonge gima obed piny olosi. Kane in team madwa tugo gi team na to referee obedo ka oluongowa ni we wawinjre ane uru kaka idwa tim to in kibiro tisomo ne asoma referee tiwuok iaye. Ka gik moko dhi marach ni kik wawach nikech joluo mowar ma Ambrose Weda gini ochung' gin tek ni ka un koni to gidhi kocha. Mano miriambo and we will always say it. Kata mana sani kapod odhi marach we will keep saying. Kane wagik election masani in gi commission abiriyo ma in any democracy around the world dictates ni majority have their way. Did majority have their way? Ambrose we somonwa bwana. Ka king'e ni in kor jok makwalo kura, bed abeda mos tikwal kura by faith kaka udhi kode by faith no. But e kura ka to we will need evidence mondo IEBC onyiswa ni giikore ne yiero ni koso ok giikore. Thank you. Penjo mar bende na penjo manajera kanyo kapok wadhi ir Ambrose mar mondo mi en bende koro duokane. Ere kaka IEBC nyalo ensure ni gibedo independent e yo makare? Ere kaka ginyalo nyayo mar mondo mi gine ni gichung' kar kendgi kaka owinjore kendo kaka chik yango nowinjo bed ni gin duol machung' kar kendgi mar tayo yiero e yo makare? Gik moko nitiere gin e pieces of evidence matindo tindo magero ji golo geno mar ji kuom IEBC kaka duol matayo yiero. Joyce, kane wan kae e yiero mokalo, wan gi jomoko momake e airport, the so called Jimmy Kamago ma koro iluongo nying gi sani ni, ma later on became the hot air in Supreme Court. Ka nomaki ma ute fwambo lando ni ji omak ka ji 11 to itudo gi weche mag yiero madhi timore e Kenya ka. What happened? Gidhi gilalo wachno kaeto wapo ka DCI gi Chebukati, the chair of the commission, wachonwa e TV kendo bang' ndalo moko ni giseloso wachno. To kaka olos wachno to ok uwinj. Kuchako uchopo e Supreme Court uwinjo ka nyingego chako wuok kanyo. Ni to joma owar ok dwa ni mondo wawach magi. Ni kiwacho to mano Ambrose ma to kanisa ni wabro wuoyo. Thank you. Ambrose Weda, ka intiere kaunti ma Kisumu, in bende amiyi ane right of reply kaluwore koda kaka iwinjo kaka Ochieng' Jera, MCA Malindi kaachiel kod Meshack Odede ochwalo paro margi, kaachiel kod kaka IEBC nyalo neno ni e kinde ma koro gitiyo e yo makare to gitiyo gichung' kar kendgi ma ok giyiengore ka kweth moro amora mar siasa e pacho kae. Wakili. Erokamano, erokamano. We achak gi duoko ng'ama iluongo ni Meshack Odede. Awinjo kobiro kanyo ni en janon siasa. Nono siasa ok en tich, be gima nono siasa konyogo Kenya onge. An moloso koda ni iluongo ni Senior Legal Counsel, wakili maduong' e Kenya ka, mayalo Nairobi. Mar ariyo, an jandiko, andiko buge misomo e university. Puonjo ba puonjo. Mar adek, an achiel kuom jopur madongo mogik e Kenya ka. Omiyo kiloso tiloso, iloso kitang'. Nikech sombi bende thin emomiyo ibiro ni gini. Gima nyaka ung'e jodalawa, awinjo ka MCA owacho. Gima notimore Tharaka Nithi mowachono, ok nombulu ma Tharaka Nithi ema nobiro mang'eny. Gima notimore ni KICC ema ne figures olokie. Diere no naja ODM kendo ne wan gi Raila motegno malich. Un apar ne uonge sechego. Nolok figures KICC ka Kivuritu be manokelo lweny. Sama wachonu kaka pastor, pastor be an e Anglican Church. Muma wacho ni I can do all good things through Christ who strengthens. So in inyalo limite gimoro achiel mikuknigo inegori. Gimiluongo ni IEBC, the word I is independent. Koro Mr. Adede independent ni en gi gimiluongo gi dho wagunda ni two facets. Nitie gimiluongo ni institutional independence to kod individual independence. I mochung' IEBC no dwaro gimiluongo ni institutional independence. They make decisions as an institution. They make decisions based on what they see. They make Did they decisions make kaka that gin. decision as To an individually, institution in commissioners go ng'ato nyalo bedo gi ng'ama support, ng'ama bedo ng'ama ohero, kata ombulu idwa ni gigo kendo gigoyo ga. Ok sama itimo no ok ni en ni commissioners moko mane odhi Serena oringo we kama ikwane ombulu, odhi Serena madho chae in a way to Omera iwinjo wa support uru IEBC mondo obed motegno, migi resources mondo otim yiero motegno maber. An gi geno kendo Nyasaye oherwa ni omaya Democratic Party kata okwala Democratic Party biro duoko dhogi chien mondo wadhi mondo Kenya obed motegno. Un bende dhi udware gik moko malong'o long'o mitimo. Inyalo yudo komi moro mar MCA koro ibiro go ka koro ikuong'o nyaka kanisa nikech ja MCA kamoro igo koko e the county assembly. Beduru also joma nigi hona. Winjo wachno? To an ok wan nyithindi we. Aya, obed twak ma nitiere Ok unyal kod- bedo nyithinda. Un dachwadu, didi be nyaka Aya, dachwadi. obed twak moro ma wanyalo wacho ni Ni nitiere tang'o kod itimo heshima matiyo gima koda. long'o ibiro e studio Ah, gi- weda make magi kanyo. Dachwadi. Make gi kanyo. Ji duto mabiro e studio ka gin joma dongo kendo kila ng'ato oyiene mar mondo mi ochwal pache. Koro obed twak moro ma nitiere kod heshima kata respect e kinde ma koro wadhi mbele kod twak mar mondo mi obed pogruok e paro kotudore kod weche ma wanyalo wacho ni gin facts ma koro watwak e okinyi ma kawuono. Kata kamano, e kinde mwadhi mbele kod twak marwa, kapok wadhi e yueyo mokwongo, wang'eyo ni gino maduong' mosebedo ka timore e pacho kae en jopiny koso luto ombulu. Nikech kwang'iyo e kinde yiero mopogore opogore matimore e pacho kae, wajaneno ka jok mane ondikore ni biro bedo ka luto ombulu thoth ahinya. To gikone kwang'iyo kwan mag ji mane oluto ombulu to tin ahinya. MCA ma Lindi Ochieng' Jera, ang'o ma IEBC ni nyalo timo mar mondo mi wechego mag jopiny koso luto ombulu e yiero mar higa mar 2027 kik wane ane kendo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni voter apathy wasebedo kwaneno ka ng'eny ahinya e pacho kae. Kaluwore ni jopiny nyalo bedo kawacho ni ere tiende adhi alut ombulu kaluwore ni gibedo ga gi paro moro ni IEBC bro cook figures mago mag results mag ahinya ahinya to kom tend piny Kenya. Joyce, gima kelo voter apathy ok en achiel, ok en ariyo. Wakwan ni ariyo moko. Mokwongo, gima kelo voter apathy en gima iluongo ni transfer of votes. Ma joma chung' 100 o transfer ji 300 3 3 3 3 from Nairobi to Garissa, from Nairobi to Ugenya, from Nairobi ama from Ugenya to Nairobi. Kosedhi e nomination moserem to joka dong' kucha, ng'ama kelo gi koni gigo kura onge. Mano is one. Two, en wach mar omenda ma minewa moko to gi nyithiwa moko dwaro ni gonye eka odhi ogo ombulu kendo onyisi wang'i ni ombulu ok konya. Koro kata moso ombulu ng'ano ling' oko mar iluongo nang'o polling station ochoka achoka to kar go kura ok odhiye. Mano be tabu machielo mahinyo wach mar go kura e Kenya kae. Mar adek, jomoko nitie ma feel ni kura madhi goni osekwale. Ang'o miyo ago kura? Emomiyo ne watemo wacho ni mondo wami jogi thuolo. Gimiwa that hope ni wang'ni IEBC dhi lando jogo motimo ang'ono moyombo to gidhi chako mana gi by elections gi. Joma miyo ombulu nindo mang'eny nitie. Aya, polise be gin jo Kenya, ikwano ka jo Kenya mo register kaka voters. Kar moso ombulu, iyudo ka polise go te oteri areas ma volatile. Oteri gi kata Kericho, oteri Kisumo. Kuchi gi te onindo te. Moko group machielo be nitie ma gin diaspora. Ino en diaspora to feel ni kura no ok konye nikech Kenya bor kod kama entie. En osedhi oko, ngimane ber kocha. Kura mang'eny nindo diaspora ma ok ogo. Koro gin segments ma omiyo kura nindo sama igo ombulu. To maduong' moloyo e ombulu mowuoye ma nyaka ji wuoye en ombulu mane register ma ji kia kama nitie. Joma go ombulu mang'eny be ok mangima, mago ombulu mang'eny gin joma otho. Mineno ka obunge gima ywak ni ng'ato notho nene to nyinge pod ni register. Ka ng'ato otho 10 years ago, ang'o ma nyinge time register? Mae gima nyaka watim mondo waluok register no, wabed gi jombulu ma jaadiera. Jomoko go korgi kae pile pile. Nadhi yombo, an gi ombulu 7 million. Penjri wuon, dinwang'o ombulu 7 million kanye? Nitie ng'ama luwi nigi 3-4 million. In onyuoli kanye? Jomoko onyuol kanye? Jomoko go korgi nikech ging'eyo ni register cha nitie gima gipande. Omiyo ago koko kendo awacho ni mondo register cha nyaka luoke ma ka ji dhi ombulu to joma oyombo yombo gadiera ma ok oyomb gi figures motedi kamoro. Mano e mawacho. Odede wadong' gi dakika achiel kapok wadhi e yueyo mokwongo. E register kanyo ma register ema osebed ka iywago ni owinjo bed ni iluoko register kapok wadhi e yiero mano mar higa mar 2027. Kopogore kod register mowinjo bed ni iluoko, lony manyasani. Ere kaka IEBC nyalo tiyo kod lony manyasani mar mondo mi wabed ane kaka pinje mamoko ma igluto ombulu kotiyo kod lony manyasani mineno ka igoyo ombulu e yor ler mapok wawinjo kata tungni e pinje mamoko. Ere kaka lony manyasani inyalo ti godo e pacho kae bende kod IEBC masani e kinde ma koro bende ywak osebedo ahinya nyaka otudore kod register. Kata kamano inyisa ni mak parono gi kanyo matin. Wadhi e yueyo madundo mondi nyakwar Ramogi Ajwang' ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Med chwalo ote magi abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Pata wimbo huu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Records ber nikech miyo ing'e niya gima nanyiewo ni nanyiewe gi pesa ma kama to ause gi pesa ma kamae. Pesa nyalo bet ni donjo to onge profit ma itimo nade ma ilose. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa gi lak sechegi e kinde mwadhi mbele kod tielo mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Ochieng' Jera, MCA Malindi, Meshack Odede, janon weche mag siasa, mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka, ka e kaunti ma Kisumu, antiere kod Ambrose Weda, okil Kamalo. Kapok ne wadhi e yweyo madundo, Meshack Odede apenji kanyo kotudore kod wechego mag luoko register kaachiel kod tiyo kod lony manyasani ma IEBC nyalo tiyo godo mar mondo mi tok yiero to kik wawinj jok ma koro wacho ni mago gin mana results kata duoko mane oted ateda kumoro to koro mi jo Kenya. Erokamano Joyce. Yiero globally bedo manipulated omiyo ok inyal fault jok ma ywago manipulation ni gin idwa luongo gi gi nyinge ma nono nono ni Omaya Democratic and all those nonsense. Yiero te bedo manipulated. Wasewinjo kata ka America the democracies ma 200 years plus complain ni yiero gi obedo manipulated here and there. So magi are being simplistic. Gima timore Joyce, yiero gi bedo manipulated even early as at now. Gima chalo kaka chakre e seche mag ng'ado ombulu. For example, ibro yudo niya, wadwa ni mondo ja Kenya ka ja Kenya oyud thuolo mar ng'ado ombulu. Aeto ineno ward moro kata constituency moro kotere kits kata ariyo kende to population mar constituency no to ni malo. To constituency machielo man gi population marom kode tinyalo yudo ka samoro otene gi kits mang'eny. Koro ei joka ka samoro nitie joma chalo mine ma man gi nyithindo maonge time mar bedo oko kucho for so long. Seche moko wacho ni kayudo dakika ariyo kende tachikora kacha tadhi atimo ang'owa abedo registered mondo aikra ne ombulu mabiro. Koonge gi time mohingo 2 minutes no to line oneno kanyo to kit go be seche moko moko ok ti kata. We've been in these things pile pile. Moko samoro oket kanyo to ok ti. In a day ang' iyudo ni ombulu mo kaka ong'ad ombulu e constituency cha opogore gi kaka ong'ad e constituency ni. To ma ema karumo ka giketo register together tiwinjo ka jomoko osewacho niya gisetieko yiero nose. Ma ema koro ang' olore kuom gima Ochieng' Jera wacho ni jomoko kuomgi koro geno girumo wacho ni ombulu ni oserumo onge tiende timre nade dhiye. To magi sometimes are happening by design. Gin gik monego wach as early as now mondo IEBC katimo ikruok to giloso magi mondo geno mar jopiny betie ni aa wang' ni kaka waneno kata kaka ikruok chalo kaka ne gi distribute kata mana kits mi i-register go ji gi gik ma kamagi chalre koro jo Kenya te nigi opportunity maromre ma koro dong tich odong' kuom josiasa to convince them kuma ginyalo goye ombulu kata kuma ok ginyal goye ombulu. Kabiro e lony manyasani, gisechako kata mana sani gitiyo gi a bit of lony manyasani to onego bed ni obedo improved. To gima bedo improved en gima nyaka wane kuma makosa nitie. To ka in gi ji machalo Ambrose Weda to nyiso ni makosa ok bi ne kumoro amora, see no good hear no evil. Gin gik maber sate unless to aeto bang'e to chako duogo gadhore gi wach kende ni ombulu noloki KICC to ebe ne entie to jok manolokogo to nong'eyo to jok mane gin go no complain to joma no complain go ema koro duogo luongo kendo nomaya. Mano gadhruok gi wach gadhruok bila mane. So gigi nyaka wawach sani eka IEBC bende oyud opportunity mar ng'eyo pach jopiny gi duond jopiny kaeto gilosi gik madhi kata gi lony manyasani. Sani inyalo dhi e simbi ti log in mi ing'i ni in registered kanye e polling station mage. Lony manyasani go onego gimed tiyogo kata e weche mamoko ma kachopo sa ombulu to wanyalo bedo gi geno ni ng'ato nyalo go ombulu to wanyalo gima kendo kelo tabu nikech en bende owuon osewacho ni gigi noloki KICC. Gima kelo tabu nyaka samwa bete ni Joyce pod ka ogo ombulu mokwan e polling station kaka chik dwaro molandi to kata un ok oyienu declare gino pod iwacho ni mago all of those are provisional result kaeto lawyers wuondre ni gin ema gisomo mohingo ji te e piny ka mago are provisional result. Kidhi Bomas of Kenya, what is the role of Bomas of Kenya in this country e election marwa? Ibro yudo ka kaka election manyowae ni ma wawacho ni commissioners ang'wen gi wacho ni gin ok gineno result ni kata dakika di. Gini Chebukati odhi kaka jakom olorore gi the other guy, young man Majan, to gin koro gin oketgi e floor kanyo tiwernegi titimo ang'o, to aeto jakom biro gi result tisomo ne ji. Is that election mwadwaro e Kenya ka? Koro magi e gik monego bed ni jo Kenya keep improving. Kata mana media houses in democracies machalo US, seche moko wan wa learn the result of their election e media. Wan ok inyal learn the result of election in the media, nikech kata iyude molande kanyo tiwinjo ni pod itero result no Bomas. Koro Bomas kuno koka ang' nonyisi ni ng'ama oyombo, to ka ang' idhi e court to evidence gi be pod idhi manyo gi ir IEBC midhi donjone kendo. Gigi ogadhore and we must talk about them mondo ka duol manyien ni yudo thuolo to giyud thuolo niya gik duond jopiny chalo kama, to ma jopiny nigo ni kama chal kama gi kama. Koro gibed piny to giwach niya ang'o mwanyalo loso ka, to ka wakia to giwuog oko mondo koro ginyiswa niya gima une gi toni en kiau otimore kama kama kama, emomiyo watime kama, omiyo pod wadok time kama mondo oket geno, to ok ubed dismiss ni un idwa noluongu gi nyinge manono nono. Erokamano. Ambrose Weda, ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono, kaduoki aduoki e twak mar mondo mi wadhi mbele. Awinjo kibuonjo kanyo, kata kamano nyaka sani penjo ma bende napenjo mana MCA Malindi kaachiel kod Meshack Odede, wechego mago mag miyo jopiny owuog oko kar romre margi gidhi gilut ombulu, obed e kinde yiero madundo kata e kinde yiero maduong' mabobed e higa mar 2027. Ang'o minyalo tim mar mondo mi jopiny owuok oko kar romre margi gilut ombulu? Kik bed ni joma register kaka voters bedo mang'eny to joma wuok oko to luto ombulu bedo matin kaluwore kod to ma gisebedo godo kod IEBC kaachiel kod tiyo kod lony manyasani. Ere kaka inyalo ti kodgi mar neno ni ombulu obedo makare e pacho kae, wakili? Erokamano. Wachak gi gima iluongo ni voter apathy. Mano kisungu mamit e dho ji, mit e dho jo jomiluongo jonon siasa kata bloggers, gihero voter apathy. Yiero moro amora e Kenya ka kata e pinje maoko onge miyudo ni turnout is 100%. Kata mana Amerika kama nitie early voting, pod iyudo mana kodhi mang'eny to 80%. Koro Kenya wa ka ma voting itimo odiechieng' achiel saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo, iyudo ni en kare kiwacho ni ka turnout ochopo 80% mag registered voters e polling station, mano iluongo ni very good turnout. The 20% madong' ka gidong' out for various reasons. Jomoko lewo, jomoko chunygi rach, jomoko igi nowang' nikech nobadhgi e nomination mag chama gigo. Nitie reasons mang'eny, nitie joma bende dwa nogonygi, nitie joma bende mar ulda madwa nodhi oting' oter e polling station. Nitie various factors. So king'iyo 80% miyudo ka turnout en 80%, tiyudo ka en gima inyalo wach ni good. To sama election is tight, kaka koro manyo kind Honorable Raila gi Honorable Ruto, ombulu manonindo e piny Luo ka, ne dine bed ni nitie jomoketo resources igolo ji e udi to biro go ombulu 200,000 doyudore. To ji ne ng'eny joma ne ni that side ka dede giri obet abet odich adicha ne o baba osekawo gini, gini baba okawo bwana, waseyude ke ang'o ang'owa. So mondo githir ji, gidhi gigol ji, giting' ji, gigol pikipiki, giket resources mondo ji o turn out mondo ochopi, to pollings nyiso ni the race is tight. To koda gini nyo osekawo kinyi. So voting sani en a bit electronic. Kendo ok en ma kwalo yot. kaka ji parono. Opogore gi ma 207. Bang' 207 ka ji osegore ka Kriegler report obiro, there osebedo many improvements, many court orders, many things ma sani wadhi we are electronic. Tibiro yudo ni kata kits ma yande watiyogo koro gin gimiluongo gi dho wagunda ni obsolete. Biro chuno ni chak spend millions mang'eny kinyiewo gigo assuming ni pod gintie. So dwaro ni kama wabete bed MCA ma Lindi, bed janon siasa kata blog odede, wang'iyo ni magi minimums mwadwaro ni joma ndiko manie IEBC otim. Wanyiso wadwaro ni motim, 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 to wacheko mar keto. Ok wabed e tok chiel, wachako go koko, kia notim wanade, oh, kia ang'o. Any referee, obed mar football, obed kata jakom liel, nyaka ang' wache ni pesa ok otiyo te. An ong'olo na mana chogo. So nyaka gibed blamed, ting'iyo ni are they blamed rightly or wrongly? Kata mana election mag ne odhi e court, Supreme Court, owach ni hot air. Mago poni, omiyo ma ok konywa to ok kony candidates mwa. Kihero candidate ni, tiwuok ne oko, and the main thing ni kosetim gigi maler tiwuok ne mobilization. Make sure ni kama intie, area ma intie no, ji owuok te, demo tiyo teri e polling station, joma tuo ter, otim mage te. To bed abeda ywago dayo bang'e to koro ubedo mager hade kia kia ang'o an ok an nyathini tikona a. Ma ok kony, ok bi konyo kata candidate mwa support. Wadwaro ni Kenya mondo odhi mbele gi yiero maler ma ng'ama yombo ema bedo declared. Jomago nindo moko go ombulu be makonyowa yiero jotelo maricho. Dwaro yo ma ji nyaka wuog mago ombulu. Ma ka telo telo rach wana ne wayiere to ok owuok no kaka wadwaro. Ara ne wayiere to moro mani ji ogwe sianda gi chien ni gino osekwal. Mana kaka gitimore kata kanisa ka ok gibi yie, gisiko mana ni chala chala kanisa richo pong'o, sikul be kani iterogi mano be gidagi. Dhano, mano to kit dhano. Nyasaye wacho ni the heart of man is, full, is inclined to evil. Gik maricho ko maricho mang'eny. Tageno ni kiwango ma wantie nigi kama wasedhiye. Kwachak wamedo resources, wamedo time, wamedo gimiluongo ni eternal vigilance as citizens. To IEBC will be able to conduct free, fair, transparent election. To kwagogi, wachako gogi gi wach sani. Kwagogi gi wach ma higa rum, to ji ochako ni magi bedi, magi e joka. By the time mwadhi e reach, mwadhi e election, ji onge gi gima iluongo ni confidence. Confidence is built, en gima igero. Ok en gima inyuolo go ji ni ma to nyuol we have confidence in migere agera pole pole ineno kaka utiyo gi kaka udhi gi kaka ichane gi kaka ubet. Ma malamo, ma masayo, ma madwaro analysts, inyuolo analysts mag siasa go. Ma in go kanyo go nyathiwa. Gi wachak gero wang'e kama rach koro mera correct uru ka. Wadwa neno kaka utimo by election, wadwa neno utimo efficient mana maromo nade, wadwa neno wadwa yawo register, register ni joma notho ogol nying-gi, joma onge ogol nying-gi, warwak joma nyien, watim gima iluongo ni inspection. Registers are being inspected. Kae to ikone fine. Kae to wan gi the register. People keep copies. Ji dhi mbele to koro un maru masiko mnani yo no mawa, omawa, omawa ok cham. Aya, iwacho kanyo makare ahinya. To e kinde ma bende pod wadhi mbele koda twak mar okinyi ma kawuono. Mana kotudore kod weche mago mag yiero podi. Wang'eyo ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ikore ne timo mano yiero madunde kuonde chung' od bura mopogore opogore. To odiochieng' manyoro bende waneno ka duond bura mano mar UDA mano mar jatend piny Kenya William Ruto ne oyudo lala bang' ka jokanyo mage moko ne owuok kendo koro riwore kod duond bura mano mar DCP mar mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Nyaka sani notelnegi kanyo kod agent mar Ruto e yiero mokalo mano Oloo Okello ka giwacho ni giwuok e UDA ma giwacho ni ok dew chal margi kendo gikale sanda mathoth ahinya. Nyalo bedo ni DCP sani koro osechako mako piny e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ahinya to gi sani makoro wang'eyo ni wachomo yiero madundo miwobed ka itimo kuonde mopogore opogore e pacho kae mano mochung' moriwo kuonde chung' od bura auchiel, wantiere kod kom mar senate achiel kaachiel kod wards 15 maonge kod MCAs. Wawinj ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya. Omiyo wadar e UDA en ni jo UDA otamre timonwa promising because nomiwa thuolo mar dweche auchiel to wabe wayude gimo kaka joma noketo kuon e mesa. Kuono nwakete e mesa to wane ni makodu miro. At the end of the day wan ok wachame to pod ok wachame nyaka kawuono. Kata tije manwatiyo duto onge ng'ama nochul. Kawuono waamua ni mondo wawere kod chama mar UDA kendo wajoin DCPE. Weche mag tich nene giwachonwa ni mano gibiro timo bottom up. Koro gima waneno ok en bottom up. Waneno ka koro wi pyramid ong'i piny to sianda pyramid ong'iyo malo. Wasebet e UDA koro watemo kaendi DCP mwang'eyo ni ja DCP no bende wan godo e UDA. Gimomiyo nowuok no wang'eyo emomiyo wabe waluwe kono. Haya, mago jokanyo mago mag UDA ma sani koro riwore kod DCP e kaunti ma Siaya. Koro ne giwacho ni giwuok e UDA kaluwore ni nyaka sani koro singo mopogore opogore mane ochwalnegi pok ochopo kare. To magi duto timore e kinde ma bende IEBC ikore mano mar timo yiero madundo. Wang'e ni e kaunti ma Siaya kono bende nitiere kar chung' od bura ma Ugunja mibobed ka itime yiero madundo mano tok ka Opiyo Wandayi noyier kaka jatend migawo mar teko e pacho kae. Ochieng' Jera MCA ma Lindi odiochieng' manyoro e bura mane untiere godo kaka jokanyo mag ODM e kaunti mano ma Nairobi kae niwacho ni utemo mar tego ODM mano motelo ne yiero mopogore opogore e pacho kae. To ODM bende wang'eyo ni nodonjo e winjruok mano mar tiyo kanyakla kod duond bura mano mar UDA kata sirikal mar Kenya Kwanza. Gi sani ma koro waneno ka koro wang'eyo ni ng'wech mano mar yiero madundo mibobed ka itimo e kuonde chung' od bura mopogore opogore. Gazeti okinyi ma kawuono nondike kanyo nobobedo ng'wech e kind sirikal mar Kenya Kwanza kod ODM ma koro sani koro tiyo kanyakla kaachiel kod kweth mapingo piny owacho mano moting'o mar jatend duond bura mar DCP mar Rigathi Gachagua kod jomamoko ma sani koro pingo sirikal. Ka waneno ka koro jokanyo mamoko mag UDA koro osechako wuok kadonjo e DCP, mano nyalo kelo liet machalo nade ahinya ahinya to e yiero madundo mabiro bedo katimore e gwenge mopogore opogore e pacho kae. DCP nyalo bedo ni yiengo gwenge e pacho kae. Joyce, agombo duoki wach ma bura manyoro. To kiyiena, kik aduoki wach mar ji adek ma mawacho mbaka mar DCP Siaya ka. Maka iluongo ni attention seekers. Maka Gi seek attention mar ng'a? Maka dwaro mondo luongi gi omigi fare gi chiemo. To mano haki margi. Amolo Tinga nogore ni Kenya e freedom of expression. Koro wayie gi wach ma gidwarogo. Kik awuoyi mano. Awach ni mana bura manyoro. Ne wan e bura kaka delegates ma Nairobi. Ka nyocha yiero orumo mar chama e level mapiny to jakom mar ODM Nairobi County Mheshimiwa George Aladwa ma an aluwo noneno ber mondo ji orom ji ong'ere. To e ng'eruok no nitie positions ma wakawo kaka jotelo ma Nairobi mag chama mag ODM. Ne wawacho ni wadwa wuotho e gwenge mondo wager chama mar ODM ni e Nairobi kona ka kona. Ne wakwayo IEBC mondo ochak voter registration mondo jowa maonge vitambulisho maonge kura ochak kawo. To maduong' moloyo ne wawacho ni party mar ODM nondikore e andike kod chama mar UDA nobiro tiyo kamoro achiel e bwo broad based. Kanyo ne wawacho ni wan kaka jo ODM waikore mar wuotho wuodhni gi ker ma Kenya William Samoei Ruto. Gimomiyo wawacho mano, wapenjre niya, jomoko wacho ni Ruto rach. Tipenjri e kind Ruto to gi machielo mawacho ni Ruto rach ni, ere ng'ama rach moloyo wadgi? Nikech ng'ama wacho ni Ruto rach ni e ng'at manosiemo Raila mowacho ni obiro nego Raila e kinde maandamano. Mowacho ni Raila odhi Bondo owere gi siasa. Nowacho weche madongo dongo. Ae kichak iwinjo iduogo no jakom piny wawuo wamiyi one term. Ere adiera? Nyaka wabed josiasa mawacho adiera okinyi kod godhiambo. Sani koro gibiro kod kwano mar pogo oganda. In jatelo mane mane ja jalup jatend piny midak mana ni dhoodwa ni igowa kaka dhoodwa igowa kaka dhoodwa an nyaka abed gi Raila pok awinjo ka Raila Odinga wacho ni go joluo ibo nene Kwale ibo nene Masailand kogo mbaka mar jo Kenya moriw kamoro achiel omiyo wach mar Jawa Munyoro ni wamiye thuolo maber mar timo campaign mare tang'isi gadiera ni by election mwadhiegi chage Ugunja mano biro gi ODM nikech ODM en chama maduong' mosetieko higni 20 watimo celebrations i wige mabiro mbele kae chama miwinjo ka bwana wuoye no kata dwe achiel pok otieko dwe achiel kende to wan wadhi celebrate 20 years e telo mar chama telo mar chama ok en tuk nyithindo to gimomiyo igo Ruto maduong' kabiro piny wang'iyo gimomiyo igo President Ruto joma go President Ruto gin jo dhoot ma Gachagua wuoye cha ang'o momiyo nikech President Ruto ochung' gero ute ni maskinde ma Kenya ute man idak e ot tichulo mathin to bang' higni mathin to koro ot dong'ni to jo dhoot cha ong'eyo ni ute ma Nairobi gi gin mag gi gin e landlords ma kapo ni Ruto ogero ute to tiji mag ute ka dhi rumo ohala mar ute ka osetho nikech koro imiyo ji ute gi sirikal ma imiyo gi Ruto mar ariyo Igo Ruto nokawo nyithi Luo mariek oketo e sirikal Ruto odhi orango mowacho ni Raymond Molo iriek Ang'o momiyo josiaya be gin mana joluo to gin be koro giwacho ni jatend piny nosingonegi gik mathoth to pok gineno. Mano emomiyo koro gidar e UDA gidhi e DCP. En mana joma tin kende ema yuto to jomoko mok yut to koro chunygi jok. Koro giwacho ni we watem ane komachielo, we wasikiza ground ma en DCP. Nyathiwa Sharon, anyisi maber ni Joyce. Sorry Joy, Joy. Joyce, anyisi ni jomoko nitie ma gin attention seekers. Giparo ni ka gichung' ji aboro kacha to joka biro luongo ni biuru ka piyo piyo mondo ukonywa Siaya mondo wamiu gimoro. Mano gima nitie e siasa, mano haki margi, ok adwa wuoye. An awuoye wach ma President Ruto notimo mondo mi wan kaka jo ODM wawach ni ng'ani nyalo tiyo kodwa maber. Ruto odhi okawo nyithiwa oketo e tich. Okawo wiye maler, okawo Raymond Molo oketo e tich. Jogo ywak ni mana e komgi omi jaonagi. Okawo Wandayi omi minister kendo minister maduong' mok tin tiyo kendo tich tiyone tiyone maler kabisa. Okawo Mbadi, okawo jo ODM nyaka Oparanya gini omiyo tije. Koro kata kijaneko ng'ama pari mi tije kawuono dhi Homa Bay. Homa Bay e higni 60 kawuono kod State Lodge e dhi Nyanza moro ni Kisumo. Koro ng'ama tiyo maber makonyo ogandawa waringo wadhi kanye? President Ruto chiko ite winjo gima jopiny wacho. To jomoko nitie mokawo ng'anyo ma Gen Z ma en ratiro margi oloko siasa. Wamunyoro okawo ng'anyo ma Gen Zs giloko siasa gikele janjao gikele jokuoye mondo olokgo sirikal mar Ruto. To ma ji te oseng'eyo ni nye gikelo ji ka gigolo Kiambu gi Thika mondo obi o join ng'anyo mondo okwal gik moko to Nyasaye otimo hono ni gikwalre kendgi. Gikwalo mwandu gin giwegi kaeto giwacho ni jogo nyogol Kisumo moko nyogol Kericho tipenjogi niya Ruto owacho ni joma nyokwelo gi te mondo omakgi to moko go gi bunde kendo giywak ni kigo jogi bunde igo joggi. To ka jakuo obiro kwali mowuok Nyanza mowuok Siaya kidwa goye nang'o iywak? Omiyo magi miriambo mag siasa ma jogi timo mondo mi owach ni Ruto rach to adiera mantie ni gipango mpango mar golo Ruto e kom ka sa pok oromo. Koro wan waamua ni wan kaka jo ODM, Amolo Tinga owacho ni wawuoth gi Ruto kamoro achiel, wabowuotho kode. Kendo kochomo yiero mabiro, wadhi chung' kode ka baba osenyisowa kamano. Mondo wariw Kenya ni, wabed gi Kenya ma nitie gi dongruok to gi kwe. Atieko niya, Kenya mwatugo ni, chiemo nomuoch gi tugo matindo tindo gi. To komuoch, Kenya kende e piny mani Eastern Central Africa ma pod kwe nitie gi democracy minyalo ng'anyo ma ok goyi. Sani kidhi Tanzania, miyo cha onyono piny ma kitemo ni to jela. Kidhi Uganda irito gi bunde. Kidhi Rwanda irito gi bunde. Kidhi Burundi irito gi bunde. Kidhi Congo, pinje gi te nyaka Sudan. To Kenya ma tuo ni chiemo nomuoch to mondo duoke kama entie sani biro kawo higni 50 kata higni 100. Omiyo jowa odog chien opar ni wan kod Kenya ma nyaka warite. Erokamano. Meshack Odede nyalo bedo ni jo Siaya mago jo UDA ma yande koro nitiere kaunti ma Siaya owinjo ground koro gidonjo e duond bura mar DCP kaluwore ni nyaka sani koro giwacho ni UDA kaluwore kod singo mopogore opogore ok ose UDA kata sirikal masani pok okonyogi kata pok ochopo singo mane omigi. To kaluwore kod dar ma kamano kowuok e UDA ka gidhi e DCP mano bende nyalo kelo lwasi mane ahinya ahinya to e yiero madundo mibobed ka itimo e kuonde mopogore opogore e pacho ka. Erokamano Joyce. Namba achiel, wan watimo political analysis ma weda ma osiepwa ok dwar kata demean koparo ni nitie anything else ma jomoko ong'eyo ma analyst kia. Gimomiyo wan analyst en ni we invoke some questions ma samoro kata okil go ok invoke nikech okil be seche moko iyudo ka their world view is law ma gimoro amora they just put the law kata Yesu no gichandore ga ahinya ka jo Pharisee gin their world view were law ma ka Yesu owacho kata wach marriage to gin in law this is it in law koro samoro wabe wan gi contribution mwakelo in terms of invoking other conversations ma gin bende ok ginyal. Namba achiel, the question I would ask kata penjo maduong' mwanyalo penjo jo DCP manyien, the group ma Siaya manyien mar DCP, ni ere pogruok e kind jo DCP gi jo UDA? Nikech e wang' ja Kenya ma kawaida, jo DCP gi jo UDA yande gin team achiel ma jatend DCP nyocha en jalup jatend UDA. To kendo gik mang'eny machandowa gi ne gitimo kanyakla ma kata mana sani jalup jatend DCP party bende ne en secretary general mar UDA. Koro ka jogi te no promise gi gik moko kanyakla kaka UDA ma Siaya to ok omiyogi be ok otimo gigo. Ere geno ma gin go ni ka jogi obarore owuok e ng'e William Ruto mane jatend UDA odhi oloso DCP ma koro nigi Rigathi gi Malala e ng'eye ma yande ne en deputy kocha to moro ne secretary general. To koro gilokore joma beyo mowar mobatisi ma koro gidhi miyogi gik mane gimanyo ka. Magi e questions mwa invoke ma e yo mayot. Koro jogo ka jo Siaya go nigi geno ni jok ma koro gidil go e DCP gi are a whole baptized new members ma gin richo machon giseweyo. Mano their democratic right. Koro giluw gi aluya mondo gik mane gita otamo giyud e UDA ka giyud e DCP kanyo. But as to whether ni gin gi influence moro e Siaya, mano to ok ane nikech kata UDA ne duong' mohingo DCP to ne ok obedo gi any form of influence ei Siaya County kata e Luo Nyanza. Mano watieko gi kanyo. Mogik, en ni gima no gibedo promised ni en ang'o? Jofwambo manyo ni kodgi manyo otero negi tuoro fwamb ka ema no felowa kabisa. Nonego jofwambo gi ononie e dhogi matin mondo giwach nang'o mane gibedo promise nikech ka gin gi wafuasi moko ei Siaya kanyo to wafuasi go bo deserve to know ni jotendwa mag UDA gi nobedo promise ni bi mi gima chal kama ka mondo jolupgi ka be ong'e ni gima chal kama kama biro biro nwa koluwo jotendwa ma en ng'ane gi. Koro jofwambo nonego umanynwa jogi mondo onyisu nang'o mane gibedo promised ni. No, ne gibedo promised loch piny ruodh polo koso ne gibedo promised ang'o ma ok otimnegi in the few years mosekalo go. Thank you. Aya, adwa ni wakaw yueyo moro mar dundo mondi. Ka waduogo, wabobedo ka winjo pacha Ambrose Weda wakili ka entiere kaunti ma Kisumu. En bende onyiso ane ni joma koro ojwang'o UDA ka obiro e DCP. Nyalo bedo ni gineno ler e DCP koso ang'o matimore. Wakaw yueyo mar dundo nyaka Ramogi Ajwang', waduogo e tielo mogik e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyando Stars nigi kwalo thuma, Musa Juma nokwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Korido man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaka iwacho no to gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ema nodhi owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko. Tich odemo nyage mwadogi e pacho, Masadijo yoro. Chiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama twak tudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Wakili Ambrose Weda ka intiere kaunti ma Kisumu, nyaka sani koro waneno ka nitiere jogo ma ojwang'o duond bura mar UDA ka giwacho ni UDA pok ochopo singo mane oketnegi ka koro nyaka sani koro gilieko ni ok dew chal margi kendo gikale sanda. Giwuok e UDA gidonjo e duond bura mar DCP. Nyalo bedo ni DCP osechako yiengo moko kuom gwenge ma pacho ka kosango matimore wakili. Erokamano. Jogo mawacho ni gidonjo e DCP akwayogi ni gihore mos, giterre mos. Gik machando chunygi go gin gik matindo ma Opiyo Wandayi, Honorable Opiyo Wandayi nyalo sort out very quickly. Koro kapok gihadho wach, giduog chien, gidhi gine Honorable Opiyo Wandayi. Singo mane giwacho gibiro pimo ni mago gik matindo hon biro timo piyo piyo. Koma gidhiye magiwacho no mano tapar ni giwacho awacha mar buogo piny ma onge makosa magitimo. To gima nyaka ging'e ni ng'ato ka koro weda man kani nago ombulu ne Rigathi Gachagua to kod Mheshimiwa Samoei Arap Ruto. To ka gigi nosedonjo to chako language moro ni watu yangu ya milima. Koro an apenje gana to Your Excellency, koro watu yako ya lake, watu koro wan kanye? Koro ka ng'ama prominent ma dhoge tek mariek motegno kaweda kama ema ne okwano ni watu yangu ya milima ana watu yake ya lake. Koro in ma pod in mana gogudu kende manyien. Dinyal. Omiyo akwayo jogo ka giwinja kata wedegi mong'egi no odhi olos kodgi gima chando chunygi no gidhi gine Honorable Opiyo Wandayi piyo piyo. Kata ka ok gidwar kodo to giring ka Mheshimiwa Eliud Owalo piyo piyo. Gini biro loso. Gibed mos. Sani wan e tie baba Agwambo mwenyewe to kod William Samoei Arap Ruto. Kanye ma wantie ema wabule ng'or mos. Jomoko ni mbele, jomoko ni e diere, jomoko ni chien, lakini obiro bedo maber. Omiyo wawe wadho wach haraka haraka kia ang'o ang'o, kia ang'o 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 ang'o, a a. Mbele iko sawa. Mheshimiwa MCA ma Lindi owacho ni Kenya ka chieng' moro nyalo bedo marach. Mheshimiwa, lemo mara kendo en ni Kenya biro bedo mana motegno. Obiro bedo mana motegno kendo Nyasaye biro telonwa kendo Kenya kaka osedhi nyaka obed mana motegno. Kama ne Kenya kethore apani biro ne pod utindo ne en 2007 2008. Ne wagore nyodiemre. Ne wadiemore nyodiemre, nyomulre, nyonyonre, nyotongre, nyoidre. Kendo ne wakethore, ji noketho, dio na ja odie ma pod yang' motegno ma ngumba agoyo pala ban go. Kendo chuny ji nokethore te, nikech macha ne kuo ma kionyama modiochieng' alanga. Honorable Raila owuon ema nochung' mowacho ni yawa, waweuru lweny, Kenya is bigger than us, kik wakethe, duokuru pale olalo. Ma wachako wawacho na kata mana gik midwa pognigi, magi opoklo mag telo. Ok upog sirikal e diere nyaka PS nyaka piny. Nokona pana, kik wawuo Kenya. Ayie, an ema nya chung president, an ema koro awacho ni Kenya is bigger than us. Ma oloko Kenya. Ma Kenya olokore modhi nyime gi kwe, ma reforms obiro motimore. Nyoro ka nyo regime changers, illegal regime changers o infiltrate demonstration mar Gen Z last year. Magi keni kidi ma jomoko oseidho ndege odhi Mombasa rito ni kia ang'owa. Again Mheshimiwa Raila Adama nokona pana ok wanyal yie mondo Kenya osambaratika. Kata ka tek to wabeduru e broad base. Wago koko to wago mana iye ka. Ageno ni Nyasaye pod biro kelo other leaders bende mohero Kenya ma kata tek to chopo kama na mae Kenya kende ma wan go. Wan gi jowadwa moko mano odhi opondo Amerika. Sani koro Trump dwaro gi warrants. Gipondo gineno mana e bwo daraja, moko neno mana e bwo stairs mag udi. Ka gineno ka ng'ato duong'o dhoot to ok iyue. Omiyo pinyu en pinyu. Ahero wacho ni kata tek an awuon kadhi dalawa Kombewa kata kok atedo ring'o to anyalo dhi wanyo ka jirani. An maber a wakili, a pastor, a jandiko, kata kadhi e liel kombe nyaka miya. Tend jo Nairobi be ema chiembi. So gweng'u en gweng'u. Omiyo Kenya wani wabiro gere, wabiro lose kata emomiyo akwayo ni IEBC ni. Bende wanyisogi mana yo makare. Luuru ka bwana, losuru register ni maber, clean this register, panguru gige chon, timuru ma maber, kamano. To wadhi to wage. Kenya ni nyaka wagera. Muma wacho na good man leaves an inheritance to the children of his children. Nyaka wawe Kenya ne nyikwawa. Jaramogi Oginga Odinga, Kenyatta, Dedan Kimathi Giri, Piogama Pinto, noriembo no wasungu. Ma wan wayudo Kenya, ma wan ema wajitawala. Wan bende Raila ochako duogo kanyo gi jomoko koro ma lweny ma 92 mano to ne antie. Abende ne I play my part. Koro nitie freedom sani wanyalo siemo kata wang' president wakoni tugo kodwa. Wan bende en accumulate mondo wadhi mana nyime gi gedo, wadhi mana nyime gi loso pinyni. Samoro tek, samoro ichwadi e iye tilose tidhi. Kik wa give up on this country. To be kik wakethe gi dhowa. Ni gik moko richo mana ta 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 ta. Awacho ni wabiro dhi maber. Kabisa, this country is a great nation. Aya, erokamano ahinya. Joma dhi e DPC, DCP dhiuru adhiya mayom, kik udhi kata nang'o to wabiro duogo chien. Sani koro wan koni, wan ka UDA to wan ka ODM to ji onywandore ka wang'iyo mabor, wadwaro ni 2032 motorcade ma president biro e piny luo ka. President en oganda wa ma jaluo ka, omiyo kik ukik wach ne odwaro kathira wich, odwaro rieko gi neno mbele matek. Omiyo wakumb dhowa to wapangre ma ka Ruto tieko dwa kono ondiek wan ma wan ka kata kumenyana to wayombo joka to wadonje gi we uwalo kia Aya, nochiki kia wang'e ni gweno mago moro. duto Winjo jodalawa? Aya, wang'e ni mago duto biro timore mana ka IEBC otimo tijgi e yo makare. Adwa nasom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. To wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Injinia Lazaro Kanyambo ng'isa ka ni Joyce Oduor ji kik bed kod luoro, ng'isa ka ni president ma wan go sani en beneficiary of bogus IEBC kendo ong'eyo what they did. Sani odhi kotego gi clean voter register. Weche opogore Mount Kenya ka sa vote tallying gidak mongelore ongelore, lakini sa vote results to gidwaro kaka gi, diwuor kaka githoth. Sama idwa mako jakuo, ket jakuo watchman. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Ruth Nyathi Ochieng' bende ng'isa ka en adiera makende en ni kura to ikwaloga mano kik weda wuondwa. An apenjo ni Ambrose wuoyo from what perspective, kijadolo, kiloya or kija Kenya? Aya, odhi mbele kowacho ni kwayona ni jogi oseyiera, gin ema gitelo, koro jopiny omigi thuolo mar tiyo eka gideliver, nono to podi wabiro medo ywak. IEBC nigi tich mar duoko trust mane oselal kuom japiny. Nyaka ging'e ni gin an independent body. They should work without any interference from any individual. An gima aya mano Abraham Odhis bende wacho kae ni an gima pod litna en cooked votes, like kura ma Tharaka Nithi mano chandora, mano chandora onge cha ok anyal chando apane odwa wacho ni ok anyal chandora ni adhi goyo ombulu. Frederick Osuru bende ng'isa ka en oyawre. Joyce, mos na jotelo e studio kilweda wesiko kawiro sirikal mo kata e chilo, kata e chilo adiera makende ombulu to osebed ka ikwalo. Odhi mbele kawacho ni e IEBC shida ok en rem mar omenda, mak mana ni mibadhi to osebedo ka okwako kweth mar yiero e pacho ka. Odhi mbele kowacho ni weda gi lange sani mor ni gisiro sirikal, mak mana ni wiu wil, wiu kik wil gima ne otim ne Gachagua nyalo lokorenwa wan kaka onagi. Aya, kik uyie ti kodu kaka ngas. Adiera ema wachung'go. Asiro pach Meshak Odede, ng'at ma oyombo to omi. Alfred Osuru. Aya, mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano, kapok watieko twak marwa, dagomb mar mondo mi wawinj ane sigana mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo, kama jatend migawo mar omenda mano John Mbadi oyango ni piny owacho oseketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Ne owuoyo odiochieng' manyoro e kinde mane obago romo gi jokanyo e sekta mar modhi, kama oseyo mane en jakoma mar bajet e pacho kaendi ni nyoro kuom kwedo okenge ma sirikal temo kawo mar bero uchumi ma pacho ka, kowacho ni ndalo mane nitiere koma notero dongruok e thurgi kata e gwengegi. Kata kamano, obedo ka wapenjore ni gin okenge mage ma sirikal temo keto mar mondo mi one ni ngima omed otemo mbekore ne jopiny ahinya to gi sani kalo ni chieng' tarik 14 nwaneno ka nengo modhi oidho malo, bende nengo biro bedo ka dok piny kose nang'o? We winj ane ripot ma kamano mondi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ewi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebed e kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo ewi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. When you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions. whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to finance, I mean, to pay or to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro ma bende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom seyo okenge ma sirikal osebedo ka kawo mar bero ochumi kowacho ni ne orem kawo okenge mowinjore kaka jakom komitino e kinde telo miyo oonge kod ratiro mar geto chenrogo gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Honorable Ndindi Nyoro, give us a break. You are the chairman of Budget and Appropriations Committee. You didn't do much. Allow me space to do better and improve things. By 2027, tutarudi kwa uwanja. And that time hata mimi nitavaa suti yangu ya siasa. Hii kitu imeniweka. I cannot even... You know, now I'm a minister. Oyango ni limbe mare e pori makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mawacho ni biro riembo joket mwandu e thurka. We signed with AFC, going to have their regional office in Kenya. And finally, you are all aware, European Bank for Reconstruction and Development. Parliament approved. They are coming here. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops, who are going everywhere, and then you say that those people were transported by trucks to those areas. They were transported, yes, to Kirinyaga. Then after 3-4 days, almost a week, the goods that were stolen are found in the villages in Kirinyaga. So those people were transported from wherever, came there, vandalized the shops, and gave the locals the goods to keep for them. You know, let us be realistic. Mbadi onyiso yie mare ne piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka sani koro sirikal wacho ni okenge oseket mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. E kinde ma bende koro wang'eyo ni chieng' tarik 14 e kinde mane duol magayo bech mag modhi e pacho kae EPRA nolando nengo manyien mag modhi mano petrol, super petrol nomedi kod shillings 8 kod otonglo 99, diesel nomedi kod shillings 8 gotonglo 63, ka mafuta mar taya kata kerosene nomedre kanyo kod shillings 9 gotonglo 65, ka nengo makamago nochako ringo kochakore chieng' tarik 15 kendo mano dwe ni kendo bro ringo nyaka chieng' tarik 14 mano dwe mar 8 mano mar higani. Waneno ka nengo modhi medore. Jatend migao mochung' ne wechego mag omenda wacho ni gisechako keto okenge piny mano mar okenge makare maneno ni nengo mar ngima odok piny. Gin okenge mage miparo ni sirikal tiyo godo Ochieng' Njera kaachiel kod wachni mogik? Ing'isa ni wadong' mana gi dakika 4 kende. Erokamano Joyce. Asebedo piny gi waziri mar omenda to kana bedo ng'iyo okang' moketo mondo okonygo economy ma Kenya, gima nowuoyo maduong' en wastage ei sirikal. Iyudo ka giketo allocation mar budget e department moro ama ministry moro, to pesa moket kanyo oket mang'eny mamoko dhi fuke mag jomoko. Koro gima duong' motimo en nodwaro mondo pesa ka te ogol kuonde ka to ket budget maluwore kendo marom gi gima that particular department dwaro, to nyaka giluw magirang ni pesa go tiyo nade. For example, e skunde iyudo ka pesa moket mar capitation ni iketo nyaka moko skunde ma ok exist. To mano iluongo ni wastage. Pesa ni te kochok mogolgi e wastage modhi otimo gimachielo dhi miyo economy ma Kenya chung'. Iyudo ka department mar sirikal te ni isoye pesa to ng'eny gi dhi na ni joma kwalo pesnigo. Koro gima ng'eny Mbadi timo maduong' en ni number 1 Kose reduce pesa matiyo e budget gi, nikech ng'eny gi dhi wastage, to dhi konyowa chungo uchumi e yo mae. Mokwongo, nyithiwa nyalo nwang'o tije kondikgi gi pesa modong' ka. Iyawo factories ama inyalo ket projects moko. For example, in the next few weeks, President Ruto dhi initiate project mar konyo nyithindo ma iwuok e ward ka ward e Nairobi mangima mondo migigo ka joma timo saloon imiyo gik saloon ka joma timo car wash to do imiyo car wash machine. Mago gima timre mana samoro gi pesa moyudi e wastage ma Mogik. wuoyegi. Koro mogik an awacho kamae, wan jo Kenya waduto, Moi notiyo kae, joma nego Moi mogik ne gin dhoot mar Joma Sani Ruto ni power, joma goye timo andamano dwa gore e kom gi thuon gin jo Munyoro. To seche mane Kenyatta mokwongo ni power, Kibaki ne ni power, Uhuru ne ni power, gi ok ne gitim. Nyaka wapenjre na, to ang'o momiyo jogi ok dwa dhoot machielo bed e kom? Ma kok gin to nyaka dhaw wuogie kendo nyaka ji tho. Erokamano. Thuolo To amor gi Reverend marwa, jalemo maduong' Ambrose Weda. Ni for the first time anene e TV kopako Raila Amolo Odinga. Awuoro. Erokamano. Kendo amor kabisa kowacho ni 207 nokwal kura. Erokamano. Mano pingo ni kuo onge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Meshak, pachi kotudore kod uchumi ma pacho kae gi kaka inyalo gere mar mondo mi nengo mag modhi odok piny, nengo mag ngima bende odok piny, kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. Gima lich ma jo Kenya sani dwaro en kaka wadwa deal gi gima dho ngere luongo ni the youth bulge. Namba mar ojendewa matindo mano oko e street kendo ma agitate mondo mi gi sirikal olos negi environment maber ma either ginyalo create e tijegi kata ginyalo yudo e tije mindikogie. So namba achiel, we have to accept as a country ni Honorable Mbadi osetiyo maber. Sama ne gini ochakore, jakom Raila Amolo Odinga nonyisowa ni aa, wamiyo jogi experts mondo otim ang'o? Otem konyo sirikal ochung' motegno. To for sure, finance bill ma 2025 Joyce ne ok obedo gi koko bila ma finance bill ma 2024 nobedogo. Kata mana public participation notim, to ok nwaneno issues mobedo raised ma so bad e mbele committee cha kaka 2024 nobetie. Ma nyiso ni for sure Mbadi otiyo kaka expert. To mogik, nyi neno ka ilando kata od fwambo kaka maruni nyolando ni e kogik 6 months mokwongo KRA osurpass budget nini collection margi mar usuru by 16 billion. Magi e extra money ma samoro sirikal nyalo organize ma ndikgo kata extra teachers, ma ndikgo kata extra police, to e kama ojendewa ma e street ka moko kuom gi biro yudo tije koluwo Erokamano, kanyo. erokamano ahinya. Wakili Ambrose Weda ka entiere kaunti ma Kisumu pacho kotudore koda kinyalo ting' malo uchumi ma pacho kae kod duoko piny nengo mag modhi kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo kwatieko. Dakika en achiel kende, thuolo mar orumo wakili. Wachna mogik mokwongo, ng'ato wacho ni anie mo. An awuon abedo wakili 95 November 95, misara manachamo ne en 27,000. Ng'ama chielo ochako penja owacho ni iloso kodwa kaka pastor wakili ang'o. Don't limit me, ang'ama riek and multi gifted. Koro aloso all round. I'm a economist be an. Mar adek, mheshimiwa Raila nwachako go chon, wakethore mana 207 ka nomaya elections. Diere mane Moi ger manitwe ji cha ne wan together moja kwa moja nikech aba ng'ama thuon motegno mariek. Mogik, aneno ka Mbadi bende ta economy kaka joma riek onego bed ni ta economy. Owuotho maber. Kenya ka gik mamiyo economy bedo stable en peace. Emomiyo jo kadwa ne ok giketh peace. Mar ariyo, economy motegno bedo chiemo. To chiemo mainly e thurwa ka en oduma goganda. To kod mo mitedo. E petrol nyocha beche odok piny mang'eny. Koro kata kosudo malo, Waweuru kete koko mang'eny. No en chiegni 160. Oduogo moduogo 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 moduogo. So ageno ni jo Kenya gi jowa moganda Luo bedu ma motegno, beduru e Yesu, ubedo joma bende golo sadaka, ugolo tithes and offerings, Erokamano. to ubedo joma lemo, to utero nyithindo sikul to gibedo motegno. Erokamano. Nyasaye obed kodu. Erokamano, amen. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Ochieng' Jera Mheshimiwa MCA Malindi kaachiel kod in Meshack Odede janon weche mag siasa kuom kawo thuolo maru mar chopo Nairobi kae wabed kod twak. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno mak mana ni thuolo marwa emorumo ok anyalo somo gi duto. Kata kamano warada odiochieng' ma kiny bende podi chenro mar Mbaka Oromo podi ibro bedo kama ote mamoko ibro bed ka isomo. Ilo nyawadwa Sharon Ong'ao ma bende ne wantiere godo odiochieng' ma kawuono wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre saa 12 mar okinyi nyaka sani mwachopo e giko. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.